We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Unayemwegemea naweza anguka pu. Mwanadamu ni mwanadamu tu, msaada wetu na Kupata wimbo huu kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 337 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Ndio check yako hapa hivi. David, this is your check of 100,000 shillings. Eh? Unafeel aje? He, he, Unafeel aje, he. my brother? Nimefurahi sana, hiyo cheki ni yangu. Unaweza nini watu wa nyumbani juu ya hii story? Ninawaambia wajipange na Viusasa, ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? He, hata ndakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Ai, nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelee kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, Urekwele, Lukurto, Wote wajipange. wajipange. Shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nyakwar Ngwajonge nokinyi ma jaber wachopo e giko mar juma. Kawuono en chieng' tarik 8 dwe mar 12 higa mar 2023. Kamoro amora mintiere geno mara ni ichiew e yo makare. Wan bende wachiew kwa ile momiyo ni wantiere ka mano mar keloni chenro mar rupiny kod mano mar mbaka oromo. Bed kodwa nyaka giko chenro ma kama jarumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakora Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ichiew e yo machalo nade to chal mar kor lwasi kama intiere chalo nade. Bore Nairobi kae wachiew makare, mano emomiyo wasechopo kae mar kelo ni chenro mar rupiny machakore sani saa 12 nyaka ang' ochop kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Odur. Joyce Odur. Yes. How are you this morning? I am fine. And you? Kata an How do you do? I'm doing well. Aparo nantiere ga wende moko mang'eyo how do you do. Wende Ma nyithindo ohero. Ma nyithindo ohero. Kata kamano amor ni wachopo giko mar juma. Aneno ka bura Nairobi ka kiwuotho otieno kata mana okinyi kibiro en mana muda mar sikuku. Ang'eyo Oket ni- carols, Christmas carols, to oket kata mana lights everywhere. Christmas tree be ji sani osechungo kuonde nyaka e udi. mopogore opogore. Kiwinjo kata wende ma sani ji wero, gin mana mago mag Christmas. Wacho ni kinde mag nyasi, en kindego mag hera. Inyiso hera ne ng'ato, ka intiere gi gimoro, kicham kendi, ipogo ne nyawadu ma ponono nyalo bedo ni ochando. Nyakwar Ramogi Ajwang' kuma entiere to ponono lwasi chalo nade. Wang'e ni wadong' mana wawach ni en mana juma ma juma mwachako next week kaachiel kod juma machielo no to wadonjo mana e Christmas. Kamano. To kendo anyalo wacho ni dwe mar 12 ni ringo matamra gi nono. Oringo en mana ni bende iwacho ni jopiny bende wacho ni pesa onge. Ing'e ni chal mar ochumi bende tek matamre gi nono. Kata kamano wakasre e kasi. Iwacho ni kwa ngima to wangima ne ruoth donge. Iwacho ni every day above the ground is a blessing. Kata bed ni ochumi tek, ngima gi chalwa mar thieth en gi nero mani kare. Kok kamano wami line up mar okinyi ma kawuono. Bang' ma nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka keloni weche manyien. Bed gi ng'e ne ang'o matimore e gweng' ma intiere. Nonro mar gazet Joyce. Ano mana ka wasechopo gazet achiel kende mosechopo no okinyi ma kawuono. Mano kaluwore kod thor wach ma bende Standard omiyo pek nyakwar Mgajwang'. Gindike kanyo ni hard questions as CS defense KCPE results. Wang'ino odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu nochopo e nyim kamiti mar od bura mano mochung' ne weche Ma nochopo e nyim od bura maduong' mano mar duoko penjo kaluwore kod achiedh nade ma bende nomienje piny mar KCPE. Nyaka sani owacho ni ponono ne onge ponono kata neka ne ok oloko orak mano mar jogo mane go chapa mago penj mag KCPE. Kata kamago, mago duto ibiro bedo kinone e nonro mar gazet. Aneno ka jatend piny Kenya William Ruto bende koro sundo jood bura mar mondo mi okala mano chik mar juogo jo Kenya omenda mar udi mano miluongo kanyo ni housing levy. Gidwaro mar mondo mi okete e chik tok ka doho nosewacho ni oonge e pend chike ma pacho ka. Mago duto ibiro bedo ka ilidhe nonro mar gazet weche mopogore opogore nyaka mago motenore kod lokruok e chal mar kor lwasi. Nyakora Ramogi Ajwang' bang' mano abiro bedo kadonjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama watwak kotudore kod paro makare e kama itiye kata gino miluongo ni mental health e apise mopogore opogore ma ji tiye e pacho ka. Ere kaka inyalo ng'e kata inyalo bedo kitiyo e yo makare ma ponono onge midhiero moro amora miyudo nikech Sharon iwacho ni ponono kionge lwasi makare mar tich kata ponono ka intiere kod dagni mar paro e kama itiye ok inyal tiyo e yo makare to ere kaka wanyalo neno ni wabedo e tich e yo makare maonge dangni mar paro moro amora. Abiro bedo kod jahocho mar mondo mi wapuonjre kaka wanyalo bedo gi mental health makare e apise mopogore opogore. Bang' mano chieng' tich abich ka chieng' tich abich en chuny banjo. Chuny banjo okinyi ma kawuono antiere gi jathum mong'ere kaka Ogweyo the Lizard. Adhi bedo ka twak kode. Onyiso mana kaka sigande nitiere ahinya ahinya e chal mago mag weche mag thum. Mano chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Bang'e chal mar fwambo nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka kelonwa weche ma bende biro bedo kwaluwoni duto ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. E mbaka marwa odiochieng' ma kawuono e twak e chenro mar mbaka oromo wan gi Joyce Oduor wadhi goyo mbaka. Akema wach ni jonyuol koto nyithindo be en adier koso? En koto nyithindo koso en duoko lwedo nikech iyudo ni kinde duto ponono ka jonyuol ahinya ahinya to waluongi ni African parents. Ang'e ni wan be sani wan African parents kata kamano warit ane ni marwa biro bedo nang'o. Kinde duto jonyuol nitiere ga gi paro ni ponono ni kosepuonjo nyathi mano investment mare. To kinde duto kumikete mwandu gikone idwaro ni Nyaka iyud yud returns. returns moko nyaka iyudi. Ang'e ni mano timore e gwenge mopogore opogore. Wabiro bedo kwatwak kod rowere mawuok e sectors mopogore opogore. Moko kuomgi timo ohala nitiere tich, moko kuomgi pod nitiere skul. Gin pachgi en mane? Jonyuol kotogi kose ang'o matimore? Mano wach maduong'. Koto kose en duoko lwedo to bende kata mana ka en duoko lwedo kawuono anyalo bedo ni amiyi Joyce. Kiny bende ing'e ni anto kuma tiye en kan mana ka to wan warito mwisho dwe en mana pile pile miya miya to en koto koso en mana duoko lweto nyithindo bende nyaka wabed jogo eko ma bende nyalo bedo ni konyo jonyuol ka wantiere gi nyalo. Mano e mbaka ma bende wabiro bedo kwagoyo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Mana ka pili oronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 nyiswa ni nenowa ka in kanye weche manyien kata mana mwakeloni bende choponi ka in kanye gweng' ma intiere ochiew nade mbui marwa mar Facebook X kanyakla kod Twitter yudwa Ramogi TV lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 itudri koda antiere mbui duto mano moriwo X Facebook Instagram kanyakla kod TikTok atiyo gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakora Ramogi Ajwang' an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X TikTok kaachiel kod Instagram ibiro yuda @joyceoduor_. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Magi e thuond weche ma wamiyo pek. Problem is we do not have the revenues to support the disbursement. That is why there is the delay. Huyu kijana vile alifika nje akapata hiyo bulb ya nje imezimika, na akajaribu kumulika tochi hivi kidogo, ndiye akapata watu wengine wako hapa nje. Hakuwa anajua kama hao watu ni watu wa aina gani wako hapa nje, ndio wakamfahamia tu hapo hapo hapo. Na huyu mtoto tu alitoa sauti moja tu, ati mami nimekufa. Machiegni nyakora Ramogi Ajwang' e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Familia moro e gwenge ma Ebate e kaunti ma Nyamira ywago ratichgi bang' jonjore moko monjogi otieno mar chieng' ngeso mokalo kendo nego wuodgi ma ja klas 10 ka ji 5 maya e familiano bende noyudo hinyruok. Monj ma kama osebed ka itimo ne familiani ka ma en monj mar 4. Jogweng'no kata kamano wacho ni chal ka gima jonjorego itiyogo e daro familiano e lopgi ma gisebedo ka gidakie kuom kinde malach. Lydia Okeyo nigi maler. En monj ma osebed kitimo ne familia ni e gwenge ma Ibate e kaunti ma Nyamira. Ka monj mokwongo notim e higa mar 2019 ka jonjore matimo monjgo osebedo ka nyisogi mondo mi gidar giwuogi e lowo ma gisebedo ka gidakie kuom higni modhuro. Hawa majambazi wamesaa kuja hapa, hii ni safari ya 4 na wanakuja wanawaibia, wanawapiga, wanawauliza pesa, wanaenda. Wakati waliingia 2019 kwa nyumba ndo walinipiga nikaanguka chini nikasirai, alafu baadaye nikalikafa, nikatoka nje nikakimbia, nikaita watu wakakuja kutusaidia. Ni hii mambo ya kifamilia, kwa sababu ndugu yangu alinipigia simu akaniambia kuna mtu anamtishia sana, anamwambia atampiga. E monj ma chieng' ngeso mokalo, jonjorego nomonjo dala familiano kendo onego wuodgi ma jahigni 17 bang' chadhe gi betie ng'ute ka ji mamoko 5 kamoting'o jonyuol rawerano kod owetene bende owe gi hinyruok ka nyaka sani gidhi mbele gi yudo thieth e osiptal ma Kegogi. Nilikuja hapa nikapata penalty, anapigwa iko chini, kichwa na mkono na singo iko chini, damu inamwagika mingi. Na huyu mtoto tu alitoa sauti moja tu, ati mami nimekufa, sauti moja tu. Na hiyo akamalizia tu hapo, ndio walimpiga piga panga, wakamkatakata mpaka panga ikakatika, wakapaki na panga nusu hivi, na hiyo nusu ikapaki tu kwa singo ya huyu kijana. Familia nolero ni jonjore 3 go nomonjogi ka gimanre gi ojalo ka gibuogo ngimagi. Jonjorego nokwalo simbe mag ong'we yamo maromo 5, nyakalondo 3, lewni gi pesa, eka bang'e gichwe gichamo chiemo mane jogo osetedo, eka giringo gilal. Kanipiga panga kwa kichwa na chuma kwa kichwa hapa, mpaka sasa nikainamisha kichwa chini, damu ikaanza kutiririka tu kwa kitanda hapo. Sasa wakamaliza, ndio wakatoka, wakaingia kwa sitting room, wakakula ugali na maziwa na mayai mtoto alikuwa amekaanga. Obila maya e tesend obila ma Nyamusi ne ochopo e dalano kendo kawo ringre rawerano ka jogweng'no to nokawo jogo manoyudo hinyruok kendo oringogo e kar thieth. Familia no koro ywago ratechgi kendo kwa mondo mi piny owacho ojiwnegi arita ewi mano ma gichich ni idwa tiekgi kendo magi lopgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okwedo weche maliekore ni wacha ni weche mag orak mag otese penj ema ne orocho chenro mar penj ma higani. Machogu mane loso e od bura okoni higa ka higa iloko jal mamako orak mar chapo otese mag penj kendo ok en adier ni nitiere mibadhi mane obedo e penj ma wang'ni. Judith Omondi kod mathoth. Responses to the issues raised. Liet mar duoko penj ewi ng'ur mane onene duoko mag penj mar klas 8 pod ne okwako od bura odiechieng' ma kawuono. Ka penjo ne owuok, kapo ni weche orak mar otese penj nyalo bedo ni ema ne okelo midhiero kaka ileko kod josiasa moko e pacho ka. I read all over the media that there was a tender cancellation of the printing of the exams, and this is presumed to have caused a mess in this exam for KCPE. What is your take on that? There was a tender cancellation from UK, and it was given to a local firm, and the time was short. Magi gin weche mane okwed kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, makoni higa ka higa yare chon, orak mar goyo chapa otese mag penj osebed ka iloko, kendo ma ilieko ni ne nitie ywaruok ewi orak mar otesego en miriambo. We have not terminated anybody's contract. I would like to clear the air that nobody's contract has been terminated. Actually, exams each and every year, a contract is made. Each and every year. So, 2016, there was a contract awarded. 2017, a contract awarded. The procedure that was followed was right, and I want to assure my friend, Honorable Orero, that nobody's contract was terminated. Ka jakom mar komiti Julius Meli to okwedo mokalo bedo ni moko kuom josiasa osekawo weche penj kaka gik ma itugogo e pap ma ok giyudo lipode mawuok kuom migawono. So I really want to caution, more specifically, the political class, that issues at hand are issues of our children. It is not the issues to make political expediencies. I've seen many politicians trying to issue press conferences which are not adding up. So I want to ask everyone to dissuade from that and go to the facts as they are released from the Examination Council and the CS. En ang'o mane okelo midhiero e mbui mar oro kwayo mag duoko? Moko kuom jood bura ne oramo ni nyaka giyud duoko odiochieng' ma kawuono. Do you run a trial? Because the element in the room is the SMS. You have the right, you have the results, but did you run a trial on this particular service provider? Kata kamano, Dr. Ibrahim Otieno ma en director mar weche tudruok e KNEC okoni kapok gichiwo orak ne kambino, ne giketo chenro duto kare kendo singo ne en ni duoko wuogi e yo makare maonge ng'ikruok. We issued the service provider with the format that was required for the data in Excel format. And then apart from that, we also gave a sample of the text message the way it was expected to be appearing. Penjo koro en ka bende chenro mar duoko penj mar klas 12 KCSE biro bedo manyangafu kendo maonge ng'ikruok kata ooyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar pur kod pith Mithika Linturi ogoyo bade piny ni sirikal onge kod pesa kata mar chwalo mbolea ma nengone yot ma yande osingi ne jopur. E romo margi gi jopur mag chai kod mamoko e apise mag KTDA, Linturi wacho ni jopur nyaka bed kod horuok kaluwore gi pek manitiere sani mar omenda. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jopurgo ok omor kod deko mar singo mane omigi. E kinde romo mar higa ka higa mar jopur mane ota kod board marango chenro mag pur mag chae pacho ka, mane okelo kanyakla koda ka jopur mamoko kanyachiel. Ka ema jatend migao mar pur kod pith, Mithika Linturi ochope kod ote mane ochido chuny jopur, manyone kod geno mar yudo mbolea ma nengone ogonyore. Problem is we do not have the revenues to support the disbursement. That is why there is the delay. That's what I was telling them, to be a bit more patient. Once our revenue collection improve, then we will be able to meet part of our bargain in terms of disbursement of the subsidy promise that we did to them. So that way, now, without them getting the money, the bank or KTDA continues to suffer because they have already given out the fertilizer. Linturi wacho ni ne gisingo chwalo pesa mag mbolea ma nengogi ogonyore mar chiwo yot ne jopur. Kata kamano, sirikal orienjo bade lo ni pesa onge kaluwore kod choko mayulo mar osuru. Doing well despite the kind of economic situation we are in, and I honestly really thank the farmers who have really given us this support and asked them to be more indulgent. But I believe once we are out of the El Nino cycle, once we are out of this economic mess which is being corrected, every farmer, everybody in the country will be happy. But also tell them, yes, we will discuss many times about the cost of living. Magi timre ka jopur go to noturo sikei kod sirkal mondo chop kare singo margi ni mar jopur yande osetiyo kod omenda matin mane gikano ka gigeto yudo mbolea mag sirkal. Mambo ya fertilizer atuangalilie vizuri sana. Alituahidi kabisa, akaahidi mkulima wa majani chai na ni mkulima yeyote mahali yuko katika Kenya atatupatia subsidy ya serikali. Right now hii subsidy haijafikia mkulima wa majani chai. Kwa hivyo tungesihi sana hii subsidy ifikie mkulima, kwa sababu hatuwezi rudi hapo kuambia mkulima serikali haijapeana hiyo subsidy. Board mar KTDA kokalo kuom jakom margi Enos Jeru okoni chiro mar chae bende sani owuok kendo ok ber. The biggest challenge that is facing or that is affecting our buyers is the scarcity of the dollar and the forex exchange increase. And this one, what I can say that we are doing or we are discussing of a better mechanism or strategy of allowing our buyers to be buying our teas through LCs. En romo mokelo kanyakla jopur mag chae karomone igeno ne biro manyo ngadho mag bero lwasi mar pur e kinde ma jopur mag chae goendo bende pod ywak ni piny owacho ema nyalo resogi kaluwore kod midhiero mokwako sekta no. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Westlands, Nairobi. Riwruok mar ute lamo ma pacho kae NCCK okwedo paro mar chuogo lemo mag jolup jotend migepe 52 e mano ma giwacho ni dhi miyo jopiny ting' mapek. Jagoro maduong' mar NCCK Canon Chris Kinyanjui onyiso piny owacho mondo ochung paro ma kamano nyaka uchumi ma pacho kae duog e wang'e. Jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah ne ochwalo paro ma kamano kata paro mar chik ma kamano e od bura chieng' tich adek. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, NCCK bende onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo owe oyuma mar kawo hola kowuok e pinje maoko. I, Evans Odhiambo Kidero, being appointed the Chief Administrative Secretary. Dwaro mar jatend piny William Ruto mar chuogo lemo mag jolup jotend migepe 52 nenore kama dhi yudo ohinga machielo bang' riwruok mag ute lamo NCCK kwedo parono. Jagoro maduong' mar NCCK Canon Chris Kinyanjui wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza mondo onyon brek e wachno nyaka uchumi ma pacho kae chak duogo e wang'e. When the Treasury is saying the country is broke, we should not be seeing creation of additional positions for a few so that they can earn salaries and allowances. So we would ask and urge Parliament and all the state officers involved in that initiative to shelve it until when Kenya is able to pay its obligations both in terms of debt and in terms of providing services to Kenyans. Mabiro seche machuok kende bang' jatend jood bura mathoth Kimani Ichung'wah chwalo paro makamano e nyim od bura chieng' tich adek motelo ne od bura dhi e yweyo nyaka dwe mar ariyo higa manyien. Paro mar chuogo lemo mamoko mag telo e sirikal nyuolo penjo mathoth ewi piny owacho mar Kenya Kwanza kaluwore ni jood bura pok oyudo omenda mag dongruok mar CDF kuom thuolo mar dweche 6 mokalo. Jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u bende ne ogoyo bade piny chieng' tich adek e nyim komiti mar od bura mar omenda bang' wacho ni piny owacho odhier. I can tell you we are even having trouble with salaries. I was even called by the governor Nairobi County telling me that, look, I'm going to be impeached. What are we going to do? I have not given salaries. NCCK bende dwaro ni piny owacho oluw chik motelo ne kawo hola kowuok e pinje ma oko kaachiel gi neno ni hola ma kamago oti kodo mar kelo dongruok. Excessive borrowing that is not in accordance with the law, that is not oversighted by Parliament, who are the representative, we still believe that there is no taxation without representation. Ewi paro mar bago ombulu mar paro ewi ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, NCCK wacho ni jo-Kenya ema biro ng'ado bura ka gidwaro tero ripodno e ombulu mar paro kata oyo ma ok josiasa. So we are urging all players on both sides of the political divide to wait until this report is adopted by the House. As to whether there will be a referendum or not, that is a decision by Kenyans, not by politicians. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma West Mugirango Stephen Mogaka omako bura e doho ma Milimani ka odwaro mondo ochung bura manyocha odonjne jaga budget ma thur kae Margaret Nyakang'o. Wach meko Nyakang'o osebedo ka nyuolo paro mopogore opogore e pacho ka, ka moko kuom jotelo tude kod weche mag siasa kaluwore kod chung' mare e kwedo weche tiyo marach kod omenda mag jopiny ahinya kokalo e migawo mar omenda. Kokalo e andika ma ochwal e doho kendo yango Danstan Omari kaka okil e burano, Mogaka ochayo gimomiyo Nyakang'o imako sani ewi ketho ma ikoni ne otimo higni 7 mokalo. Mogaka dwaro mondo doho owit oko seyo mane odonjnego Nyakang'o ka openjo gima omiyo ne ok ofweny kethogo e kinde mane ipiedhe ne lemo mar jaga budget e higa mar 2019. Obokeno oyango ni kata bang' od bura e higa mar 2019 ne ndiko ne bede migepe matimo nonro koting'o makedo kod mibadhi, bad obila mag okwach kich kod duol machoko usuru KRA duto ka bende ne nitiere chilo mamieno Nyakang'o. Bede migepego ne okoni Nyakang'o ne onge kod chilo moro amora mane miene, gino ma Mogaka koni od bura ne otiyogo e puodho Nyakang'o kaka jaga budget ma pacho ka. Ting' koro ni ewi doho mar yango adiera manitiere ewi seyo makamago. Maromo familia 283 pi osedaro e gwenge ma Kakola Ombaka e Nyando, kendo ng'at achiel bende osewito ngimane kokalo kuom midhiero mar oula. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ne otelo ne kweth mane ochwalo chiemo ne jodakgo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kar dak ma Kakola Ombaka e Nyando, midhiero mar oula pod ogoyo limtidi. Oganda mapong' mar pi osedaro e miechgi, medo golo ywak. 2020 aiko nyako ma ja higa 22. Naiko oko mar dalana nikech onge kama nanyalo ike, dalana ne pi oimo. Pi nyochako golowa nywadak Old Ombaka Secondary School, nywadak gi yuora kanyo. Yuora no nyocha wayorogo pi mwabirogo ka. Kwabiro ka, yuora nonindo achiel ka. Otho sa 11 kogwen, otieko juma achiel e muchari wakele, wakwa kamoro kanyo wachak waike. Ok oike kata e bath ode, kata e bath od min-gi. Oike e pap. Chakre tarik 9 nyaka sani, ok wan machiegni kod jaoda. To ere kaka wabiro yudo nyithindo ka ok wanyal bedo achiel kod joutewa? Nikech pi. Pi emomiyo ok wanyal bedo achiel. Nikech onindo kucho to an be anindo kacha. Sida mabiro ka en Nyando. Nikech Nyando dinore gi mchari. Ma kaka wanyalo timo onge. Ywak margi pod en ni sirikal ochwalnegi kony e yore mag thieth kopogore mana gi chwalo chiemo kende. Gidwaro bende mondo sirikal omi pek wach gero negi ohinga mar baro pi kata dikes mabiro konyo e baro oula mondo giyud fuong'ruok. Wan kod tuoche mang'eny. Tuoche gi sandowa to nikech koso yath. Yath onego bed machiegni kodwa. Health, jo health onego bed ni limowa week ka week mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. To mogik ni gigonwa dike mondo mi weche duto obed kare, wadog e miechewa. Ma skul kinene kaka en ni te ok onyal somo nikech pi. Macho osiptal nochak noger kacha cha ok onyal dhi mbele nikech pi. Program man kae josiasa ema sik kethonwa. Endo nikech kar ka okete mar politics mi iuso godo ma president mama modonjo ikwago kony. Wakwayo William Ruto gi sani ka e sirikandini konywa ilosnwa Nyando, igernwa dike, wapur, wachiem. Jotelo mane ochopo e gwenge ma Kakola Ombaka odiochieng' ma kawuono mar chwalo kony mag chiemo kotelnegi kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo osiro wach gero dike ka gikoni konyruok mochwere mar tieko oula ma Nyando biro yudore mana ka otiek gedo mar yawo ma Korusoin. Ka ok wanyal loso wach mar Korusoin for whatever reasons, aparo ni Nyando to wanyalo deal go. An ok apar ni tich monego wati en wuoyo ne sirikal kiny ka kiny e loso wach mar dike. Onego lose mondo jowa gi nyithindwa gi wadak kod kwe. Sani ne sirikal osechako timo gimiluongo ni desilting mondo pi oring kadok ei nam kucha. To long term wan gi gik moko ariyo. En keto dike mibiro keti to gi Korusoin dam cha. Korusoin dam cha en kotime morumo pi biro ringo kadhi ei nam, ei dam seche ma pi ng'eny. To pi onogono biro konyowa korka stima. To pi onogono biro konyowa korka pur bende. Ripot ma ochiw kod loch nanga ma Kakola Ombaka yango ni oula osedaro familia maromo 283 ka ji 183 ojote skund primar ma Nyamasao, ji 50 ojote chiro ma Odino, ka ji 50 mamoko to ojote kanisa. Oula bende oseywero gwen 670, jamni bende ma kwan gi romo 250, puothe oduma heka 220 kod mar niang' heka 160 e alworano. Jodak geno ni sirikal dhi winjo ywakgi mapiyo mondo okelnegi konyruok mochwere mondo giyud kaka ginyalo dok e ngimagi mapile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kakola Ombaka, Nyando, Kisumu County. Seneta ma Nandi Samson Cherargei okwayo duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo mi jopuonje mag JSS ma osebedo ka tiyo e yor orak barupe mayangogi kaka jotije mag sirikal ma ongirore. Cherargei mane loso e alwora mar od bura okoni japuonjgo tiyo tich mathoth ka chudo maggi to tin maonge kata ng'eto madhi okumba mar thieth. Walimu wote 47,000 wakuwe confirm, kwa sababu TSC iko na budget ya kutosha, na walikuwa wameahidi hao watu watoto ama walimu ambao waliandikwa JSS kufikia nusu ya mwaka huu 2023 wangekuwa amekuwa confirmed, lakini sasa TSC imesongesha ile inaitwa goalpost, wameweka mpaka 2025 ambaye haitakufuatana na sheria za labor za hapa Kenya na nchi ama international labor laws, kitu ambayo nataka tuoni watoto wetu waangamie January. We don't want to see any crisis. We know there is form one selection, there is transition to the new CBC. Hatutaki tuone watoto wetu waumie Januari badala ya kwenda shule. Piny owacho ogolo chik mondo omak ji mosebedo katiyo kod mbui e Siaya Oganda kod dinde e kaunti ma Lamu. E twak mare e kinde limbe mar rango chal arita e gwenge makono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osingo jiwo nyalo mar apisas mag arita e kedo kod njore ka opuoyo chenro mar kedo kod Al-Shabab e gwengego motisi ni Operation Lidamboni. George Bati miyowa ler. E limbe mare e kaunti ma Lamu mar ng'iyo chal mar arita e gwenge makono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mondo maki, non kendo donjne joma nyayo osigu kendo siayo oganda kod dinde kokalo e lai mag mbui, koluwo ni kata jotelo moko sani koro oseloso aput ma gigeto daro godo ogendini mamoko e kaunti ma Lamu. Nataka niseme ya kwamba serikali italinda jamii zote na wakaazi wote wa Lamu watalindwa na serikali ya Kenya na mali yao italindwa, na hakuna mkaazi wa Lamu atatoka ama afukuzwe na watu wengine. Nimeagiza maafisa wetu wa usalama wawindane na wachochezi. Tunatafutana na kuwindana na wale watu ambao wanachochea uhasama wa kikabila, uhasama wa kidini katika mitandao na vyombo vya habari, na tutawashika, tutawapeleka mahakamani na kuwashtaki. E wi weche mag apedha mag rakruok kod jonjore mag Al-Shabab, Kindiki opako apisa mag arita ma Lamu kuom rakruok gi jonjorego e alwora mar Bungu Maboni e chenro motisi ni Operation Linda Boni, ka bende osingo medo obila kod jolweny masinde manyasani ahinya e gwenge kaka Marafa, Widho, Juhudi kod Salama e kind gwenge mamoko. Na lazima nishukuru wale maafisa wa usalama wanafanya kazi hapa kwa vitengo vyote vya usalama, wale ambao ni wa polisi, vitengo mbalimbali vya polisi, na wale ambao ni wana KDF. Kaluwore ni Lamu en achiel kuom counties moseyudo midhiero ma ikelo kod koth machwe pacho ka. Kithure Kindiki osingo mar bero kuonde arita e gwengego kama oula oketho, bende okoni biro dar mondo chenro mag arita kik bed kod ng'ikruok. Si hata tumepoteza askari wetu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba serikali na wananchi tuko pande moja, na hii vita ni vita ya mtu mmoja ambaye ni gaidi, ambaye ni mtu ambaye anataka kuchukua maisha ya wengine kinyume na sheria. Wale ambao walitenda kitendo kile tunaendelea kuindana nao, tuna hakika ya kwamba tutawapata, na tukiwapata tutawashughulikia kwa mujibu ya sheria. Wakora, wauaji, wahalifu, magaidi, mambo yao ni matatu na njia yao ni moja. Kaka yor singo arita mongirore ne jopiny, piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mosetimo limbe nyandwat mar Hoho mar Okak kod Lamu, onyiso chiwruok mar piny owacho e neno ni otiek jomahundu kod njore kendo jopiny odak gi kwe maonge kod luoro moro amora. George Bati, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Aneno ka moko kuomu bende osechako ndikonwa e Facebook kacha kama wantiere live achiel kachiel. Adwa nasom ote mana matin kende. Amos Jazaburi wacho ni watching live from Usenge. Alfe Kosuda wacho ni Nyasaye ochung gi anyuola mowito nyathigi matin no. Aya, Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho nasemolo kodu Joyce Oduor ka an e rupiny ma kawuono. Nyasaye ber ochiewa gi joga ka ngima. Matimore e Kenya e weche mag njore ema wuoro. Gin jonjore ma bende pok wanenoga kiluwo mayudi. Dobed mar pesa mokwal to donosenwang'gi. To tend pur mawacho ni sani ok gidhi jolo jopur gik pur ni pesa onge. Mano ber an kata owacho ni mano ber, owacho ni pok naneno korka kata king'ado Ok okonywa gi gik moko ichako ka liet e sirikal ni to duogo fail. Oshuru ema gimedo ng'awo ma bende kama dhiye ji kia. Machielo mamako dhoga en ni kila gik moko nyaka loki. Kambi ok debed pepni mag penj. Iloko ne kambi maka duoko duogo nyaka kosa bedie. Wacho ni Kenya kae otek ahinya. Nyakwaro Daga bende wacho ni Ramogi an Nyakwaro Daga I'm watching nikiwa Siaya. Fredrick Osenyo bende wacho nasemol chon ka antiere Nyali Mombasa. Good morning Nyakwara Ramogi Ajwang', med mana chwalo ote magi paro penjo moro amora kotudore koda chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'ao donjo koda nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma noma pale View Sasa. Kisha piga *487*3#. Chagua jipange na View Sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 100,000 kila siku na shilingi 500,000 kila wiki. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, sa 8 odiochieng'. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwar Mgajwang' machiegni e kidieny machielo dakika en 38 tok sa 12 mar okinyi. Ma en nonro mar gazet. Mana ka pile wanono gazede ariyo, The Daily Nation kanyakla kod mano mar The Standard. Okinyi ma kawuono thor wach ma bende omi pek e gazede okinyi ma kawuono otenre kod weche mag somo. Mano bang' jatend migawo mano mochung' ne weche mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu odiochieng' manyoro nochopo e nyim od bura maduong' ma pacho ka mano mar duoko penjo kaluwore kod midhiero kata mana chiedh nade ma bende nonene penj mano mar klas aboro midendo kaka KCPE. Okang' ma kama nyakwar Mgajwang' biro bang' ogai mar Azimio Raila Odinga lieko ni penj ma kamano na nitiere moko kuom achiedh nade e weche mag tenders kotenre kod goyo chapa mago mag penj ma kamano. Omiyo okinyi ma kawuono mana ka pile chieng' tich abich wajathoro bedo gi jafwambo mong'ere kaka Julius Otieno. Julius Otieno misawa. Oyawore ahinya Sharon. Aneno ka ichiewo maber. Achiewo makare. Aber Ruoth orita. Achiewo maber. Erokamano ahinya kendo machiegni. Erokamano. Aya, nikech thor weche aneno ka chal e gazede okinyi ma kawuono, aneno kanyo tipo mano mar jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu. Wachako anena gi Daily Nation. Daily Nation nyakwar Mgajwang'a, thor weche ng'eny, wabiro bedo bende kwamulo mano motenre kod dwaro mano mar piny owacho, mano mar biro kod yo machielo, mano mar neno ni omenda okaw e yo makare, ahinya ahinya bang' doho nochungo dwaro. Kata mana nowacho ni chal mano mar juogo osuru mano mar housing levy ok otenre kod omenda. Machielo ne johera mag rumba, ineno kanyo Koffi Olomide. Nitiere gima notimo e higa mar 2016, apat moro no ochwado achiel kuom dancers kata mana jomiel mage ma bende nomiyo nok perform e higa mar 2016 to nochulo omenda maromo siling milion 10. Koro nitiere promoters e kinde makamago ma bende koro dwaro omenda makamano nikech nok perform. Mano bang' midhiero ma bende nomake ma ogole e pacho ka. Wach makamano wabiro bedo kwa ng'iye ite mar adek. Kokamano Julius, thor wache e KCPE audit. Akino odiochieng' manyoro nichopo e nyim od bura, niyudo thuolo koso? Ne antie, ne antie. Weche mag penj mar KCPE manyocha NEC ogolo duokogi ema pod imed wacho nitie jok mawacho ni wachore ne nitie makosa moko mang'eny kata matin, ne nitie weche moko mane kane ioro SMS mondo iyud results ama duoko mar nyathini tiyudo ka nitie marks moko mane chal ka gima ne nitie kasoro moro matin e iye kanyo. To wabunge osebedo kaluwo wachni to nyoro jatelo mar migawo mar somo ne odhi e od komiti mar somo mar parliament kowacho negi ni ne nitie makosa adier mane oyudre sana sana ndalo mane itimo seche mane ioro wach mar message, short message service, to gisechako audit iluongo ni forensic audit mar gima ne bet notimo nomiyo duoko manioro kaluwore gi yo mar sim ne ok maber ama nodhi marach kuom ji mang'eny mohingo 1000. Giwacho ni nitie complaints ama nitie jo Kenya maloyo 1000 manotero ywak no duoko manomigi ne ok ni kare. Koro jatend migawo nowacho ni gisechako audit mondo gine to shida ne nitie kanye e duoko mane jo Kenya National Examination ogolo. Aparo ni higa 2 moko mokalo. Dibed ni chal ka gima gichamo humble pie kaka iwacho kamano, mano mar timo nonro nikech chal ka gima no gidagi ne nitiere achiedh nade maket kod mano. Ing'en kane gini chako to ne gidagi kop nyaka sirkal dagi mokwongo, lakini ka koro cases ama ywak bet mang'eny koro ineno ka koro giyie ne nitie shida moro matin, lakini wasechako ng'iyo to ang'o mane dibedie notimre emomiyo duoko mohingo machopo 1000 kama ne nigi problem ama ne nitie gi shida. Aparo ni kar yie mar sirkal yie ne nitie shida, mano be en step maber. Mondo koro kata ka gichako timo audit ama kata ka gichako timo nonro mondo ging'e gima notimre, to giseyie ni adier ne nitie kasoro moro manotimre ei penj mar KCPE manyocha duoko gi ogol. Nikech odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu kanochopo e nyim od bura maduong' ma pacho ka, jood bura koro dwaro mar mondo mi kinde ma bende itimo nonro ma kamano. Mokwongo otim anena nonro kaka jopuonjre mago mag klas 8 manotimo penj mar higani kaka nochiwnegi marks. Nikech marks bende kaluwore gi jonyuol moko kuomgi nayudo marks marom. Iyudo ka japuonjre ichiwo ne marks. Marks kata ka en 75 yudo kata ka nyithindo ama subject nyathi yudo marks 75 kila subject marks 75 ok nyal bet normal. Nitie nyaka bed nitie gima manotimre iye kanyo ma manokelo wach makoro jatend migawo yiego ne nitie wach Koro watim ane nonro wane to ang'o manotimore. Kopogore gi mano bende kinde ma bende jonyuol na dwaro duoko mano mar nyithindgi nitiere kaka ne gioro message, Message. Mano ote machuok e namba moro. Koro jonyuol bende dwaro mar mondo mi duoknegi pesa gi nikech oro ote ne en siling 25. Gabich. Tineno ka nyithindo ne gin milion 1.4 matiende ma milion 1.4 kigogo ndalo 25 en pesa ma hawo ohingo kata milion 30. Matiende en pesa mang'eny malich ma kapo ni Safaricom ama sirkal nyalo duoko pesano. En pesa mang'eny kop sani nyithindo nosedhi e skul oyudo results gi e skunde gi nini nini matiende ka ng'ato odhi e court sani to sirkal gi Safaricom gi these other telecom companies nyalo bedo chun mondo oduok ni jonyuol kila janyuol pesa ne mane otiyo ka omanyo ama kopenjo weche mag results ama mag duoko. To gima warito neno ka bende koro gibiro bedo ka gitimo nonro ma kama. Nyathi ma bende noyudo maksi mamalo 428. Dibed ni nitiere manyalo yudo 400 kata gi 35 kata mana nang'o machak bedo number 1 to bende wang'e ni intake mago mag nyithindo mag form 1 bende osebedo kata mana kadhi nyime. Bende kotenore kod printing mag exams ng'ano golo chapa penj maket kod penj ma penjre sani. Lakini king'iyo ok en gima ber kabisa, ok en gima ber sana sana kuom serikal kop ma en penj mar KCPE mogik. Ne onge haja ama haja mar time piyo piyo mondo igol results ka nitie shida madhi wuok e bang' time garaka kamano. Ne kawo ka saa gi kata ka gitimo bang' dwe achiel ama wige moko 3 ama 4, lakini ka gigolo duoko to gigol duoko ma kila nyathi oyiego ma kila janyuol oyiego duokono. Kop kata king'iyo penj ma higa mokalo mane Migosi Machogu ekobedo minister ma jatend migawo mar somo ne nitie ywak kata mana penj ma higa mokalo. Kata bunge osebedo ka ng'iyo to penj mar KCPE ma KCSE ma higa mokalo nokwal koso ne nang'o. Matiende ni dwa ka sirkal sana sana jatelo mar migawo mar somo ni ko obed piny bo penjo ni to adier chako nadonj ne nitie osebedo ywak machalo kama e yore mag penj ma KCPE, KCSE en ang'o matimre. Nitie gimo ma labda ne ok atimo maber ama nitie jok moko matemo sabotage gima otemo timo maber mondo kik dhi kare. Abiro dwa kopenjo penjo mang'eny mondo uwa ane gi jok moluore sana sana jotelo mag somo, director of education, county directors mag education mondo gine ane to shida en kanye mondo gitiek shida no. Kata ka nyithindo koro dhi chako timo penj mag CBC, shida mane otiek mane mag 844 koro bet koserumo mondo gichak yo maber, yo makare. Mana kamano weche maluoro piny tang'e ni pod odhuro nyakwar Mgejuang. Kata kamano we wariti kapo nono ni nonro ibiro bed kitimo kotenore kod penj mano mar klas 8 KCPE ma bende duoko magi bende nosechiw. Kopogore gi mano piny kaendi bende nitiere romo moro madhi nyime e piny mar Botswana. Romo ma kamano en mar 5 mong'ere kaka Kusi Ideas Festival. To en romo ma bende ywayo jotend pinje mopogore opogore. Nok aneno ka jatend piny osedhi e romo maket kod ma. Ne ok anene lakini osebedo kowuotho pinje maoko. Labda onyadhi ama ooro jalupne ama ng'at moro e sirkal maduong'. Lakini aparo ni en chokruok maber. Nochakre nyoro to jogi wacho ni en mar ndalo 2. En mar ndalo 2 to obiro bedo koro modiochieng' ma kawuono. Nikech kineno ite mano mar 2 e romo ma kama niwacho ni One Africa Call dominates Kusi Festival. Mano romo monywando jotelo, jokanyo, jokungo manyalo bedo ni kelo dongruoge mopogore opogore e pinje mago mag Afrika. Mapiyo piyo wadhi ane e weche mag entertainment. Iwacho ni weche malombo wang'. E ite mar 3 nitiere akia ni in e jahera mag thumbe mag Kong'o Mondi Julius. An ahero rumba. Ihero rumba. Ma Kofi ni ing'eye kabisa. Kofi ni chal ka gima ang'eye maber. To en e Kenya kan kop aparo ni en kop norwake ama noluonge gi Radio Africa. Yo kama tiye kocha ama noluonge festival moro mane ben timore kiny. Aneno ka nyasi ma kamano biro bedo katimore showground mano ma Jamhuri showground kiny. Ting'e ni showground kata mana nyasi mare kidek timore ing'e ni nikech ang'o? Wang'e nene ite mar 3 iwacho ni promoters threaten to scuttle Olomide show over 2016 death. Inyalo paro nyakwar Mgajwang' koduki mana chien e higa mar 2016 kana Koffi Olomide nabiro perform e pacho ka. Kata kamano iye nowang' ma akia ni gwenyruok mar paro nobedo godo gi achiel kuom jomiende. Nopame, kosepame to piny owacho ma pacho ka bende koro nodipote oduoke e pinygi. Ting'e ni omenda nosechule manego bed ni no perform godo. Milion 10. Milion 10. Koro omenda ma kamano nitiere promoters ariyo ma nyingegi Jules Nsana gi moro mong'ere kaka Noah Auma Muga Nsana Productions ma bende koro wacho ni Koffi Olomide kok ochulo gi omenda maromo siling milion 10 to ok obi perform e nyasi ma bende biro bedo katimore odiochieng' ma kiny. Mano wach malich. Koro kapo ni ok perform e show ma kiny to ne ok perform e moro cha to moro cha nomiyo milion 10 ma be chal ka To ma gima be omiyo chal ka gima pesa osemiye, donge? Pesa marom kamano. Matiende en gi shida luwore mana kuome kama kama. Lakini labda jok mopango, jok mo organize concert ma kiny no, labda ginyalo konye fight e court. Kop ma en mana wach mar court. Court ema chiwo order ni to ng'ani perform kose kik perform. Lakini kata kamano kapo ni joka nomiye pesa to ok no perform kaka adier ne sirikal odipote no, ne kaber ne dowuoyo gi jogo mondo giwinjre ni to waduoknu pesa waduokni pesa marom nadi koso waduokni te koso watim nang'o mondo watiek weche gi yo makare. To gimoro ma bende aneno kata mana ka okil margi mago mag promoters ma kamago mong'ere kaka Thiong'o Gashaga of Gishumbi and Achoki Advocates ochiwo ne Koffi Olomide thuolo mar seche 12 mar mondo mi ochul omenda ma kamano. Kok kamano to kata mana performing modhi perform odiochieng' ma kiny e pacho ka mano Ngong Road Jamhuri Showground ok bi bedo katimore. Omake mafwanda. Giwacho ni you are being deported was self-inflicted and thus any liabilities directly borne on you. Giwacho ni duok mane oduoke piny gi ndalo ama higa mar 2016 en mane odwaro mondo oduoke piny. Kop en obiro to ogo mama cha slap matin then oduoke korgi. Koro giwacho ni liability moro amora ama kane ber nitie loss moro amora mane ginyalo bet go to gino ne en wi Koffi Olomide en owuon, ok ni organizers mag event mano Aya, mano kodhi mbele. Arito neno anena kapo nono no biro bedo kochulo, po nono kok ochulo, kapo nono no biro bedo kodhi nyime gi entertainment kata mana Makiny. nyiso kit thumbe mage odiochieng' makiny. Kopogore gi mano ite mar 5, wabiro bedo kwang'iyo weche maluoro jaga budget e pacho ka, mano Margaret Nyakang'o ma nyaka sani nitiere achiel kuom jood bura e pacho ka ma bende nodhi mochopo e doho mano mar geng'o mar mondo mi kik ng'adne bura, ma bende bura ma kama naneno kochor nyime nyaka dwe mar 5, Dwe mar 5 higa mano manyien. higa mabiro. Mogaka Stephen Mogaka en mjumbe ama jaod bura ma West Mugirango to kanya kama Nyakang'o wuoke mano e constituency mar control of budget Margaret Nyakang'o. Koro jaod bura no ne odhi e court kowacho ni mama no kik ter ama kik bed charged, kik bed prosecuted gi cases mane sirikal ochoro mbele ne charges mane sirikal ochoro mbele ni no, ne, ne, no, nonego bed no face. Ba court nowacho ni koro o hold gigo nyaka dwe manyien, higa manyien dwe mar 5 kama case mar mobedo file gi mjumbe ni dhi bedo Nikech kaneno kata mana giwinj. bura ma bende Mogaka nodonjo godo e doho, owacho ni no challenge kata mana decision mano mar yale e doho kamago no, ka bende owacho ni nitiere dwaro mano mar embarrassing mano Nyakang'o kendo harase kaluwore kod timbe ma bende isegodo. Kata kamano Nyakang'o noneno ka nochopo e nyim doho mano ma Mombasa chieng' tarik 5 mano dweni, Dweni. mano jumani, ka bende nodonjne kod weche mopogore opogore. Nitiere mar iwacho ni operating a sacco without a Without a license license. and forgery. Kata kamano nwaneno ka noweye thuolo gi En pesa ma ochulo. aching' mano mar siling 500,000. 500,000 mano cash bail. Aya, kopogore gi mano e ite mar 6, geno mar Nyakwar Mgajwang' samoro isedhi e kambi mago mag ndeke, samoro isedhi idho ndeke, kata mana ka en gach okolo, kata ka en supermarket. Kikadho to nitie ga tete, itimo ni sa, imanyo ni iting'o ang'o? Metals ang'o? Tindo ng'eny kata kidhi e mall, kata kidhi e supermarket, tindo ging'eny e kuonde ma imenyi gi metal gi ama gima chal metal no. Koro iwacho niya, metal detectors may be exposing Kenyans to deadly radiation. Ma en kaluwore kod dwaro ma bende ondik kanyo, nano barua ma bende ondik kanyo kod Kenya Nuclear Regulation Authority kokalo kuom jagoro maduong' margi mong'ere kaka James Keter, ma bende koro wacho ni private security gi kata mana jok mosebedo kata mana ka timo nonro e delwa gi ing'iyo ni iting'o ang'o? Iting'o metal koso iting'o chuma Koro moro e gik ma dendi? kamago nyalo kelonwa tuoche mago motenre kod radiation, to tuoche ma kamago iwacho ni en mago motenre kod cancer. Cancer. Giwacho ni iluongo nang'o an aluonge nang'o gik ma jogo tigo ka ging'iyo ka kapo ni iting'o chuma moro ama gima rach e dendi. Giwacho ni gigo pok obedo tested. Ing'e otiyo gi technology mar x-ray lakini pok obedo tested nyaka chako ne chak ti kodgi e Kenya pok otim pok obedo tested mondo ginen to ginyalo timo nade ngima dhano. Koro jogi wacho ni nyalo beto ka nenre ni metal gi ama these metal detectors nyalo beto ni nyalo ting'o tuo ma cancer ma kibedo scanned kama to nyalo wenyo tuo mar cancer kop gigi pok opim Ting'eni mar maber. mondo mi chak tim kata mana nonro inyalo paro kinde mokalo kana weche mag jonjore jomaundu namedore ahinya ahinya malls dukni madongo eka nokele dwaro mano mar timo nonro mag del. Koro akia ni koseyangi ni gik ma kamago dibed ni nyalo timo nyalo ting'o radiation. Akia ni bogolgi koso ibiro ket measures. Aparo ni pod gidwoko mana debate machon mar ne nitie wach mane wachre ka wachre ni to security private security guard jok marito jok makelo arita mag kwe mok gin police to gin jo army to gin ang'o onego bed ni imigi bunde koso onego bed ni ok migi bunde kop ka ionge detector moro amora gin mana grung moro ma giting'o matin e lwetgi cha to seche moko joma jonjore kaka jo Alshabab omonjo kata mana mall moro ok ginyal konyo ng'ato kata giwegi ok ginyal konyore. Koro ne nitie debate mar to jogi onego bed ni imigi bunde koso gidong' adong'a gi detectors grungu ma gin go ka. Aparo mano e debate kapo ni jogi nyalo golo detectors gi koro debate madhi luwe en mar jogi omi bunde koso kik migi bunde. Kop king'iyo ng'enygi be ok obedo trend maber. Anyalo paro kinde mokalo chenro kata mana mar miyo iwacho ni jorit mago bunde bende nokelo paro mopogore opogore kaluwore ni tiegruok pok giyudo makare. Pok giyudo makare. Aparo ni mano debate madhi luwe lakini dwa ka koro sirikal okawo otimo sana testing gik ma kabila gi sani go tuoche mang'eny e piny be ok ber ahinya. Koro dwa ka sirikal ong'iyo adier to gigi nyalo kelo tuo kuom dhano kose en aena wach ma jogi wacho. Wang'i kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Ite mar 8 e wach ma bende ang'e ni jokenya gombo winjo ahinya ahinya nyaka luwore kod dwaro mano mar juogo oganda ma pacho ka osuru ma bende wasebedo kwachulo mano mar kwan 1.5%. Wasebedo kwachule jogo eko ma bende nitiere e osara iwacho ni monthly payroll. Jogo eko ma bende osebedo katimo informal jobs kuom ranyisi timo kata mana biashara ni moro ohandi moro kosebed kijuogi omenda ma kama. Wach ma kama doho nowacho ni it's unconstitutional kendo unfair. Ok otenre kod chik ni kere kawo omenda motenre kod mano. Koro piny owacho biro gi yo machielo mar neno ni ojuogo omenda ma kama mano ma ijuogo jotije kanyakla kod jok mondiko gi tich. Sani koro gidwaro mar mondo mi okete chik. Iparo ni iparo ka okil mago mag piny owacho nowacho mar mondo mi omigi ndalo 45. Aparo ni doho nomiyo sirikal ndalo moko matin mondo otem streamline ama otem keto wach mar housing levy e chik ama koro bed kaka chik mar Kenya ni kila ng'ato ok no jok mondik kende ema chulo housing levy. Koro king'iyo jatelo mar kweth mang'eny e od bura Kimani Ichung'wa osebiro gi bill miluongo ni housing levy, the affordable housing bill. Matin obiro gi pend chik moro matemo wacho ni matin ka itiyo ondiki in osara itiyo biashara ni in kendi ama in itimo jua kali moro tibe nyaka koro chak chulo 1.5. Gima koro akia to 1.5 ng'en marwa kapo ni chuli salary kata mar 30,000 then ng'ato nyalo ng'iewo 1.5 haraka haraka. Ba koro kitimo ohala moro ama kata kitimo jua kali moro 1.5 gidhi ng'e nadi. Labda gibiro gi kaka moro mar NHIF no kapo nok ondiki to nitie figa moro labda 300 kama 500 emigolo dwe ka dwe labda ginyalo timo gir kabilano. Lakini matin koro kochakre higa manyien kop sheria nang'eny ginyalo biro Januari mondo gitieke mondo kaka mondo gilu kaka ne ama court owacho. Matin kochakre higa manyien jo Kenya dhi tax support med mana dhi malo. Mano wach mantiere kanyo ageno winjo kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi nikech wach ma kamano nyakwar Mgajwang' pod nitiere doho. Julius obiro bedo kwadhi mapiyo piyo nikech aneno ka wendo mano mar saa 1 bende osechopo ka. E ite mar 11 mor ne jopur e pacho ka bang' piny Kenya lando ni gichano oro wacho ni farm workers madirom 1,500 e piny mar Israel. Thuolo neno nyakwar Mgajwang'. To iwacho ni gibiro mana orogi ponono ni lweny e kind piny Israel gi Hamas orumo. Orumo. Akia ni lweny dhi rumo karang'o. But en gima ber. Aparo ni en partnership maber mar Kenya, mar sirkal ma Kenya gi sirkal ma Israel. Iparo kata ndalo moko mag puodho moro maduong' mantie yo coast koni mar Galana Kulalu. Technology ne en mar jo Israel. Matiende ni kapo ni jopur ama Kenyans odhi Israel, ginyalo yudo technology ama ginyalo yudo puonjruok moro maber manyalo konyogi kata ka giduogo Kenya mondo be gikony jo Kenya moko. Taneno kibo chulgi omenda mathoth nikech ka gikawo iwacho ni gibiro bedo ka gikawo jopur 1500 e contract ramna orak mano mar higni 3 ma bende iwacho ni bedo renewed. Taneno ko osara ma bende ibiro bedo kimiyogi e dwe achiel en siling 230,000 dong ber. To ginyalo mana dhi po nono ni lweny e kind piny Kenya mano e kind piny Israel gi piny mar Hamas biro bedo karumo. Naneno machinglo moro manyaka wang'i kapok wadhi e gazet machielo. Machinglo ma kamano nitiere ite mano mar 18. Aneno ka ng'ato dhiro constitution. Aneno ka nitiere pend chike kanyo mana constitution mano ma 2010 parliament baneno kogaji gi gimoro. Akia koro Mgajwang' inyalo nene e ite mar 18 nitiere machinglo ma kamano. Julius, ang'o mok timre? Anene ka ineno nitie kom moro kanyo ma piny ondik ni CAS position matiende ni Chief Administrative Secretary position ma sani sirkal temo dhiro mondo odonj ei katiba. Sirkal nyocha obiro gi chik moro kanyo ma pend chik moro kanyo ma gidwaro ni position mar Chief Administrative Secretary mondo oket mondo koro obed official position kaka PSS kaka positions moko mantie e sirkal. Lakini chal ka gima jogi temo wacho ni ng'ani omako parliament to otwe parliament mondo odhir positions mag CSS mondo oketgi ei katiba mar Constitution 2010. Maneno ka giluoro kendo gi bill moro ma bende piny owacho temo dhiro. Iluongo ni, I think iluongo ni National something administration bill ma is a omnibus bill ma koro akia to jood bura nyalo kale mondo koro kochakre higa manyien to CSS mane koto oketo thenge mondo ochak koro tich maber e ofis. Lakini jogi chal ka gima temo wacho ni ng'ani temo dhiro gino mondo obed e pend chik gi thuon. Yani katiba oonge katiba lakini ker temo dhire kokalo e od bura mondo okete ei katiba. Kik wiwa wil gi wach mantiere ite mar 16 ma bende wiya na wil godo ahinya nyaka luwore kod nengo mago mag modhi e pacho ka. Inyalo paro jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka Chirchir nowacho ni lweny e kind piny Israel gi Hamas bende mosemiyo ka nengo mar mauta osebedo ka medore e pinje ma oko nyaka kata mana e pacho ka. Tang'o matimore nikech aneno ka global oil prices iwacho ni osebedo ka dok piny. Mano e kind thuolo mar dweche 6 mosekadho sani nikech kana neno barrels mago iwacho ni per barrel sani ma bende iuso mago modhi ma bende iuso e pinje maoko ma bende pok ochungi aneno kodok piny kanyo gi $69.6. Wach ma kamano nitiere ite mar 16. Koro akia ni kinde mabiro ni wabiro bedo kwaneno ka nengo modhi biro bedo ka lwar nikech petrol sani kata mana buora Nairobi wanyiewe nengo mar siling 217. Kaon tarik 9 ama tarik 8 wadong' mana matin wik achiel mondo EPRA kendo miwa nengo manyien. Tarik 14. Gimiwa nengo manyien mar mafuta. Wadhi neno to gidhi duoke piny kose pod odhi chung' kama entie kose odhi bet malo. Ka jogi nyisowa ni nengo mar mafuta osedok piny kuom ndalo mar dweche 6 osebedo kodok piny kabisa. Matiende ni wan gi geno ni labda sirkal nyalo duokonwa nengo mar mafuta piny e December ma koro wadhi celebrate Christmas. Aya, we warito ni kaka bende gibiro bedo ka giduokonwa nengo mag modhi mar mondo mi wane kaka wanyalo wuotho nikech ang'e ni Christmas kata mana dwe mar 12 ni bende ma ji mathoth bende wuotho. Nyakorongo jonka wayudo thuolo wa kinyiewo gazet mar Daily Nation nitiere ite ma iye mong'ere kaka DN to the Voice. Inena weche motenore kod mano. Bende ite mogik ka nitiere jata chenro maduong' mano mar duol mar NHIF Elijah Wachira ma bende nochopo e nyim kamiti mano mar od bura mar Senate motenore kod thieth. Ka bende sani koro oyango ni nitiere weche mag mibadhi ma bende notimore ahinya ahinya. Nitiere moko kuom jotije ma osebedo ka tiyo NHIF ma bende na collude kata na gitudre gi osiptende mamoko mago mag mayo oganda pesa. Kuom gi 12 aboro noseyud kod ketho maket kod mano. Bende bathe komachielo koni weche motenore kod somo bende gisani koro senators oluongo jalno ero kata mana jata chenro maduong' ka duol mandiko jopuonje tich TSC Nancy Macharia ma bende ibiro bed ka idayo dhoge ahinya ahinya kaluwore kod dwaro mar ndiko jopuonje e tich. Wang'e ni intern teachers mago ka skul mar junior secondary kata mana skunde mag sekondar ma Adundo osebedo ka ywak matamre gi nono kaluwore kod orak mag-gi mag tich ma bende biro bedo ka rumo chieng' tarik 31 mano mar dwe mar 12. Gidwaro mar mondo mi omigi permanent contracts ma bende gin pensionable. Nwaneno ka gidhi e ng'anyo ma bende ne gibuogo ni po nono ni ok bi migi orak ma kamano, ok gibi dok e tich mano Januar. To wang'e ni skunde bende biro bedo ka yepo chieng' tarik 8. Julius, adwaro mar mondo wamul mana nyim gazet mano mar The Standard, bang'e to watieke nikech sa osedhi. Aya, gazet mar The Standard wach momi pek en kotenre kod penj mar KCPE. Wach ma kama nowasemulo ni nyakwar Mgajuang' ka bende odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu nochopo e nyim od bura ma pachoka mano mar duoko penjo motenre kod duoko mar penj mar KCPE ma higani. Bende bathe koni aneno jatend duond bura mano mar NARC Kenya. Entiere gobadho mathoth ka bende owacho ni kamiti mano mar twak mar thik mano mar NADCO. Report ma bende ne gigolo ma bende ne gisebedo ka gitwakie e kind thuolo mar dweche 3. Ok otenore gi dwaro margi. Owacho ni en fraud. Ok notemo report no onge kaka owacho ni ok okonyo jo Kenya e yo moro amora. King'iyo owacho ni recommendation mane committee no biro go ok okonyo jo Kenya sana sana yore mag yore mag cost of living. Koro wacho ni report no is a fraud to koyie kode. Tiparo ni wige moko mokalo ka Raila gi Kalonzo nyocha wacho ni giyie gi report to ne gitemo choro sirikal mondo oteme loso yore mag cost of living. Lakini Martha Karua to wacho ni report no te ne ok ber to ok odhi konyo jo Kenya. Koro akia ni nitie pogruok moro maduong' ei Azimio kose en ena pach kila ng'ato ka ng'ato ei Azimio ma okel pogruok moro amora. Nikech Martha Karua wacho ni kana riwruok mar Azimio ne ng'anyo, ne ging'anyo kaluwore kod pek mar ngima ma bende report ma kamano nokoliko kaka ibiro bed kikedo kod pek mar ngima. Ng'wenyo kuon osebedo matek kata bed ni nyiswa ni kuon mok kuon gi sani nengo mar siling 135. Ngima bende tek. Kata obed mana siling 100 lakini onge pesa e mfuko, wan yud mogono nade. Gima osebedo matek kuom ndalo moko mokalo kama osebedo matek kabisa to aparo ni Martha wacho adier ndalo nobedo, I mean, piny osebedo matek ne kuom ji mang'eny. Koro kang'iyo ka gin gipogore e paro sana sana yo mar report gin go jo gin nikech ineno ka kweth bath kweth machielo mano mar Azimio bende siro report mar NADCO. To en kama koro akia nitie pogruok moro e paro koro akia ni mano nyalo kelo shida matin ei Azimio. Nyalo kelo yiengni matin. Wabiro bedo kwang'iyo kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi nikech Karua bende wacho ni ne giyiere ni NADCO bende biro bedo ka loso kotenore kod server mag IEBC. Mano mar mondo mi onon results kata mana duoko mano mar yiero mar higa mokalo. Kopogore gi manya kod Mgajong ka niyudo thuolo e ite mar 2 wanisom weche motenore kod housing levy ma bende koro piny owacho bende dhiro mar mondo mi olokre chike. Ite mar 6 bende wang'e ni duond bura mano mar UDA onego bed ni bago romo mar tipo odiochieng' ma kiny mano mar yiero jokanyo mage. Kata kamano wang'e ni kaluwore kod pogruok mar paro romo ma kamano nochor nyime ka bende duond bura mar UDA biro bedo ka yiero e dwe mar 4 chieng' tarik 12 gi chieng' tarik 19 mar dwe mar 4 kanyakla kod chieng' tarik 26 ka bende giloso odgi. Julius, apa ni watieki nyakwar Mgajong wan yudo thuolo mar nyiewo gazede ma kamani. Wach mogik. Aparo ni wach maduong' kawuono en mana wach mar KCPE. Duoko mane ogol gi NEC ema osekelo weche mang'eny to aparo ni kaka sirikal oseyie ne nitie weche mane ok beyo koro gichako timo nonro. Wane anen to gidhi golo report machalo nade bang' tieko nonro ma kamano. Mondo jopiny obed gi kwen to nyithindo notimo penj lakini duoko nobet machal kama machal kama. Then aparo ni johera mag adhula be wang' to sana ng'en ong'iyo Kisumu kama Harambee Stars under 18 dhi tugo e final gi Uganda. Aparo ne en saa 8:30. Aparo ni mano ema kawuono jo Kenya nyalo ng'iyo maber. Mano en final. Erokamano ahinya. Wacho ni CECAFA under 18 finals ma bende biro bedo ka tugore piny Kenya odiochieng' ma kawuono biro bedo ka rakre gi piny mar Uganda mano saa 8:30 mar odiochieng'. Bende third place playoff bende piny Rwanda biro bedo ka rakre gi piny mano mar Tanzania ka onoromo saa 5 mar onyango. Ka matches kata matuke makamagi ibiro bed kitugo Jomo Kenyatta Stadium, kaunti ma Kisumu, donge? Kisumu. Aya, ka niyudo thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard, aneno nyadende moro bende odusre ka, weche mag dusruok wanisome gazet mar The Standard. Julius, agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet kinde ka kinde. Erokamano ahinya. Kok manya korom gajwang' dakika 7 tok saa 1 mar okinyi. Gikanyo bende makelo wa e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori idhi nyiewo mar mondo mi isom. Waselidho, wasemisi. So mabiro en twak mokwongo e chenro mano mar piny kama nyadendi Joyce Oduor osekore gi twak okinyi ma kawuono otwak ahinya ahinya kaluwore koda dang'ni mar paro ma bende nyalo bedo kuonde mwatiye. Aparo ni ma en twak manego bed ni ineno ahinya ahinya kinde jalnero ma bende ondik e tich. Warad kendo e chenro mar ng'e jothumbe wa kawuono wadhi miel. Wantiere kanyo gi jathum mong'ere kaka Ogweyo the Lizard. Kik dhi mabor. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na Viusasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' en dakika 15 tok saa 1 mar okinyi wasedonjo e twak marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake otudore kod paro makare e kuonde mag tich. Mano ma kaloko kanyo kod dho ngere en ni mental health at the workplace. Kaluwore ni kuonde mwatiye ponono nitiere weche mopogore opogore manyalo bedo ni wuoke. Kaluwore ni kama itiye iromo kod jomopogore opogore, jomowuok e oganda dhoudi mopogore opogore, jomowuok e familia mopogore opogore. Kata kamano, e kinde ma itiyo kanyo, onego bed ni ponono itudori kod jogo e yo machalo nade mar mondo mi chal mari mar paro kik bed kod chochni moro amora, kendo idhi mbele kod chwalo chenro magi mag tich e yo makare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod jahocho mano Dr. Austin Omanya. Wadwa bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapuonjre, watiegre kaka jokanyanam, kaka wanyalo bedo kod paro makare e tich. Obed tich mane, tich en tich, tich moro amora kitime to ber kitime ka intiere kod paro maliw maonge dangni mar paro ma ponono nyalo keloni achiedh nade moro amora. Machiegni ahinya Dr. Austin Omanya, okinyi ma kawuono ichiew nade? Inyalo mose nyakwar Ramogi Ajwang' manenowa kawuono. Erokamano Joyce. Nyikwa Ramogi te manenowa sani, amosou nokweuru. Ma en Dr. Austin Omanya, japuonj mar mbalariany mar KCA University, kendo jahocho. An iluonga ni mental health champion. Koro wan gima watimo en mana ni waketo pachino bedo makare, To iyudo ka ngima be dhi maber. Yes. Machiegni ahinya e twak mar okinyi ma kawuono mana kaka isewinjo nyakwar Ramogi Ajwang' mane wendo ma bende abiro bedo ka twak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora minenowa inyalo riwri kodwa e twak kichwalonwa penjo, ote moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa live Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa ayanga Dr. Austin. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono mental health ni to tiende nang'o? To ere kaka anyalo ng'eyo ka ponono antiere kod dangni mar paro kata aonge godo? Mano penjo maber kendo adieri ji mang'eny osebedo ka nigi dangni mar paro to seche moko ok ging'eyo. Dangni mar paro kata gima wawacho ni mental health en ni paro maber, paro maliw e wi weche ma itimo pile pile. Koro ka wawuoyo about mental health, ng'ato nyalo paro ni ng'ama nigi mental health en ng'at ma janeko. Koro seche moko yudo ga Monego bedo mana e ot moro mar kuma otweye. Onego bed ni odhi Mathare. Mae ma iluongo ni chochni kata gima ok osebedo maber ka wawacho mental health nikech ma en issue monego bed ni ng'ato ka ng'ato ng'eyo sani nikech ineno wiya ka ma engine gari nyalo bedo maber kendo en KD latest model en ang'o en KD J kata ober kabisa lakini iyudo ka gari ni ok nyal dhi mbele nikech ang'owa engine problem ni engine. Koro iyudo ka seche moko ka wawuoyo about mental health kata paro maber kata maliw e places of work kata kuonde mwatiye, wawacho weche manyalo miyo ibed productive kata ibed ng'at manyalo timo tije momiyeno e yo maber mondo igol results maber. Koro mental health en gima nyaka wawuoye kendo kaka wachake ni bed abeda piny kanyo nyakwar Ramogi wakonyi. Ato e kuonde mag tich ponono ang'o mathoro kelo ponono ng'ato koso bedo kod paro makare ahinya ahinya to kuonde mag tich kaluwore ni thuon wach mwalose kawuono en paro makare e tich kata mental health e kuonde mwatiye mopogore opogore nikech iyudo ni ji timo tich mopogore opogore. Kamitiye kacha iromo kod joma wuok e oganda mopogore opogore, jomoko bende wuok e familia mopogore opogore. Ponono in kaka ing'iyo ni kaka idak e odi kacha opogore kod ng'ama chielo. Ang'o mathoro kelo ponono dangni mag paro kata weche mag koso bedo kod mental health makare kuonde mag tich? E kuonde mag tich weche mang'eny nyalo kelo dangni mar paro. Namba achiel, komiyi tich mang'eny mohewo kaka mohewi. Aseneno ka seche moko imiyo jowa matiyo gimiluongo ni target. To target ni seche moko en realistic, ok en gima inyalo achieve. Koro ibiro yudo ka idhi dangni ka, idhi temo ka, by the end of the day target cha ok ichope, aya boss ni beroni e ng'uti. Koro kidhi ot iyudo ka ngimani ok ibalance maber. Namba ariyo en gima iluongo ni workplace environment. Environment kata alwora mawatiye. Ing'e ni tich ok inyal tiyo kendi, tich nyaka iti gi Joyce moro, nyaka iti gi Dr. Austin moro, kamano. Koro iyudo ka alwora ni, ka en alwora miluongo ni toxic environment, tidhi yudo kodhi chachi, nikech iyudo ka colleague di kata ng'ama nutiyogo ok miyi support. Koro ng'ato every man for himself and God is for us all. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o ma kelo toxic environment kata environment mane ma koro ng'ato nyalo luongo ni ma to koro toxic environment ok anyal tiyo kata e yo makare. Toxic environment en environment ma ji ok konyre. Iyudo ka seche moko igoni koko kacha to onge ng'a ng'isi ni tim kama kata wa akonyi kama mondo gino odhi mapiyo. Asto iyudo ka environment moro ma koko ng'enye. Gini koko gi gwandruok. Sani kopo ni abiro Ramogi ka to ok awinjra kodi to pare ni wanyalo dwa bedo e mesa achiel mondo watwagi dhi bedo machalo nade. Koro iyudo ka jok moluori ema nyalo create environment manyalo miyo mijing'o mar dhi mbele gi tich maber kata gik ma kamano. Yes. Aya. Mar adek nitie gima miluongo ni harassment. Harassment gi dholuo kama ne tich ni onego bed ni isewacho wacho gi dholuo ni harassment en ang'o? Boss nyalo biro kinyi. Kosebiro to nitie gima onego bed ni itimo to design kaka odhi nyisigo kata kaka odhi timonigo idhi yudo ka seche moko miyo pachi chako timo ang'owa pachi chako dhi koni gi kocha. Nitie gimoro kanyo sexual harassment. Ma en gima nitie kendo ma gima wa solve like every day. Sexual harassment en ni seche moko Inyadendi, boss dwaro ni timne kama, kata ng'ama dichuo moro dwaro ni timne kama, kata ng'ama nyako moro dwaro ni dichuo otimne kama. Koro sexual harassment ni iyudo ka kok ichiwori mitimo gima ng'acha ne dwaro, to odhi chako miyi hard time kata tich matek, mondo mi chieng' moro inyise ni kar tim atima kaka nidwaro ni mondo wadhi mbele. Koro iyudo ka mano toxic environment ma hinyowa kabisa. Aya, nitie gimoro miluongo ni work home balance. Ka dala gi tich, kata family gi tich, ma gima osetago ji. Ere kaka onego bed ni balance gi? Family gi tich, wang'isie Joyce. Sani kawuok Ramogi ka. Kama budoke odhiambo en family. Family gi tich osetamo ji. Iyudo kaka an japuonj mbalariany, an gi pepa, adwa mako. Nyithindo odong' notimo penj. Osemiya scripts, koro adhi go dala. Koro sa family cha, an pod adich ka. Pod amako. Pod amako script. Koro iyudo ka sama onego bed ni amiyo familia, sama onego bed ni amiyo nyithinda ka, sama onego bed ni amiyo jaoda, iyudo ka sano onge. Koro iyudo ka jaodi demand koni, nyithindi dwaro koni, dadi, tich kocha. Be nitie target moro. Koro iyudo ka seche moko ma kelo kihondko mar paro, nikech onge support mar employer kata support mar family. Koro nyaka wa balance. Nyaka ing'e ni tich itiyo maber kendo ichopo target, to be nyaka ing'e ni family ka kata odi ka irito maromo nade. Koro magi gik ma important ma seche moko jowa onego bed ni ng'eyo, nikech sama koro riembi e tijno, kama idhi dhiye jakwa Ramogi en mana dala kacha. Koro nyaka ing'e dala kanyo kik iwe. Nitie gimoro ka ma seche moko osesagowa, iluongo ni bullying. Bullying ni gi dholuo akia ni en ang'o. To nono ng'ato neno ni koro heavy, koro dwa mar mondo mi obembi. Ero. Nitie competition moro kata piemruok moro e tich ka. Ng'ane dwaro, idwaro ni berri ne boss, adwaro ni aber, an adwaro ni boss oluonga. In idwaro ni boss oluongi. Koro nitie gik moko ma ng'ato nyalo timo. Iyudo kata ka file ni monego ni obed ni chako go tich okinyi, ng'ato okawo pando. Yes. Koro iyudo ka lawruok machalo kamago, iyudo ka kendo koro chako miyi paro madang'ni. Nikech ing'e ni kopo ni desk nitie machiegni koda ka, in e ng'ama nyaka tigo e workstation na ka. To in ema seche moko ok idwara, kata ineno na marach, kata ineno na wivu, jealousy. Iyudo ka koro tich ok nyal dhi mbele ka. Magi gik ma tindo tindo ma ok wang'iyo at workplace, onge productivity minyalo dhi mbele ka. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Manya, mak mana ni bende wapuonjore kaka wanyalo bedo kod paro makare ka wantiere e tich. Isewacho moko kuom gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod aponono dang'ni mar paro e kinde ma entiere e tich. To wantiere kae mar mondo mi watieg joneno mag okinyi ma kawuono mondo gine kaka ginyalo epukana gi weche makamagi, kata ginyalo pogore kod weche makamagi. Wach mokwongo miwacho kanyo ni ponono ng'ato nyalo bedo kod dang'ni mar paro e tich, en ponono ni entiere kod tich mang'eny ma ponono kong'iyo kata mesa ne mobete kacha, to kong'iyo tich ma entiere godo ponono ng'eny ahinya ma kobedo piny bogoyo kwano ok onyal tieko. Nikech kaluwore ni bende iwacho ni tich en gino mok nyal rumo. Kitieko kawuono to ponono kiny ibiro timo ang'o? Ng'ato onego bed ni timo nang'o? Pok wachako mana kod courses go. Remedy onego bed mane achiel kachiel mar mondo mi nyakora Ramogi Ajwang' maneno wa to ponono nyalo bedo ni kale mago. Ong'e kaka onyalo pogore kod dang'ne mar paro e tich. Kapok wadhi e remedy, nitie introduction, nitie gima onego nitie atamalo moro kata statistics moro monego anyisi. Mondo nyikwa Ramogi mawinjowa kata manenowa mondo ng'e ni kare mental health ni en gima koro onego bed ni wakawo ne hatua. Nitie World Health Organization, WHO, notimo research moro mano ne 2019. To ne giwacho niya, kineno kama ji 4 nitie, achiel kuomgi nigi dang'ni mar paro. 1 out of 4. Koro ineno kaka ka wantie e studio ka ji 4, akia ni ng'ama dhi bedo gi dang'ni mar paro ka. Ng'ato achiel kuomwa nigi dang'ni mar paro. 1 out of 4. Aso ne giwacho niya, 15% kata atamalo mag 15 of working age adults estimated to have a mental disorder. 15%. Koro nyalo kawo jotich mag RMS ka te to 15%. Atamalo 15. 15. Nigi dang'ni mar paro. Koro statistics ni ma gima notim, nonro manotim in the year 2019. Koro kawuono to kawuono wan e higa mar 2022, higni osebedo mathoth. Higni osebedo mathoth to neno wach corona cha. Wach corona cha mane ochako oyungo ji e workplace ka sawa sawa ma jomoko na ogweth oko Onge tich sa nyaka kawuono. Koro iyudo ka magi gik mane oketo yungni kon gi kocha. To Dr. Menya kata kapok wadhi eri isenyisowa statistics maber kata nonro kata report ma bende nogol kanyo kod riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny ngima WHO. Kata kapok wadhi e remedy mar mondo mi wang'e kaka wanyalo tieko tuo mar dang'ni mar paro e kuonde mag tich. Ponono ng'ato nyalo bedo gi dang'ni mar paro to okia. Ranyisi gin mage? Ma ponono ng'ato koneno to koro nyalo wacho ni a an kuma dhiye ni kata kaneno ka osiepna moro kaneno ranyisi ma kamago kuome tanyise ni a in kuma idhiye ni ok kare many kony mapiyo ka gini pok ohewi. Ah, mano, mano, mano penjo malich ahinya. Maber sawa sawa. Ranyisi mar dang'ni mar paro, awacho mokwongo ni seche moko anyalo bedo gi dang'ni mar paro to akia. Yes. Koro ranyisi mokwongo en ka nindo tami. Ok nindre. Yomo ni nindi, inindo nindo tam ok obedo gi sleepless nights. Mano nyiso ni pachi dang'ni. Nikech ing'e ni nindo be inindo aninda, ayie mana nindo to tero tek tero janeko, lakini inindo mana ka pachi timo ang'owa? Pachi bokwe. Koro kopo ni nindo thagi, ng'e maber ni onego bed ni ibiro e klinik ithiedhi. Aya, nitie gimoro ka miluongo ni eating habits kata chiemo. Inyalo bedo ni ichiemo mang'eny kata ichiemo matin. Koro kopo ni chon nichiemo mang'eny to sani ichiemo matin, in gi problem. Aya, nitie gimoro kae kaka interact gi ji kata kaka iyudo ka ng'ato was outgoing, nonyalo moso ji kata mana at workplace gokinyi kodonjo. Tiyudo ka kawuono ng'ani ok mos ji. En ng'ama nyalo kale akala to be oling' aling'a. Yani obedo withdrawn, iluongo ni withdrawal. Yes, obedo withdrawn. Koro magi gin ranyisi ma matiende ni ng'ato nigi dang'ni mar paro. To kik wajaj jogi, wang'i kaka wakonyo jogi. Nikech kok okonygi, tanyisi ni onge kaka wanyalo timo target wa kacha ma wachopi. Koro magi achiel kuom gik ma seche moko wanyalo ng'iyo. Aya, maybe katimo maybe the last point. Kidwaro ng'eyo ni in gi dang'ni mar paro. Nitie ranyisi moro ka ma nyaka koro ing'i. Nitie gik mane ihero ga timo. To koro ok itimgi. Tinde ok itimgi. Kendo ineno ka ti ok gi make ni sense. To gigi nihero kabisa. Kata ka nidonjo e ofis, nitie gik mane ihero kata sani koro ok itim gigo. Ma nyiso niya, pachi dang'ni, pachi dwa weyi. Koro many kony kapok gik moko dhi marach. Ato nikech wang'eyo ni magi gik matimore, gitimore nyaka kuonde mag tich. To ponono gima kamae kotimore, ponono ere kaka onyalo ketho tij ng'ato. Kaluwore ni in koro isechopo okang' ma koro chal mari mar paro ok ni kare. Ere kaka magi nyalo ketho ne ng'ato tich, kata nyalo miyo ponono tich manyicho timo ok dhi kare, kata ok dhi mbele e yo maber. Ng'ama nigi dang'ni mar paro, mana kaka nanyisi ni engine mar gari, e gari, weri gi body. Body ok nyal riembo gari, en mana engine no. Engine en wich. To kendo ineno kata mana Muma be osewuoyo wach mar wich ni sana. King'iyo Jorumi 12 verse 2 ni kanyo. Iyudo ka wacho ni kik uher gik piny to pogreuru e paro kata lokuru pachu. Koro loko paro ni en gima very important. Gima natemo wacho ka niya, ng'at ma pache dang'ni ok nyal bedo productive. Matiende niya, ok onyal timo ticha maber. Ibiro dondori gi boss, ibiro nikech ok inyal reach the target mane idwaro cha. Ibiro riembi e tich. Ng'ama nigi dang'ni mar paro ok nyal riwore gi ji. Yani gimoro ing'e ni tich ok inyal timo kendi. Koro nyaka iyud ni idwa ng'ane oti konyi, ng'ane okonyi kacha. Ng'ane ok nyal riwore gi ji. Kok inyal riwore gi ji, inamaanisha nini? Onge kaka ibiro timo tijno maber, matiende niya, ibiro weyo ang'owa? Ibiro weyo tijni. Aya, nitie gimoro kae miluongo ni matemo adwa nataka mowuoyo mana matin. Iluongo ni financial hardship. Kawuono ineno kaka ji ywak koni gi kocha. Ji ywak koni gi kocha. Ngima tek ne kila ng'ato. Ngima tek. Usuru be ijuogo ji mang'eny. Koro ing'iyo ka salary ni, nitie ng'at mane ng'isa ni an ichula 10,000. 10,000 ni awinjo ni ot pod ing'ade. Ot ing'ade ka NHIF, NSSF, tax, yani ushuru koni gi kocha. An adhi ot gi siling 6,200. To dak e ot siling 4,000. Ng'ani nigi nyithindo, ng'ani dwa ni ochiem ka. Donge ineno ka ng'ani tayari, nyithindo nitie e skul. Tayari ng'ani osebedo gi dang'ni mar paro nikech wach mar pesa. Koro, wach mar dang'ni mar paro ni, Nyaka en gima nyaka koro wakaw akawa mondo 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 wang'i mondo wang'i kaka watimo nikech dagni mar paro ni emomiyo kata ji moko osekawo ngimagi. Ibiro yudo ka ng'ato dhi kawo ngimane kacha nikech ang'owa? Nikech e tich ka ok oyud support kata jok manyalo hoyo chunye e, e, nikech e, dala kucho entie gi problem ka ka tich ka en gi problem. Koro ng'ano wacho niya, Oya weya ngimana does not make sense nikech onge kama onya yude peace, onge kama onya soye wiye. Nadhi e training moro Kisumu, noluonga to iluonga ka gimoro osetimore. One of the employees kata achiel kuom jotich kanyo koro ka wang'iyo CCTV ng'ani nodang'ni kabisa. Nitie nitiere nitiere kata yawo moro kanyo, yawo moro kanyo but tich kanyo nikech gitiyo gi pi mang'eny. Koro ng'ani Omo ni chikore ka, ochako dok. Obedo piny, ochako oduogo. Omo nochikore. Koro mar adek, ochikore modonjo ang'o? Odonjo e yawoni motho. Koro noluonga niya, bi nikech waseneno ka gini koro e omawa ng'ato, employee achiel. Matiende ni seche moko cases gi be ng'eny ka. Koro gima itim, bi iwuonwa gi employees gi. Anyisi niya, kawuono gima iluongo ni suicide kata suicidal thoughts ni kamoro amora. En e family, en at a place of work. To iyudo ka seche moko suicidal thoughts gi ema miyo seche moko timo ang'owa wa, yani achiel achiel gia kuom kama iwacho ni kama ng'ato tiye. Nikech iyudo ka kacha ng'ato ok dwari, pressure ni kacha, kidhi e family kucho be iyudo ka seche moko jaodi kata chuori no ok mi support, en koko. Koro iwacho niya, kar ngimana useless. Emomiyo ji mang'eny osewito ngimagi. Koro wanya wito ngimawa kata ma e tich kaka ok watang'. Yes. Ato koro remedy en mane mar mondo mi ponono wageng' gik ma kamagi? Kila ng'ato ka tiyo to ong'e ni oketo mbele kata oketo maino kit kaka pache tiyo. Kaluwore ni mana kaka iwacho ni wich e engine ma ponono kogoyo kata lock ok inyal timo gimoro amora. Ok inyal tiyo tiji e yo makare bende ok inyal kata balance. Obed tich, obed ot. Ere kaka onego bed ni koro wang'iyo ni lwasi mwatiye nitiere e yo makare. To bende adwa ni duokna mano mondi kapok wawacho kata kaka jogo mondiko ji e tich, employers, onego bed ni ng'iyo mental health mar jogo ma gindiko e tich. An gima anyalo wacho kendo kata gima anyalo konyogo ng'ato oko kacha. Nikech cases gi to a handle pile. Magi cases ma handle pile. Koro, gima anyalo konyogo ng'ato oko kacha, nitie remedy. Kopo ni ichako neno dalili moko mwawacho ka, dang'ni maparo, ang'o, seche moko ibedo, i feel rejected, seche moko in gi suicidal thoughts, kichako neno dalili gi, to gima onego bed ni workplace, gima onego bed ni workplace, work, workplace timo. Kawuono, as we speak, every workplace, mano directive man, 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 after COVID-19, aparo ni nokel. Every workplace nyaka wuo about mental health. Nyaka ging'i kaka ginyalo support employees. Yes? Matiende niya, workplace kacha, nyaka wabede gi policies, gimiluongo ni policies, kata procedures, madhi protect our workers. Chike. Chike. Manyalo protect our workers. Nikech kok waketo chike gi, tiyudo ka seche moko, an kabiro, seche moko an e wiyi kacha, in report kuoma, to ok asomo chike gi maber. Seche moko anyalo nyanyasai to an extent, mitimo ang'o, inyalo paro kata mana kawo ngimani. Koro chike gi ema dhi konyowa ka. Asto awacho niya, workplace is another family, an extended family. Sama itiyo gi oganda kata itiyo gi ei jou, make sure ni ineno jogi kaka family ni, kaka anyuondi. Nikech ang'o? Sani kata ka gimoro otimore ka, ng'a biro ringo teri e osiptal? Mana jomitiyogo. Mana jok mitiyogo gi. Koro nyaka ibede gi relationship maber gi ang'owa, gi jok mitiyogo. Koro awacho niya, employers wa nyaka miwa alwasi maber mwanyalo tiyo. Kendo jowa nyaka, nyaka wami training. Mwanyisgi niya, workplace is home away from home. Koro gima nyaka itim, nyaka make workplace no obed kamoro maber manyalo miyo mental health kata manyalo miyo paro bedo gi gine, you know, shaped one line manyalo miyo ng'ato bedo productive. Koro employers wa nyaka tim gimoro. Gima nyaka gitim achiel en ni waket workplace procedures maber. Namba ariyo, wamiye jok miluongo ni jotichwa gi gima iluongo ni listening ear. Yani wawinjgi. Ing'e ni seche moko Joyce inyalo bedo no ok inindo kata otieno. To adieri ibiro kata e desk ni ka to be ji neni anena kaka iolno to onge kata ng'ama penji ni to Joyce Ang'o timore? ang'o matimore Kata kawuono? ang'o marach? Ang'o matimore kawuono? Koro nyaka wabede ni wanyalo keto gimoro kata mar kinde mag yueyo, kinde mag rusa. Ok en anena tich ma ichiew okinyi en Monday to Saturday, jomoko dhi nyaka Sunday. Eh? Nyaka wabed gi kinde mag rusa ma ng'ato nyalo timo ang'o, ng'ato nyalo yueyo, ng'ato nyalo bedo gi familia ne, ng'ato nyalo kawo break. Nikech kok wabedo gi ma, tanyisi ni seche moko mental health wa will be so wanting. Gima chielo monego bed ni watimo, wan kaka employees, ing'e ni awuoyo about employer, awuoyo about employees. Employees nyaka walok mindset wa. Tich kokelie ok en battlefield kata kama ji gore. Ti tiji, dhi dalani, dhi odi. Yes. Ae ae lawruok moko mag oyuma. Kata piem. Kata piem mag oyuma e tich. Aseneno piem gi an kuonde masetiye te. Nitie kata kamoro mane atiye to ka naneno ka ok ber namiyogi oboke mag resignation. Nikech gini ne dhi hinya. Imagine natiyo e school. Atiyo e school to ka, sama atiyo e school ni kwagolo results kata ka nyithindo otimo penj to koro ubed e mesa udiscuss ni to penj ni nodhi nade. Jatendwa ok ne effort wa, en oneno anena gik maricho. Koro no, no threatenwa, no threatenwa ni ing'e ni ibiro neno the blue gate, gedwa mar school ne blue. Wabiro matiende ni ibiro riembi ka. Ineno? Koro iyudo ka gini, in in gi wasiwasi, inya riemba ka. Koro ineno Itiyo kiluor. already dang' mar paro osedonjo ka. Nikech ok in gi security mar tich mitimono. Yes? Koro iyudo ka threats go, nyaka bosses wa koro tim ang'owa, wa diminish threats go, nikech threats gi adieri ema osemiyo seche moko most of us pachgi dang'ni. Koro nyaka gigi wang'i. Miya penjo moro. Ilero kanyo makare ahinya, to wach mok ilero nikech wantiere kod mana kaka isewacho ni onego bed ni waloso lwasi makare mar tich. Iwacho ni achiel kuom gigo ma ponono bende kelo kata dang'ni mar paro monego bed ni wakedo godo matek sani. En wachno ma iwacho kanyo ni ponono chocho ratiro mar ng'ato. Mano miwacho ni ponono kata mano sexual harassment. Kawacho kanyo kod dho ngere. Nikech inyalo yudo ni kaka ng'ama nyako ponono nitiere jatendi moro ma ponono dwaro ni timne gimoro kapok ponono omedi kata lemo kata omedi osara. To bende nitiere joma chuo moko ma ponono mago bende timore negi. Ponono nitiere kod jatende moro ma ng'ama miyo ma ponono dwa notimne kama eka en bende one ka otimone kama. Mago to ere kaka wanyalo deal godo ahinya ahinya to e kuonde mag tich. Kaluwore ni kowuok kanyo ng'ato koro nyalo wacho ni a kose tich matimo ni ponono neno ni aonge kod lony mane modwaro ni atimne kama mondo ponono omeda kata osara moro kata ochora e lemo. Ma gimosebedo stumble block sana sana especially joma mine. Research moro notim ma ne giwacho ni atamalo 79% 79 mag mine matiyo kata nyidendi dhi through what we call a sexual harassment. Adwa nawach kamae. Sexual harassment ni en gima kiling' go to gini dhi hinyi. Ing'e ni seche moko Joyce, seche moko ibiro yudo ka boss ni madichuo osiko sundi asunda, osiko sundi asunda, itamori ok abi medi osara. Itamori an wadwa ni watimni promotion. Imagine isetiyo kamoro wawach ni kata higni 5 to tijini koro inyisi ni mondo michori e ngas machielo nyaka iyie ayia itim gini. Wanyisie nitie gima iluongo ni report system. Ing'e ni luoro en gima rach kata fear. Fear en gima rach nikech fear ni ema osemiyo luoro ema osemiyo nyidendiwa seche moko osedonje obadho machalo kama. Sama you are going through this, discuss gi ng'ato. Ing'e gima wakiaga ni ok onego bed ni arito ma adonje depression kacha koka achako manyo counselor. Kopo ni idhi manyo jaoch kawuono does not mean ni you are weak. It does not mean ni in koro ni piny obagi. It means ni pachi cha kata mental health ni cha itimo ang'owa imiyo first priority. Koro what must be done? Nyaka wabed gi report system. Kopo ni boss sundi, boss pushi mondo itimne gimoro koko timni gimoro. Ae, better iwe kata mana tijno. To kapok iwe tijno, to manye jahocho moro ipimne wachni. To ng'at moro nitie ka iluongo ni HR. Tinyalo yudo ka HR e ng'ama ndiko ga ji cha. Donge? HR, human resource ema ndiko ga ji cha. Tiyudo ka HR ni ema seche moko sundi kama. Koro iwacho ni to gini adhi report kanye? Wanyisie. Many jaoch, ipim go wachni mondo onyisi kaka you can go through it. Nikech ing'e ni tijno be pod idwaro, donge? Idwaro tijno mondo idhi go mbele gi nyithindi kamano kamano. Koro Ok ibi we tich dichiel ni an boss pusha kama many jaocho kata gona simu abiro weyo namba na simu na ka otim gima iluongo ni therapy to konyi nikech adieri kopo ni give in to this kata in eri inyalo miyi cheo no haya kata ero medi osara no to medi osara no ayaki ochako donjo ka otieki ibiro ka koro you are even more depressed. Koro anyiso nyisa jowa ni kopo ni seche moko ikale gik ma kama to many jahocho ipimne a professional counselor ipimne mondo okonyi gi paro kaka inyalo dhi through this. Yes. To wach mar jomoko ma po nokia kaka onego bed ni gi balance sa mar tich gi sa mar bedo gi familia. Mana kaka ichiwo ranyisi kod in japuonj mbalariany. Yes. Po nono koro idwa ni ting scripts mag penj idhi ot kacha mar mondo mi imak gi kata itim marking mar mondo mi po nono intiere kod deadline monego bed ni itieko nono penj ma kamago mar mondo mi ponono iduok duoko ne nyithindo nyithindo dhi kata e rusa kata e yweyo. Onego bed ni balance mane yo machalo nade nikech e skul koni intiere kod pressure mar mondo mi itiek kata e tich koni intiere kod pressure e ot koni be kiting'o gigi nyithindo kasi ka ponono kin ng'ama nyako wuon paru okasi kae kin ng'ama miyo kin ng'ama dichuo ponono jaodi bende okasi kae ni odwaro ni ponono ni imigi time magi onego bed ni deal godo nade. Ah, mano penjo malich ahinya. Tich ewa wacho ni tich ok rum. Kendo kata kaka kawuono aonge Ramogi ka, to ng'at machielo nyalo bedo ka. To family kacha, family kacha kaka kawuono awuoke, onge ng'a nyalo replace En tiende nang'o? Nyaka ng'i ni saa mar tich en saa adi. Tich idonje saa adi, tiwuok saa adi. Awacho niya, ae ting'o tich, yani tich mar tich, ae ting'o tich mar tich kitero dala, kitero ot. Ae dich mar tich, yes, sama onego bed ni in e dich mar ot. Nikech ot ka be nigi jukumu. Gima na agombo kwayo, especially nyidendiwa mwadak go e udigi. Seche moko ka ng'ato oduogo, kata ka dichuo oduogo oa e tich, rwake maber. Tich kucho, seche moko en kama lich ahinya. Koro kopo ni ok ayudo home, yani ok ayudo dala kama awena anya yude dalani, to seche moko idhi yudo ka kihondko maparo ni dhi timore kama. Koro nyaka wang'e ni saa adi madhi e tich to gige tich atimo nade. Alafu saa adi monego bed ni an dala to sama an dalani kata sama an ot ni adwa timo ang'o gang'o gang'o gang'o. Nikech seche moko nitie jomoko iluongo ni missing parents. Missing parents gin jok moko madwaro pesa, gin gidwaro pesa throughout. Gin ginyuolo nyithindo to nyathi okia, nyathi nohinyore kata mana 3 months ago. Nyathi nowang'. To king'i ni en gi jatich, ondiko jatich. En omanyo pesa. Koro nyathi to nowang' to kia, to en e miyo maka. Koro iyudo ka gigi seche moko wanyalo bedo ni wadich ahinya e kit tichwa ka, to seche moko dichwa ni dhi hinyowa nikech odhi ketho family marwa. E gino miyo iyudo ka seche moko Nairobi ka gimoro miluongo ni single parents iyudo ka koro kendo ng'enye kabisa. Nikech ang'owa, ji odich manyo pesa to gi neglect family. To family no kise neglect, ato koro in kanye? Ibiro manyo pesa no ere iyude, koro idhi chame gi ng'a? Koro anyiso jowa ni wayie strike balance mar tich to kod ang'owa family. Tich en 8 hours, kata kopo ni idhi 9 hours, jomoko awinjo ni idhi kata 10 hours. To wach niya, 10 hours ni adonjo tich 8, adonjo tich saa 2, to awuok saa adi? Awuok saa 10 kata saa 11. Koro saa 11 nyaka maybe saa 4 kapok adhi nindo, onego bed ni ang'iyo nyithinda, be otimo homework, nyithindo gi bo chiemo, nyithindo gi afya gi chalo nade, to jaoda to mantie ka. Koro iyudo ka seche moko kata mana family meeting, kopo ni inyalo bedo go, to family no be dhi adhiya maber, koro iyudo kata ka seche moko ka tich kacha kolwar, tiduogo ilande a safe hand e family ka. Yes. To thothne wang'eyo ni wachni mar dangni mar paro kata mental health en gino ma ponono ji kowinjo to en gino ma wanyalo wacho ni nitiere stigma moro ma ng'ato bedo godo kata ng'ato bedo stigmatized. Ere kaka wanyalo tieko stigmatization ma kamae ahinya ahinya to e kuonde mag tich mar mondo mi ji katiyo kacha to kata kowinjo ni ng'ane kale kama to kik koro ne gikwede ni aa ni en koro ok en makare ok wanyal associate kode ponono wan bende gini dipo komakowa. Stigma ni Joyce en gima lich ahinya. Awacho kae niya, seche moko ka ng'ato wacho ni an gi mental issues, to ibiro paro ni janeko. Kata inyalo paro ni ng'acha weak, kata inyalo paro ni seche moko ire, donge seche moko wach juok be osedonjo kata ka. Yes, to ng'ani to kar tich ema hinyo, kata ng'ani kar family modake cha ema hinye. Koro awacho niya, stigma en gima seche moko nyalo bedo. Anyalo paro ka ayaki nokwongo donjo, tiyudo ka jayaki nok kata mosi. Okombe mometho go bo idhi wang' awang'a. Mano iluongo ni stigma mano osedonjo. Mental health en issue ma is very healthy. Koro tiende niya, onego bed ni kapok i judge ng'ato kata pok ing'ado ne ng'ato bura, ng'e ni ng'ani en dhano kaka in. Ng'e ni ng'ani tiyo gi remo mana kaka in. To kata mana in no, ibiro yudo ka seche moko you are not immune to mental issues. Koro, handle ng'ani kaka brother. Yani, be your brother's keeper. Joyce, dwana mosi okinyi kadonjo apenji ni how are you? Yes? Koro kidwoka kata kichako nyisa ni ato nok anindo kata kama kama, anyalo yudo kaka konyi. Wabede gi osiep e kar tich. Wabede gi ng'ato ma seche moko wanyalo nyiso gima we are going through. Wabede gi forum mwanyalo share e wechewa nikech ing'e ni a problem shared is half solved. Iwacho kanyo makare ahinya to ponono kuonde mwatiyegi ginyalo biro kod programs kaka mage ma ponono nyalo konyo jotije matiyo negi mar mondo mi ng'ato kik bed abeda ni ponono en aena tich asasa ma kata en koro ko en kacha kochiew gokinyi to ong'e ni e koparo dhi e tich to owinjo ma kosejony kata kapok ochopo kacha to koro odhi adhiya kaluwore ni ong'e ni ponono miso dwe nyaka oyude pesa moro kaluwore ni entiere kod familia. Ponono programs mage ma jogo mondiko ji e tich nyalo biro godo mar mondo mi orit kit paro kata chal mar paro mar jogo matiyo tich e kembe kata e kuonde tich mopogore opogore. Wow. Mano penjo maber malich. Namba achiel, program mwanyalo kelo e kar tich en giluongo ni training. Mental health awareness. Mental health awareness en ni tiende niya, kaka watie Royal Media ka, wanyalo manyo jahocho kata an expert in mental health. Titimonwa training. Wanyalo time ki departments, wanyalo time ki galamoro, kata kamano. Then, apart from training, nitie gima miluongo ni team building. Team building, mae gima timo Nairobi ka most of the time. Akawo jotich, atero kamoro, wadhi watugo kacha, wawuoyo. Iyudo ka team building no, chalo, yani, dhi kelo cohesion. Kata ji dhi riwore, ji wuoyo, ji nyiero. Koro tension made bed kacha cha, isetimo ang'owa, isegolo. Then, awacho ka ni policy, workplace policy. Wabede gi policy kata procedures moko, chike moko ma ji nyalo follow mondo wakony jowa. Kik waket aketa ji kata jotichwa nwasundo gi ni work, work. Ma ok en punda, ma ok en robot, ma en dhano. Dhano ni, en iluongo ni dhano wiche dhano. Wiye no. Wang'i ni to wi dhano ni, wan watimo nang'o? Koro wabede gi policies moko manyalo support our mental health at place of work. Then, nitie gimoro ka miluongo ni hera. Hera ni ing'e ni en seche moko en gima duong' ma kopo ni wanyalo wache to wanyalo wache ka kata mana higa achiel. Hera en gima ber jokama kendo bedo kind en gima ok ng'iew. Nitie gik moko miluongo ni appreciation. Sama ng'ato otimo gimoro maber, kata mineno ng'ato make an effort, jatich o make effort, nyis jatijni ni ang'o, idhi maber, erokamano, yani give him a pat at the back. Ma is one way mwanyalo encourage go mental at workplace. Appreciation. Par niya, kapo ni idhi e tich kama employer ng'i kaka kwenda huko. Employer ng'i kaka maybe good for nothing. To ere kaka idhi enjoy tijni. Koro anyiso employers niya, mondo wa create environment maber, yani lwasi maber mar tich. Onego bed ni watimo gimiluongo ni appreciation. Wa appreciate jotichwa. Jotijgi can be appreciated kata mana chae okinyi ka Joyce akia ni chae makani ni kanye. Yes? Chae moro mokinyi cha minyalo kel cha. Ikelo chae tu. Paro niya, by just kelo chae, no, inyis jotich ni jokama ang'enu a mabor jomoko, timo ang'owa, chae biro bedo ka, koro kibiro tinyalo metho kama. Paro ni mano kende, osenyiso jatich cha e pache ni ang'o, yawa ka, kar employer wa, o employer wa, o appreciate wa. Koro, appreciation is a very good thing. Ma dhi nyaka bosses wa mwa report to, supervisors, to gi any other boss. Ma message ma nyaka dhi negi. Appreciate your team. Team mitiyogo no. Mano e family ni, to kendo mano e team, pok aneno kata football team moselocho ka ng'ato ka defender dwa mana defend, goalkeeper dwa mana omak ball, to striker cha dwa mana noluw. Jogi nyaka tem te ni giloyo, to loyo ni goalkeeper participate, defender participate, midfielder to gi strikers. Koro let us work as a team. Teamwork no e gima dhi konyo mental health ka. Joyce. Ilero kanyo makare ahinya. Dagomb mar mondo mi asom ane moko kuom ote ma joneno mago osebedo ka oronwa. Anyisi nyakwa Ramogi Ajwang' ni inyalo bedo kuchwalonwa ote, penjo, paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Abiro mana somo moko kuom ote kapok wadhi e yueyo. Ote ma kamago bende jahocho Dr. Manya mantiere godo okinyi ma kawuono biro bedo ka duoko moko kuomgi mago penjo kata paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa odiochieng' ma kawuono. Kachako kanyo kod ote mokwongo, mano mar Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu Odheyo. Owacho ni asedonjo e chenro makare. Joyce dang'ni mar paro biro gi lwasi marach mar tich. Achiel kuomgi, aya kata kamano ote ma kamano rumo piyo kapok atieko some. Aya owacho kae ni achiel kuomgi en pesa matin to tich kaliech. Aya mano ote maliw kanyo ahinya. Ote machielo Jackie Nyarmodi wacho kanyo ni mental cases opong' kar tich malich. Starting with bosses, narrowing down to workers. Dhano kelo shida and frustrations at home to work. How can this be controlled? Ero mano penjo ma Omenya biro bedo ka duoko no okinyi ma kawuono. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu, anga som mano ote mano mogik, kaeto iduoknwagi kapok wadhi e yueyo odiochieng' ma kawuono. Owacho kae ni asemol kodi e twak, kamedo puonjra mang'eny kuom mago tapenjo, to penjo na maduong' nyalo bedo ni tho losa losa maonge break. Ibed ka iwach ma luongwa kanyo, idhi komachielo bende igo mbaka gi jomoko ma tich ok inyal tiyo, en wuotho gi kuotho, yani odiochieng' rumo maonge gima itimo. Kaka en jahocho ma itieko stress kuom ng'ato. Iyudo ni ng'ato nigi stress to dende pichni. Mipenjri ni kara stress en ang'o? Olernago mos. To tuoche mage mokelo e del, ranyisi mage gin mage? Ma ka ineno to ng'ato, ma kineno ng'ato to nyisi ni en godo. Aya, mago mana moko kuom penjo ma joneno magwa penjo odiochieng' ma kawuono. Wachak kanyo kod ote ma bende noor kanyo kod Jackie Nyarmodi. Openjo kanyo ni starting with bosses and narrowing down to workers. Dhano kelo shida and frustrations at home to work. Mano inyalo ga e yo machalo nade? Kaluwore ni mano ema koro miyo kata lwasi mar tich kae ok nyal bedo maber. Kwatiyo kata kod ranyisi, inyalo yudo ni intiere kod kata jatendi moro. Po nono owuok oko ot kacha ka entiere kod dang'ni mar paro. Kobiro e ofis kae to koro oger pino, okeko mana gi kila ng'ato. Weche ma kamagi inyalo tiek nade mar mondo mi joma tiyo kae gi gin bende gino kik affect gi? Gima nyaka koro anyisi ni kineno kata ma jotendwa. Jotendwa gi be mana dhano. Seche moko kata chuo ti goyo. Seche moko rodhi saa saa. Kobiro e kar tich ka, omero ger pino. Yes? Iyudo ka frustrations gi to nitie. To gima nawacho kae, ma nawacho, ma nanyiso jawinjo ano, nitie gima iluongo ni mental health awareness training. Training ni watimo ne ji mondo kata mana bosses wa motelonwa ka obed gi gimoro miluongo ni emotional intelligence, kaka ginyalo control pachgi. Yes, ang'eyo ni seche moko wanyalo dhi through a lot, especially families wagi. Ang'eyo ni seche moko nitie dang'ni mar paro koni gi kocha kata frustration manyalo bedo koa kuom dalani ka. To dwani wa strike balance. Wang'e niya, tich en tich, dala en dala. Mano e gima achako awacho. Yes? Nikech ibiro yudo ka seche moko frustration nicha kikele nikech feelings so gin gik mwawuothogo. Sama isekele e workplace ka, idhi kosana gi ji mang'eny, idhi kwarusa ji mang'eny. Koro frustration gi, onego bed ni wang'iyo kaka wakonyo jogi, nikech kata ma bosses wagi, gin mana dhano jokama, kendo gin be gidwaro mana ginene, paro maler, yani kata mental health, good mental health, manyalo miyo gi gitim tijno e yo makare. Koro watim more of mental health awareness. Waket jotijewa te, despite of the rank, waket gi te, wanyisgi ni ang'owa, in dhano, inya bedo gi dang'ni mar paro. To kibedo gi dang'ni mar paro, onego bed ni itimo nang'o? Yes. Aya, ng'ato bende openjo ka ni pono ni nyalo bedo kod stress to dendi pichni, mipenjri ni stress kara en ang'o? To bende owacho ka ni ranyisi mage to nyalo bedo na, mage ma kineno to ng'ato, ma kineno kuom ng'ato to nyisi ni entiere godo, nikech bende owacho kanyo ni ponono ng'ato ochopo e ofis, en tije en mana kuotho, ok oti. Mago questions ariyo. Question mokwongo, ng'ato nigi stress dende pichni owada, awacho ka niya, ka in gi stress, inyalo chiemo mang'eny, kata inyalo chiemo matin. Koro seche moko ng'ato chiemo mang'eny, ing'e ni kichiemo mang'eny to Joyce ibiro ka dendi koro ochako medore donge. Koro wacho ni, To ing'e ni ka del omedore to wajawacho ga ni eh, ng'ani boss, ng'ani ng'ani Ng'ato chiemo paro ng'ani maber, winjo omenda dhi maber. maber. Donge? Koro iyudo kaka del medore to kar ng'ani nigi stress. Yes, nikech ng'ani nikech dang'ni mar paro odhi ochiemo mang'eny to chiemo mang'eny otimo ang'o kelo dende mapichni. Aya, openjo kacha niya, to ka ng'ato dende pichni to en gi stress to kare inyalo ng'e nang'o ranyisi mage? Wang'isi niya, seche moko ka wiyi bari idhi e osiptal opimi onge tuo amara gini stress gini dang'ni mar paro ibiro yudo ka seche moko ng'ato wiye bar iwinjo ka wiyi bari to kata idhi osiptal tuo no onge ng'ani seche moko dhi through a lot odhi through stress then namba 2 awacho ni withdrawal ibiro ka ng'ama kama seche moko nitie gimoro ma nyocha obedo notimo sani koro ok otim okay ng'ama kama seche moko kopo ni ipenje ni to inindo saa adi titiyo saa adi ibiro ka seche moko ok onindi kata oversleep onindo zaidi yes koro ibiro ka seche moko magi gik ma seche moko nyalo miyowa ranyisi ni ng'ama kama dwa nokony is going through a mental crisis yes aya nitie penjo moro ipenjo kanyo jawinjo openjo aya wacho ni openjo kae kanyalo mana somo ote ma kamano bende openjo kae ni kuotho gimoro wacho kuotho ni kuotho mang'eny in ok ibed piny ilond kae to konono tich mor teri kata kacha ok itime e yo makare nyakalondo jo nyakalondo gi to nyaka kony koro gima seche moko osemiyowa kata mana stress at workplace en gima iluongo ni rumors ni Joyce owacho Joyce biro nyisa kuodhona gimoro ni ing'eyo kama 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 notimo kama kik inyis ng'ato to an achako adhi anyiso ng'ato ni kama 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 kik inyis ng'ato koro ibiro ka seche moko iyudo ka workmates gi kata colleagues ne kuodhi ibiro feel nang'o iwinjo marach gimoro gima kamano ibiro ka seche moko ng'ato odhi omake pache modhi omako paro ang'o ma jogi kare ok atim gini maber kare an anona useless ka kamano kamano stress odonjo kuom ng'ani koro jok malondo piny gi onego wamigi tich nikech jogi onge designation kata tich sama indiki cha ni in ibiro lond piny kikuodho ji koni gi kocha onge an pok aneno kama kamano ng'ani chalo ka gima oonge tich ka to kendo ng'ani magi jok monego koro omi yweyo ng'ani pare niya en gi mental issues nikech kata ma jokuotho ka bedo gi gima iluongo ni low self esteem by the way Joyce sama iwuoyo kuom ng'ato ng'e maber ni in gi low self esteem yes in gi mental issues monego bed ni konyi tir mar mondo mi inyise gima kuodhe neno sani kopo ni wakosana kata nitie gimoro ma afeel ni itimo marach dong anyisi Joyce bine gimoro ni timo ka to ok odhi makare kama kama donge kamano at least en gimo conversation ma mature to sama ng'ato iyudo ka koro kuodhi gi ng'ato moro kacha Cleopas moro kacha ibiro paro ni to kare ang'o masetimo ka momiyo jogi ok nyal nyisa ng'ama kuotho ng'ama londo piny gi wach koni gi koni en ng'ama nigi paro monego bed ni konyo yani en gi mental issues kata mental crisis wakony ng'ani ng'ani odhi one counselor ng'ani odhi owuogo mondo ong'e maber niya onge tich manondik kacha cha sama ni obedo employed ni in ibi kuoth kilondo piny koni gi kocha magi jok mosekelo kata gima iluongo ni conflict at place of work awinjo to ji gore ka otuma koro ji tuomo wigi ka asto yudo kata seche moko ng'ato koro gole tich nikech Joyce adwa ni wakaw yueyo marwa mokwongo nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wamodho mana pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Koro nyisa in kadi mane momori ka? Ok iwinj gima awachoni. Odiochieng' mar nyasi ji nigi wuoyino ne giringo ba gilal. Gin giherore to gidwa riwo arus. Oromo jatelo Sanzu, oromo. To kendo ineno nambani. Ema siko goni waya madoli simu sa ka sa. To onge odiochieng' moro amora ma waya madoli osego nambani. Hello. Jana maka Urshil Gil, milion 2. ng'ato oorona smiley achiel kende, Param dwokone smileys ariyo dichiel, to Param kendo dok gone dole ariyo. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawabanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda te zowatengo bolingo nangai. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, sa apar odhiambo, mana e Ramogi TV. Unapanga kufanya nini do? Mi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Aki siamini Mokaya, I'm I love- so grateful I to love how- Viusasa. I love I how am excited so you are. grateful. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Nyambu. Asanti, Nyambu, asanti. This is yours. Asanti sana. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore koda paro makare e tich kata e yore mopogore opogore mwanyalo neno ni wabedo kod mental health marwa e kuonde mwatiye obedo makare mar mondo mi ngimawa bende odhi mbele e yo makare kaluwore ni wacho ni ka pachi ok ti e yo makare to ok inyal timo gimoro amora e yo maber, obed e tich kacha kata obed e ot kamidake. Onego bed ni waketo maino e neno ni paro marwa en paro makare maonge chochni moro amora. Kapo ni kitudori kodwa gi sani, antiere kae kod Dr. Austin Omanya Jahocho ma bende watwak godo mar mondo mi wapuonjre kaka wanyalo bedo kod mental health makare ahinya ahinya to e tije mopogore opogore mwatiyo, obed tijego mag andika kata tich ma kata in iwuon indikori. Bende oteni mimedo chwalonwa wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel kwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Dr. Omanya, kwadhi mbele kod twak marwa kata kapok wadhi mbele kod ote, akia ni wasom ote mondi ma bende joneno magwa pod ichwalonwa. Ote ma kamago ibiro bed kiketonwa bang'e. Wach moro kae bende janeno marwa nowacho kae ni wach ma bende medo kelo dangni mar paro kata miyo ponono ng'ato state mare mar paro ok bed makare ka en e tich. En wach mar chudo. Iyudo ka ng'ato seche moko ketne tich mang'eny motiyo to ponono kowuo ochopo kata miso dwe, pesa modok godo ot en pesa matin. Koparo kacha ni entiere kod rent onego bed nochulo, onego chiem, onego rwakre, ponono entiere kod familia, en gi nyithindo madhi e skul, weche mag thieth bende nitiere kae. Magi moko kuom gigo ma bende podi medo miyo ng'ato ponono chal mare mar paro ok bed makare kata ok bed mokwe e kamotiye. Magi tinyalo konyo e yo machalo nade? Giwacho ni tich ka liech, pesa ka puoyo. Seche moko wach pesa kata wach manyonge osekelo shida ahinya e seche moko kama watiye. Wanyisi niya, gimiluongo ni financial management, kopo ni ok opuonjwa, ing'e ni Joyce inyalo yudo kawuono kama tiye ichulo kata 10,000. To 10,000 gi ngima ma kawuono ok nyalre, supermarket kata dhi gi siling 10,000 ibiro ting'o ma gigi e kibeti kama kibiro. Miwacho ya to gimaya. Eh? Ngima oridore ma seche moko siling 10,000 ok nyal ginene, ok nyal chulo ot ma jikimui ma ibed ng'ama biro e tich pile kamor. An gima wacho niya, puonjri gimoro miluongo ni entrepreneurship. Kawuono adieri kuma ngima odhiye, kopo na 10,000 emirito nyiso dwe, bibiro yudo ka seche moko tich bedo matek. Koro gima watemo jiwo jowetewa kata jonenowa niya, bede gi streams of income, kata kamoro minyalo yude kacha matin, iyude kacha matin, iyude kacha matin. To nikech ang'eyo ni seche moko saving no, kamichamo kende mok inyal yudo. Koro iyudo ka savings ni bedo matek. To wanyisie, nyaka ng'ato ang'ata bed gi savings culture. Aseneno jok maywak kaka diere mane antie TSC, ayudo ka jopuonj seche moko mane chulo jopuonj gi loan mang'eny, jopuonj timo ang'o, to nanyisogi niya, jokama, pesa ni to thin, to gima ang'eyo, ni ka wabedo gi gimoro miluongo ni savings culture, kata savings culture iluongo nang'o? Kungo pesa moro. Ka wanyalo bedo gi kungo, ikungo king'eyo maber ni nitie gima idwaro timo kacha. Dalawa kacha nitie lowo. To seche moko wan Nairobi ka, to wakia ni lobno nyalo kelo pesa. Ka in Nairobi ka, to seche moko nitie gimoro minyalo timo dala kacha matin. Yes? Inyalo kungo titimo gimoro dala ka matin. Koro ok ibed niya, ni pesa moro matin ni ema idwa rito ka. Ma frustration. Gini dhi hinyi ka. Koro gima onego bed ni watimo jokama, ayie ni tich to kaliech, pesa kapuoyo. To gima inyalo timo, work also on yourself, kendo bende ibed gi gima iluongo ni kungo kata adita moro manyalo konyi kiny, ang'owa, ka seche moko dhi marach, inyalo chuo e lweti. Kawuono ji ok nyal dak entirely on employment, ok dinyal jokama. Yes. Adwa ni wasom ane moko kuom ote ma joneno magwa medo oronwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago kinyalo mana ketnwa achiel kachiel mar mondo mi wasom Dr. Manya oduoke moko kuom gi penjo ma bende upenjo odiochieng' ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni kar tich tinde nitiere midhiero mathoth. Jomoko nitiere ga mana gin tijgi en trouble makers. Moko jokuotho, moko bende jo athua. Kar ohala bende iyudo mana customers ma gin gibiro ga mana kwinyi mondo giketh odiochiengi. Koro ka ber to kapok iwuok e odi kidhi manyo, nyaka ilem mondo ruoth otelni. Mogik, kik watho dich gima chando chunywa, nyaka wa share, kata gima chando chunyi share. Ong'isa kae ni penjna jahocho ni ang'o momiyo jomoko ka nitiere gi stress to gibedo machwe kar dhero. Awinjo twak ka antiere Umoja. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano, Ruth Nyathi Ochieng'. Ote machielo mar wuod Gunga wacho kanyo ni bullying e tich, family affairs, financial affairs, weche mag tuo. Wacho ni mage moko kuom weche manyalo kelo mental health issues e kuonde mag tich. Orwatai majority leader wuod Uyoma Kobong'a Rachar ka Nairobi Kitengela wacho ni aseko donjo e chenro kendo aneno Ramogi TV live. Joyce Oduor, good morning, awinjo twak maber kendo umiyo wapuonjre weche mabeyo. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano Rwatai. Wuod Gunga bende kendo medo kawacho kae ni Joyce asedonjo e twak, dang'ni mar paro biro kaluwore ni samoro jatendi nyalo wuok e ode, samoro ne ochwanyore, koro mirimbe no odhi otieko kuom juniors ge. Ka ng'ato ochwanyore ode to onge ni mano en kama oting'o ji mopogore opogore kendo tiyo tije mopogore. Wach ma kamano ne wasetwake. Ote mogik kanyo mano mar Ochieng' Neli wacho ni nono weche mawuok e dhowa sechewa mag tich. Wacho ni mage moko kuom weche ma ponono nyalo miyo ji pogore kod weche mag dang'ni mar paro. Aneno ka ng'ato owacho kae ni ponono inyalo bedo kod stress to in ichwe achweya. Isewacho ni mano nyalo keti mar mondo mi ponono ibed machwe asasa kose nang'o? Ichiemo mang'eny. Sama ng'ato nigi stress, wasewacho ni onyalo chiemo mang'eny kata onyalo chiemo matin. Koro sama ichwe tipinyi cha, ma ichiemo sa asaya nikech in gi stress. Koro iyudo ka chiemb, yani appetite omedore, ok ni en appetite ma normal. Ituo, in gi stress, in gi depression. Koro onego bed ni itimo ang'owa, onego bed ni ikonyi. Asto ng'ato jawinjo moro aneno ka owacho wach maler ahinya. Ni wechewa, gik mawuok e dhowa. Sama watiyo, weche mawuok e dhowa, onego bed ni weche makelo ngima, weche makelo encouragement. Ok weche manyalo discriminate ng'ato, kata manyalo goyo chuny ng'ato. Koro wanonuru jokama kata kopo ni idhi e ohand ng'ato kamoro ma ouse gige to kik ikelne stress miago e ot. Dhi adhiya ing'iew gino kata kok idwa to idhi adhiya kamoro to kik inyis ng'ato nikech ji hustle te ji owuok oko mar menyo te. Koro miya miya wach wach mawuok e dhogi obed wach manyalo kelo ngima, wach manyalo kelo hoch kuom jok jowa mwatiyogo. Aparo ni mano wach malich ahinya. Yes. Ato bende imiya paro wach moro mana kaka janeno marwa wacho kae ni ponono jogo ma nitiere tijegi giwegi gin bende gikale dangni mag paro moko ponono. Gin to onego bed ni gitimo gi deal kode e yo machalo nade nikech iyudo ni ponono wati kata kod ranyisi jogo matiyo kata obed kata e sekta mar uso lewni mago mag obed mago mag mtumba kata mago mag duka nitiere jogo mantiere e sekta mar uso chiemo. Tiyudo ni ng'ato nitiere kacha to ponono ng'ato ok oloso ni e yo makare. To ok kat mana customer kende nikech iyudo kata ni en owuon entiere tije ka bende okia loso gi customers. Magi weche makelo gwandruok kendo nyalo miyo kata customer dhi e ot ka ochwanyore imedo ne dangni mar paro. Inbe ki idong' kae chal mari mar paro bende onge makare. Mago to onego bed ni wadeal godo nang'o? Joyce, joma wachake go an nyocha asendiko kata mana sacco moro mar matatu. Ne wakonye conductors ka. Jok makawo pesa ka. Okinyi chieng' moro ka dala ma Kitengela kabiro town. Okinyi ati dong ji gore e gari ka. Ni ng'ato omiye ginene mar 1000 omiye omiye ok ong'e ni ochoko pesa to ng'ato omiye 1000. Koro jalni ojamana gi ng'ani ni to imiya 1000 nade okinyi adhi yudo ni change kanye. To pare ni koro gini kelo gwandruok ka. To gima nachako realize ni kare kata ng'ama ne choko pesa cha ne nigi dangni mar paro monego bed ni nikonyo. Koro ji nogore ka, ji ogore ka, koro ing'e ni koro thego be koro bedo matek. Awacho niya, ohala seche moko gima tek kendo ohala dwaro wuoyo. To kata mana jok matimo ohala gi, pare ni kok idhi e mental health training, tibiro kosana gi customers. Ibiro ka nitie customer mabiro kacha, obiro go opinion, osedharawi, to in midwa ni iusne. To dharawi sa asaya. Koro ng'ama kama tidwa deal go nang'o? Wanyisi niya, jo Swahili, Oswahili nowacho niya, an aoma be Kiswahili ok wang'eyo ahinya. Tenda wema, nenda zako. Mano to ang'e ni ber. Tim maber idhi e yori Idhi kata e idhi yori. kumidhiye. Usne ng'acha. Ng'ani is not your enemy. Ok en jasiki. Usne odhi. Tem atema wuo gi ng'ani. Nikech kopo ni ise kopo ni ong'isi wach moro tikawo wachni ichak iketo e chunyi, idhi yudo kidhi kosana gi ji mang'eny ka. Koro gimitim, tenda wema, nenda zako. In us gima iuso cha nikech ing'e maber ni by the end of the day idwaro pesa. Adwa ni watiek twak mar okinyi ma kawuono Dr. Manya. Okang' mane ma kochopo ma koro kiwinjo ni a an tijni koro roma en toxic environment. When should you quit? Kata kochopo sa adi ma koro onego ibole piny mawach ni a koro bemba we adhi ateme kumachielo. Mana mapiyo piyo kwatieko kaachiel kod wachni mogik. Nitiere okang' ma koro kosechopo to iquit nikech even moving forward kata dhi mbele en gima ber ahinya. Ne sama isedhi ka jahocho ma isetemo wuoyo kata gi ng'ama kelo workplace bedo toxic ni to ok ine ma is the right time ma you should quit nikech ang'o omiyo idwaro gima iluongo ni mental health care. Kok itimo ma en tichni, self care en tichni monego bed ni in mirito pachino. Koro gima wacho niya, ne jahocho wan yudowa Kitengela, ofisa nitie Kitengela kacha kendo wan gi group miluongo ni a group of therapists wa support jok ma seche moko nya bedo gi mental issues. Reach wa out mondo watim ang'owa mondo wakonyi nikech kok okonyi sani jokama seche moko nyalo bedo marach mbele kacha. Koro kopo ni in gi mental issue, tafadhali tafadhali share nikech sharing is caring. Kik ilingo to kiny itimo ang'owa kiny janeko kacha kata kiny ideri wa lose. Koro kapo ni workplace is toxic, tafadhali reach out, share mondo okonyi. Yes. Erokamano ahinya thuolo marwa maneno korumo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Dr. Austin Omanya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi wapuonj joneno magwa yore mag rito chal mar obwongo margi ahinya ahinya to e kuonde mopogore opogore ma gitiye. We asom ote achiel kae mar Evangelist Moses Owil Simba Wuod Olare wacho naneno waneno Ramogi ka wantiere Kochia an gi jaoda Amoni nyar Kindu Bay. Wan e chenro maliw mar weche ngima momakore kod obwongo mago paro. Mosna jalony Daktari Ajuoga marwa Dr. Menta Austin Omanya wuod wuora blessings. Erokamano ahinya. Oja Ote ma- yalo. Ote ma kamano wacho ni nyaka som kaluwore ni ichwalo paro mar liw ahinya ne joneno magwa odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi watiek twak marwa mokwongo gi kanyo. Kata kamano chenro magwa podi igi lach. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to nyawadwa Sharon Ng'ao donjo kod chenro mar ng'e jothumbewa. Kik idhi mabor. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. The Cerebral Palsy Society of Kenya, it's a charitable institution which deals with neurodiverse condition, not only cerebral palsy. We have families from different backgrounds. Most of them are vulnerable families from Kayole, Mukuru kwa Njenga, and we support these families in various ways. We offer meal donations to them. We offer psychosocial support for these families. Our job is to create a safe space for these families where they can come and engage, better learn about the condition, and that improves their capabilities of being better caregivers. Godfrey nilimpata akiwa na CP, nilimpeleka CPSK, shingo iko inashika, asinako amenaketi na therapy imenisaidia, hata anaongea, anajielewa. Changamoto yenye napitia ni diapers, si rahisi kuacha mtoto kwa nyumba, tunaenda kuwaswa. Challenges are there, especially when it comes to seeking job. They should give those people to show what they have, because they have that the challenges of the bird. Mentally, they are very okay. Mimi ni caregiver wa Angel Wanjiku kama my granddaughter. Cerebral palsy condition mbaya sana kwa sababu one, you get stigma from the people you know. Diaper sponsors are adult. Ziko very expensive and we need your support. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Anto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Utimo ang'o ka? Penj wuoche wan mana jalwedo wada. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bear, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, sa apar odhiambo, mana e Ramogi TV. En wuodh Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone chiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari ore, ng'ich be nong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Afrika wasewuotho, hey. Kenya wasechopo, ha, ha. Nairobi wasetundo, hey. Kisumu to e pacho. Miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode, miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode. Oh yes, nyakwara disodonga mako waya ji duto miela mine miela wuone miela kijende miela tindo miela. Ah, miela ane nyako make mana kanyo sude mana kacha kite mana kanyo duoke nyaka kocha omera mule mana kanyo yienge mana kacha kite mana kanyo sude nyaka kocha ani pole pole mos mos kako gweyo dwaro hey he baba miela miela he mama miela miela kijana miela miela he nyako miela miela jodongo miela miela nyithindo miela miela ji duto miela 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 miela. Ah, omera bisman finya hiyo kitu bwana, finya hiyo kitu. Miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode, miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode. Afrika wasewuotho, hey. Kenya wasechopo, ha, ha. Nairobi wasetundo, hey. Kisumu tumepacho. Kamuli tinega tiketho wiya kendo kimula tawinjo kibugo denda kinyono koka tabo mingu matimang'o nitera mos ya ijen kara en ang'o e katikati sud mos kakindeko no e kando kando biye biye kakinyono no mdogo mdogo kila kila kakisungo no kacheki ticheka tilalo pacha kendo kiranga tarangi ichwada butwa pamela nyarudongo mula musi denda ninyanya kache magang'o maiyengogo ekara koro sudi buta mondi biwa miela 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 miela. Ah, omera gini tamu, hey, gini tamu bwana, gini tamu. Miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode, miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode. Afrika wasewuotho, hey. Kenya wasechopo, ha, ha. Nairobi wasetundo, hey. Kisumu to e pacho. Afrika wasewuotho, hey. Kenya wasechopo, ha, ha. Nairobi wasetundo, hey. Kisumu to e pacho. Miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode, miela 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 sode, miela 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 sode, miela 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 sode nyamama. Ah, sode. Oh yes, nyakwara disodonga mako waya ji duto miela mine miela wuone miela kijende miela tindo miela. Ah, miela ane nyako make mana kanyo sude mana kacha kite mana kanyo duoke nyaka kocha omera mule mana kanyo yienge mana kacha kite mana kanyo sude nyaka kocha ani pole pole mos mos kako gweyo dwaro hey he baba miela miela he mama miela miela kijana miela miela he nyako miela miela jodongo miela miela nyithindo miela miela ji duto miela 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 miela. Ah, omera bisman finya hiyo kitu bwana, finya hiyo kitu. Miela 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 sode, miela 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 sudi miela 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 sudi nyamama ah sudi miela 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 sudi miela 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 sudi miela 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 sudi nyamama ah sudi Afrika wasewuotho hey. Kenya wasechopo ha, ha. Nairobi wasetundo hey. Kisumu tumepacho kamuli tinega tiketho wiya kendo kimula tawinjo kibugo denda kinyono koka tabo cha mingu matimang'o nitera mos ya ijen kara en ang'o e katikati sud mos kakindeko no e kando kando biya biya kakinyono no mdogo mdogo kila kila kakisungo no kateki ticheka tilalo bocha kendo kiranga tarangi ichwada buchwa pamela nyarudongo mula musukugo denda ninyanya kache magango maiyengogo ekara koro sudi buta mondi biwa miela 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 ah overa gini tamu eh gini tamu bwana gini tamu miela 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 sudi miela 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 sudi miela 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 sudi nyamama ah sudi miela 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 sudi miela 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 sudi miela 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 sudi nyamama ah sudi. Wasewuotho hey. Kenya wasechopo. Aya, Kenya ka wasechopo, Afrika wasewuotho. Magi gik kendo mawinjo Kenya gi miela miela mama miela miela machiegni. Erokamano, erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoro Jwang', ma en chenro mar ng'e jothumbewa. Wasemoke dakika en 33 tok sa 2 mar okinyi. Matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'awo. Osekata gi miel ka matin. Asewinjo ka dendo oseriere matin machiegni. Erokamano, erokamano. Oguyo the Lizard. Oguyo the Lizard. Yes. Nyingi hie hie, geno mara ni e nyingi ok en Oguyo the Lizard e opande, donge? Yeah, nyinga mane opande en George Omondi Odhiambo. Yes, yes. Inyalo mana nyisa ni nichako wer karang'o? Ok Omondi genre mari ni en mane? Je? Genre, like kit wer, miwer en mane? Style mar wer. Iluongo ni Afro Benga. Afro Benga. Yes, yes. Oguyo the Lizard to nowuok kanye? Ah, Oguyo the Lizard en nyinga mane ogwedha gi dawa. Dawa ma onyuolo wuonwa iluongo ni Elena Meme Nyasoro Nyagod Nyinyo. En ema nogwedha gi nying mar Oguyo the Lizard. Yes. Michako godo. Yeah, kaka no miya nying no, na stick with it, carry on, nyaka kawuono. Machiegni ahinya. Aneno kiwero Afro Benga, bende luku, luku bende oyie. Dong nyaka romga Jwang', luku oyie. Aneno kanyo kintiere gi mano mane? Ma okwanjo koso? Ma iluongo ni fimbo ya banjo. Fimbo ya banjo. Fimbo ya banjo. Ma iginene mireyo godo music industry mar Kenya. Jomoko osenindo sana. Koro ma michwado gi go mondo gichiew. Yes. Dibed ni moko isechwado. Dibed nitiere jothum moko Asechako chwado gi achiel kachiel giduogo e form. Yeah. Ichwado gi kaluwore gi thumbe migolo koso? Thumbe mwagolo kod mwa record e studio. Director mara kik chunye bed ni lit ahinya. Otang'nwa luku. Luku is luku. Ng'ato korwakre maber tipuoyo nikech suit oromi. Iwacho ni mok ok remna suit. Usi boromi kanyo. Kaka mano Oguyo the Lizard en ng'a wuodhi nochako karang'o? Wuodh ochako kaya piny mar Homa Bay Ndhiwa, sub county Ndhiwa, location mar Kanyikela, North Kanyikela. Koro kanyo e kuma aaye, e kuma onyuolae, kawuok then koro awuok oko mar manyo. Awuok oko mar Homa Bay. Kachako gi yo Eldoret. Kapok abiro Nairobi. Yes, koro manyo nochako gi Eldoret. Then koka wuok Eldoret kabiro Nairobi manyo. Yes. Nyaka sani hie hie gimitimo en mana thum koso? Nitiere biashara ma bende atimo, an ja biashara. Koro thum en my side hustle. Nikech en gima ne nitiere e lek mara chakre kana tin. Nawacho ni chieng' ma mayudo chance tabiro venture into music. But koro atime kaka my side hustle. Then atiyo kode kaka konyo bende jok man gi talent mag wer. To onge uwezo mar wer. Puoch gi pak nikech an bende akelo chenro mar pok opogore to pok. Kinyalo ting'o ng'ato malo dong igo erokamano nikech ang'e ni nitiere moko kuom vijende ma bende iseting'o malo kaluwore kod thumbe ma bende gisebedo ka giwero nikech ang'e ni bende nitiere gi recording studio ibiro bedo kinyisowa sigandi kotenore kod mano. Achiel kuom rowere ma bende isebedo kata mana kikonyo moko kuomgi mago ma bende osebedo ka golo thumbe aparo ni director sani koro en DJ DJ marwa nyalo ketonwa thumno bang'e ibiro bedo kinyisowa sigandi ahinya ahinya kotenore kod mano gino ero ma bende nibiro gi recording studio gi mamoko ketnwa miel ma kamano wamiel wang'e ni bende wachiegni chopo e sikuku koro iweri mos iwacho ni stress kando mondi donge oketnwa thum ma kamano bang'e ibiro bedo kinyisowa gino ero ma bende nochwali mano mar jiwo rowere pacho ka. Erokamano. Ve gücü göstermek için ateşle geri dön. From the very first time that I set my eyes on you, from the very first time that I see your face, from the very first time that I saw you, girl, I knew that the one that I met for me. Bado nataka tu, bado nataka tu, wewe nataka tu, wendo nataka tu, bado nataka tu, bado nataka tu, wewe nataka tu, wendo nataka tu. Malkia mtoto wa Kikenya, ninakupenda jua weni wangu, kiwa mbali nami baby nakuwaza, nakunywa pombe ndiyo mawazo nitoe, hata sigara baby ninavuta, napiga puff moshi yaninyonga, karibia mamra nitapata, ndiyo maana ninaimba nikisema hey baby I love you, I love you, I love you, nakupenda, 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 Jabera heri, awa heri, donga heri. Hey baby, I love you, I love you, I love you. Bado nataka tu, bado nataka tu, wewe nataka tu, wendo nataka tu, bado nataka tu, bado nataka tu, wewe nataka tu, wendo nataka tu. She got a blue eyes, blue eye. The way she move, I like that. Move side, nakupeleke lakeside, lakeside. Umiti mama, mama, papa, yo yo. Napenda unavyokata, unakata bila haya. I love the way you swing, oh gaga. Tuje twende home, wendo bonge la toto. Forever me and you tupange maisha. No worries, kila kitu nitakaza. Ujue kwamba uko na king, yeah, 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 yeah. Bado nataka tu, wewe nataka tu, wendo nataka tu, bado nataka tu, bado nataka tu, wewe nataka tu, wendo nataka tu. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım, şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir asi rüzgar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni, sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Ama şimdi dünyaya sahip olduğum Mana kwanya koro Jwang' pod adhi nyime gi chenro mar ng'e jothumbe wa kanyo ineno kanyo jathum en ogweyo The Lizard aneno jomopogore opogore kowero e wendno akia ni mago gin jok mogo godo kolabo koso Mago jok manogogo kolabo nitiere achiel kuom gima a support alafu aparo nuneno jarachar kanyo. Jarachar no noneno Kane watimo video mar Miela Miela, alafu nokwayo nokwayo ni mondo warwake nene e kolabo machielo. Koro En mkaone- nower kose en oneno wanena to out of interest owacho ni to kurwake uru to urwake. Ower thurgi kocha gi dhoge ojataki. Koro nobiro chieng' mane watimo shoot, owacho ni oyie gi gik mwatimo, doher mondo mi watime kode kolabo. Koro kamano e kaka nodonjo e thum. To collabos mamoko ma bende isego gi jomage? Sani kolabo masetimo en the latest release madhi timo, madhi launch kani, matimo gi kijana miluongo ni Manzele. Abiro kode, entiere ka. Koro sama ang' na launch, ang' naluonge mondo jopiny onene. Yes. Aya, kopogore gi mano, ang'e ni bed nanyiso nyakwar Mgejwang' motelo ni ne adhi tugo thum moro ma bende gibiro bedo ka giwinjo bang' ma jal ma bende isebedo kata mana kisiro e kit thumbe mage. Nyisa sigana mari ma ibiro nyaka gi record label mari koso kata mana studio. Sigana mari en mane? Sigana mara en ni kaka nawacho ni nachako ngima gi Eldoret, then kaya Eldoret kabiro Nairobi the year 2006. Koro 2006 2007 natemo donjo e thum, lakini ne ok oyot kaluwore gi nini, rem mar omenda. Koro ne ochuno ni mondo ginene adog piny mondo a strategize. Koro bang'e eka aduogo ayawo studio bang'e, bang' higni mathoth, nikech nok oyot bang' yawo studio higni mokadhogo. Koro aduogo ayawo studio, sani anyalo wacho ni wan gi dweche madhi 4. Studio nigi dweche madhi 4 kama. Achiedh nade magi ma bende iseneno, nikech ang'e ni yawo studio bende ok en mana yawe ayawa, nikech bende ang'e ni nyaka umanyo ohala. Osebedo nade? Challenges gin mana pesa. Pesa ing'e ni en the big challenge. Koro yawo studio nyaka ibed abeda gi pesa maber. Koro awacho ni challenges mane aseyudo ne gin bedo gi pesa no mondo mi ayaw godo studio. But at long last anyalo wacho ni Nyasaye ber. Nokonya matimora nade, ayudo pesa mayawo godo studio. Yeah. Ang'e ni nyakwar Mgajwang' inyalo bedo ni penjo ni Ogweyo the Lizard en ng'a. In thuolo mano mar oro ote moro amora ma bende diher mar mondo mi apenje. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende aneno ka wan achiel kachiel. Or ote magi, abiro bedo kasomogi achiel kachiel. Kokamano, aparo ni en thuolo mar mondo mi wawinj thum machielo, nikech ang'e ni thumbe bende nitiere buora manego bed ni wawinjo, wakikre godo, nikech bende aneno ka sa bende kikre kodwa ka. Wadong' gi dakika 15 mar mondo mi watiek chenro ma kama. Dog inyene thum machielo, bang'e aduogo gi ote ma bende intiere godo ne Ogweyo the Lizard. Kimaliku dance, Kimaliku wine, yeah. Shorty see my tune, I'ma make you mine, yeah. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control. Girl, you are the best, better than the rest. Vile kamebeba kana bongo lala. Kakiniita kananita baba. Wala inda kapenda ndakaita mama. And I can't get enough when you go low. Don't stop, booty, come show me some love. I'm in the big daddy, now uta confess. My girl. Nitakupea kitu mpaka kwenye chest. Tell me why you do me like this. Why you do me like this? Girl, you trouble my peace. Don't trouble my peace. Yeah, yeah. I know you wanna ride with me all night. You should let me be your controller. I'm pretty much sure you feel alright. Kimaliku dance, Kimaliku wine, yeah. Shorty see my tune, I'ma make you mine, yeah. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control, yeah. She say she want that, she say she want that. Girl, I woulda do me and you do me like that. She say she want that, she say she want that. Girl, how you do me, how you do me like that. She say she want that, she say she want that. Girl, how you do me, how you do me like that. She say she want that, she say she want that. Girl, how you do me, how you do me like that. Come to my kiss, my woman. And if you don't mind, come break it down. The way you bite when I get it down. Feel my song, kama ikigonga. Tease me more, baby, chikibonga. Hold my hand when you're feeling lost, girl. Tell me why you do me like this. Why you do me like this? Girl, you trouble my peace. controller. I'm pretty much sure you feel alright. Kimaliku dance, kimaliku wine, yeah. Shorty see my tune, I'ma make you mine, yeah. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control, yeah. She said she want that, she said she want that. Girl, I woulda do me and do me that. Say she want that, say she want that. Yeah, yeah, I'm in love with your vibe. Baby, would you please dance for me? Oh yeah. I'm in love with your good vibes. Oh baby, would you come and dance with me? Oh yeah. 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 Baby, basi tell me ni wako. Picnic ni Paris ama Moscow. Baby girl, you're the top that I'm on. Kwako nimekolea. Tell me why you do me like this. Why you do me like this? Girl, you trouble my peace. Don't trouble my peace. Yeah, yeah. I know you wanna ride with me all night. You should let me be your controller. I'm pretty much sure you feel alright. Kimaliku dance, kimaliku wine, yeah. Shorty see my tune, I'ma make you mine, yeah. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control. Tonight you just spend my paper, 'cause I like how you control. Anyisuga kinde ka kinde jothum mwaluongo du biye uru gi video vixen. Ing'eni samoro ukuodo wiwa ka wakia kata mana miel samoro. Kata kamano nyaka watem atema. Ing'eni kata mana kitime kama tek ni miel donge. Kabisa. Kaka kamano nitiere ote kama osedonjo. Aneno ka johera magi bende osemol ka. Nitiere jaote Joseph Jalamo. Iwacho ni oluwo chenro nde magwa pile ka pile kendo erokamano ahinya kuom kelo talents mopogore opogore. Nitiere Rodi Victor jatiengre Kisumu. Owacho ni mosna the lizard. Kaw mos. Kendo wacho ni omor ahinya, mago e gik ma wadwaro ka joluo bende goyo. Erokamano. Ok ni koro giwinjo mana ni ohangla pile pile. Gidwaro ni mondo ji okike donge. Erokamano. Emomiyo chenro mar ng'e jothumbe wajakelo ni jothum mopogore opogore. Aya. Nitiere Hello Ramogi TV ma Jeff Okute from Mombasa. Ogwe the Lizard is doing great. Owacho ni ero kamano ahinya kuom kelo so upcoming artists. Kopogore gi mano e mbui moro mar YouTube nitiere ote mopogore opogore. Isha Dunga iwacho ni enjoying mit mar atari. Ducking official iwacho ni Ducking is watching. Nice tune Ogweyo. Good work bro. The King in fact thum mar ugoyo mar ariyo cha. Entiere kanyo go kolabo kacha. Ogo kolabo kanyo. Yeah. Aya uneno chenro achiel kachiel. E mbui mar Facebook bende aneno ote buora. Julius Obonyo iwacho ni yom kendo mit aduwa. Nitiere machielo bende wacho ni mano jathum mong'e miel. Erokamano ahinya. Makre Riziki wacho mana ni wow. Babu Jawaya. Babu Jawaya wacho ni mar tamu muhoroni. Mos na wendo. Iwacho ni isedonjo e chenro sama chon. Akaw mos. Ang'e nitiere thumbe mopogore opogore misewero. Akia ni nitiere gi album adi? Pok agolo album. Pok igolo. Yeah, pok agolo album. Videos? Videos tasegolo around abich kama. Alafu gi mag jogena ma sign gin videos madhi auchiel. Yeah. Koro in total 11. In total 11. Puoch gi pak nikech bende golo video bende mang'eny en achiel kuom achiedh nade. Yeah. Ma bende jothum osebedo ka kadhe. Akia ni in mari pek isebedo kiyudo? Kana donjo e music ok adonjo ka abiro tugo. Koro sani ok adwa ni wagolo thum to nindo. Thumbe mwasegolo te, in fact about 80% magi wasetimo negi video. Ma pok wa release wabiro timo negi video the coming year. Next year. Pod intiere gi videos kata mana thumbe moko minyalo golo next year. Mantiere lineup. Nitiere a couple of songs ma mantie lineup mwadhi timo negi videos come next year. Yeah. Aya kapok awinjo tune ni manyien, mano thumbi manyien ma bende geno mara ni yange e okang' mokwongo Ramogi TV. Yeah, yes. Mit mar atari. Nitiere ote moko ka ma bende adwaro mar mondo mi asom. David Owuoth wacho ni following the lizard. Iwacho ni Sharon kare in be ing'e miel. Uwuonda, uru wuonda. Eriko Keki Zito wacho ni mano ogweyo olele. Ogweyo to ng'e ni mano olele, walo samoro ng'e ni olele. Ogweyo en olele gi apani mano dhok ma ginene. Apa ni dho Siaya kocha. Dho Siaya. Ng'e jomoko luonge ni Ogweyo, jomoko luonge ni Olele. Yeah. Peter Julius wacho ni omor kendo oneno chenro. Wacho ni jathum osiri ahinya ahinya kaluwore kod kit thum ma bende iwero. Awiti Jarodi aneno oti mar kanyo kanyakla kod Odhis Nita. Wacho ni isedonjo e chenro kintiere kod nyari Queen Diva. Wacho ni oneno chenro e yo mamos. Adwaro mar mondo mi wadonj e thum. Yeah. Mano mogik. Bang'e thumbi ma kamano ang'e ni en thum mokwongo ma bende iyange TV mano mar Ramogi. Inyalo mana nyisowa kotenore kod thum ma kamano. En iluonge ni Jaber. Mana kaka in. Koro ging'e ni en about Jaber. Yeah, koro en aena Dibed thum ni ma iwero ne Jaber moro mapako. nikech ok ageno ni an to ok iwerona. Iwero ne Jaber moro oko kanyo. Nikech kaka ote bende wacho ni isemako bad lwet bad ng'ato oko kacha koso nang'o? Nawero ne min ot. Nanyiso min ot ni thumni adhi dedicate ni. Emomiyo koro en mano inspire mondo mi adhi agol. Koro nachake ni Jaber. Yes. Dong' wabiro bedo kwa winjo thum mar Jaber ma ema igoyo gi En ema time gi Manzele. Manzele ma e studio sani. Awuotho kode. Koro en be ang' nobi mondo okonya mielo Jaber. Sawa, karwa mielo Jaber, bang' mano to koro watiek chenro mar mondo mi ibi nyis fans magi kata mana johera magwa mag Ramogi TV kama iyudorie, igocho kanye gi mbui magi, donge? Kamano. Kinyalo mana ketnwa Jaber mar mondo mi wamiel, bende wacho ni nitiere gi jathum moro machielo ka ma bende wero godo kit wer ma kamano. Oketnwa thum ma kamano wamiel, bang'e wabiro duogo kwatieko chenro ma kama. Ogweyo the lizard achaka duogo kendo kwenye waya nitakuwa mbaya an gima kwayi kik ibed mutu mbaya cham thum. Mera Bisman finya hiyo kitu tek Kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo. Jaber donge ine ming'eyo nyono, atoti donge ine ming'eyo ndeko, agal toto sunga sunga gigi, mana kakinyono kakindeko kakisungo no mama. Koro ani nyone mana kanyo ndeke mana kacha, sunga sunga samichwado katwok mama. Nyon gigo ndek gigo sung gigo, aha. Nyon gigo ndek gigo sung gigo, aha. Nyon gigo ndek gigo sung gigo. To Kisumu cham thum. Kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo. Jaber, kete mana piny, Jaber, doke mana ka, lesna boyo mawiye Jaber. Pare ya ega kibonjo matata aero kakisoyo madada mayo ine mimi amor mayo ibiro chunya mo mama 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 aeri gichunya duto. Kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo. Hapana jali mama, roto gwedhi Jaber, ang'o mamiyo dwa pondo pondo, nyona nyona kaka pundo. Nyakisumo dala, we ateri dala wa, kose dwaro dola, nyisa nyisa gima chunyi dwaro te, nyona nyona mama, ndeka ndeka toto. Koro nyon gigo ndek gigo sung gigo, nyon gigo ndek gigo sung gigo. Kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, Kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo. Jaber mower neno ten mana nyakisumu anta nyaka rachuonyo kanjira koro mano ok en an. Kaka mana ang'e ni wachiegni tieko chenro ma kama, ang'e ni nitiere ote mopogore opogore ma bende osebedo ka donjo. Asom gi bang'e to koro watieki. Ma e jal ma bende itimo godo collab. Ang'e ni en onge mic lakini owuoyo on your behalf. Donge? Yes, yes. Mae matimo kode collab mar Jaber, iluonge ni Manzele. Manzele. Entiere gi wende di? En gi wende mang'eny sana. En jaluo? En jaluo, oja Siaya. Onya fulore. Miya nena mic, miya mic mondo fulre. Manzele en ng'a owuok kanye? Ing'e ni joluo nyaka pakre. In jal mane? Iluonga ni Joseph Omondi. Stage name ma en Manzele. An awuok Alego Murmalanga kocha. Machiegni ahinya. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono nwamenyo Ogweyo the Lizard. Koro asingo ni e TV mar Ramogi ka nwabiro bedo kwa keli e chenro. Ok ranyisi ni juma mabiro we wang'i kaka program ringo donge nikech bende wang'e ni wachiegni break for Christmas donge. To wabiro bedo kwa luongi ka mar mondo mi nyiswa kit thumbe mopogore opogore ma iwero. Inyalo mana nyiso nyakwar Mgajuang' iyudi e mbui mage? Inyalo yuda YouTube Manzele, platform mora mora kanyo iyuda ka official Manzele, at official Manzele, kila mahali at official Manzele. Dibed ni igocho weekend ni? Igocho weekend ni? Igocho kanye weekend ni? Weekend ni wadhi Kisumu dala. Mano ber. Ogweyo the Lizard, in bende ikaw mic mar mondo mi itieki. Nyis johera magi ni yudri kanye, mbui magi iluongri nade, bang'e inyisgi bende kama samoro dhi goche. Kidwa yuda, idwa neno thumbe ga, dhi adhiya e YouTube, ibo search nying miluongo ni Ogweyo the Lizard, ibo yuda kanyo. Alafu wantiere TikTok, TikTok atiyo gi nying mar Banjo Records at Banjo Records at 254. Alafu Instagram bende en mana Banjo Records. Alafu pod inyalo yuda Instagram kaka Ogweyo the Lizard. At Ogweyo the Lizard. And then platforms mamoko go nitie moko ma pod wa create. Koro wabro chiwo their handles bang'e. Nitiere ote moro kama neno from Adeline. Owacho ni apenji Ogweyo the Lizard, bende inyalo mako lwet joma deher bet kaka in? Mano e gima timo. Asema nitie jok ma asemako lwetgi nikech an gi groups ariyo ma sign ma upcoming artist ma gin gi talent lakini ne gionge uwezo. Koro nakawo gi aketo gi e recording label mar Banjo Records. Koro ka in gi talent onge gima biro mona mako lweti. Mano emomiyo nachako studio mara nikech kaluwore gi life manakadhe nawacho ni ka chieng' moro abedo masawa tabiro mako bende jok maonge gi uwezo mondo mi amigi support. Mana kamano, koro mara ni Adeline owinjo makare. Kamano. Erokamano ahinya. Ang'e ni sa to koro ng'adowa. Ote to aneno ka chalo loka. Nitiere Martin Nyagaya wacho ni mano wuod min nyakwar Adiso. Mit aduwa. Keep it up an kodi. Ang'eye. Ing'eye. Mano kazina. Mago kazindi. Nitiere fans magi bende thoth. Harry Smart Move wacho ni chenro ler mar atari e gwenge mag Rinya Awendo. Iwacho ni no chenro achiel kachiel. Ondigo Junior iwacho ni iwuok e gwenge mag God Bondo pacho. Iwacho ni iyie gi kijana no. Gino moro ni pod in rawera donge, pod in rawera kata koluongi ni kijana pod ok rach. Ok watiga. Sawa. Wach ni mogik watieko chenro. Dibed ang'o? Gima anyalo wacho ni kopo ni ing'e ni in gi talent, kik ininde talent ni no. Nikech an nogik a point mana adwa ni mondo koro awera gi wach mar music, lakini ne tek nikech nawinjo mana ka gino sikila, wacho ni wawuog awuoga oko mondo koro mi agol gima ne Nyasaye omiya, gweth mane Nyasaye omiya, achiw ne jopiny mondo jopiny one. Nikech ok ber ka in gi talent tininde talent, alafu chieng' moro koro kiwuok to Nyasaye biro penji ni to talent mana miyi nitimo godo ang'o? Ang'o momiyo noki utilize kaka ne amiyigo. Samoro gino kende nyalo miyo ikos donjo e polo. Koro kik ininde talent mari. Erokamano ahinya. Dibed ni nitiere gi wach mogik kik ang'adi. Samoro nitiere wach ma bende idwa nyiso ma fans magi. Anyalo nyiso ma fans ni usikate tamaa, don't give up no matter what. Hata ukifika mwisho aje, hapo ndo unaanzia. Yes. Wach maliw ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom biro chenro okinyi ma kawuono. Nasingo ni wabiro bedo kwaluongi kata bed ni ok en this year, kata mana next year kwachako nikech ang'e ni higa bende dhi ka rumo, donge? Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajuang' osechopo kanyo saa 3. Mano gi dakika achiel mano mar okinyi nyisowa ni koro chenro adonje machielo mano chenro mar mbaka oromo. Joyce Oduor osekore gi chal mar fwambo kaendi mar mondo mi onyisi weche ma bende wabiro bedo kwaluwoni duto ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Koro watiek anena gi jaber mar mondo mi walor Friday e yo makare. Donge? Aya, chakuru, chakuru miel. Ogweyo the lizard achaka duogo kendo kwenye waya nitakuwa mbaya an gima kwayi kik ibed mutu mbaya cham thum. Omera Bisman pinya yo kitu tek kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo. Jaber donge ine ming'eyo nyono atoti donge ine ming'eyo ndeko agal toto sunga sunga gigi mana kakinyono kakindeko kakisungo no mama koro ani nyone mana kanyo ndeke mana kacha sunga sunga samichwado katwok mama non gigo ndek gigo sung gigo aha non gigo ndek gigo sung gigo aha non gigo ndek gigo sung gigo to Kisumu cham thum. Kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo, kakinyono, kakindeko, kakisungo. Jaber, kete mana piny, jaber, doke mana ka, lesna boyo mawiye jaber. Minfare ya ega kibonjo matata aero kakisoyo madada mayo ine mimi amor mayo ibiro chunya mo mama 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 aeri gichunya duto kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo. Hapana jali mama roto gwedhi jaber ang'o mamiye dwa pondo pondo nyona nyona kaka pundo Nyakisumo dala we ateri dala wa kose dwaro dola nyisa nyisa gima chunyi dwaro te nyona nyona mama ndeka ndeka toto koro nyon gigo ndek gigo sung gigo nyon gigo ndek gigo sung gigo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo kakinyono kakindeko kakisungo. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba We will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo wi tado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo molwar mar steel trusses. Yudwa Kisumu, Accra Street, momanyore gi apaya ma Paul Mboya, Manjit Building, kata gochnwa e 0722 63 83 83. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up upper building. The water don't need to look for waves. Swim. I was a kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. Stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jikondwa. Timiza, timiza, timiza. Koka donjo pod abulo ng'or. Ambe nawuoyo kodi adier. Owada jok sainago jok moa dala ok nya ger. No, we are government more than the government itself. Idwa miya wach gi international community. Adwaro ni wariwre. Tinde nyaka ni e business community. Idwa chamo bondo direct. Lete ndimu mbili, maji moto na chumvi kidogo ndani yake. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ngoma Owaki en od jothum. Ngoma Owaki akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemane ngoma wake nyinga en Papa Viken. Wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Nyakwar Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete e TV mar Ramogi okinyi ma kawuono e chenro marwa mar Upinya kaachiel kod Mbaka Oromo. Mana kaka ineno sani wadonjo e kidieny mar Mbaka Oromo. Pile ka pile ka wadonjo e chenro mar Mbaka Oromo, wachako kod chal mar fwambo. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae achiel kachiel mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago weche matimore e pacho kae ma jofwambo magwa obedo akicha. E konde duto ma pacho kae maneno ni weche makamagi ang' iyudogi e wang' sa kendo e yo maler. E wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Kwachako ayanga chal mar fwambo nyakwar Ramogi Ajwang', wach mokwongo ma bende wabiro bedo kwaluonu en kotudore kod passing out parade ma bende ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kawuono mano ka National Youth Service. Ka jatend piny Kenya William Ruto ema igeno ni biro tayo chenro ma kamano mano mar passing out parade kata mar puodho rowere mosebedo ka tiegore ka NYS gin rowere maderom 10,000 ma odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka igoyo kogno kata ka isidho ayanga kata kipuodho gi ayanga tok tiegruok ma gisebedo ka gitimo. Ka chenro ma kamano biro bedo ka timore ka National Youth Service Paramilitary Academy mayudore Gilgil kar saa 4 mar okinyi. Wach chenro ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwalunu machiegni mar mondo mi wabo akelnigo achiel kachiel. Tok mano, anyisi kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ema biro bedo ka tayo chenro ma kamano. National Youth Service odiochieng' ma kawuono bende biro bedo ka keto kogno e winjruok 12. Mago mong'ere kanyo kod dho ngere ni Memorandum of Understanding 12 ma bende NYS biro bedo ka chwe kogno kod migepe mopogore opogore mag sirikal ka chenro ma kamano nitiere kata timore e bwo chenro mar keto lokruoge mopogore opogore ka NYS. Chenro ma kamano anyisi ni biro bedo ka chako kanyo kar saa 4 mar okinyi kendo wabiro bedo kwakelonigo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo nyakwar Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwaluonu mineno ka nyakwar Ramogi Ajwang' ma en ogai mar Azimio Raila Odinga. Odiochieng' ma kawuono Raila Odinga biro bedo ka chiwo twak. Twak ma bende ilero kanyo kod dho ngere ni en Kenya at 60. Ka bende obiro bedo kapo nono ochiwo twak e kuma piny Kenya osechopo higni 60 koro. Ka bende chenro ma kamano biro bedo katimore Catholic University Auditorium, obiro bedo kochako kar saa 5 mano mar okinyi ma kawuono. Jofwambo magwa biro bedo kachopo kanyo achiel kachiel okinyi ma kawuono mar mondo mi wan bende wawinje ni to en ang'o ma ogai mar Azimio Raila Odinga chano wacho kotudore kod higni 60 ma koro piny Kenya osechopo. Kopogore kod mano, wach ma wabiro bedo kwaluonu kawuono e kaunti ma Kisumu, nyakwar Ramogi Ajwang', e kaunti ma Kisumu mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wuoth e pacho kae Kipchumba Murkomen. Odiochieng' ma kawuono Kipchumba Murkomen biro bedo ka tayo chenro ma bende ibiro bedo ka timore mano mar Kenya Railways. Ka Kenya Railways odiochieng' ma kawuono biro bedo ka sidho courses mag tiegruok. To gin tiegruok kaka mage? Mago tiegruok midendo kanyo kod dho ngere ni gin standards of training, certification kaachiel kod watchkeeping ahinya ahinya ne jogo mathoro tiyo e meli e pacho kae. Wang'e ni Kisumu wantiere kod dho wath kendo nitiere meli mopogore opogore ma thoro gowo e kaunti ma Kisumu. Mano emomiyo en okang' makare mosebed ka inyayo mar mondo mi jogo matiyo e meli kata mar mondo mi giyud tiegruok makare e wi arita maber ma ginyalo ritore godo ahinya ahinya ka gintiere e wuoth e meli kanyo. Kopogore kod mano, bende gibiro bedo ka giketo kogno mar winjruok mano memorandum of understanding kod mano kar tiegruok mano mar Kenya Utalii College ka bende chenro ma kamago biro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono mano e kar tiegruok mano mar Railways Training Institute Marine Campus mayudore e kaunti ma Kisumu. Chenro ma kamano e chakore saa 3 okinyi. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu osechopo kuro. Kendo e chenro ni mar mbako romo e kinde ma ang' wantiere twak marwa ang' watudore kodgi achiel kachiel mar mondo mi ginyiswa ni nyaka sani to ponono chenro osechopo kanye. Mano chenro mar sidho ayanga kuonde tiegruok kata sidho ayanga mano tiegruok mar standard of trainings, certification and watchkeeping for seafarers. Mana kaka asenyisi, jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth Kipchumba Murkomen ema telo ne chenro makamano. Kowuok e kaunti ma Kisumu, wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluonu e kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang'. Mineno kae ma en jagoro mano jagoro mongirore e migawo mar arita mano Raymond Omolo. Odiochieng' ma kawuono Raymond Omolo biro bedo ka dhi Sindo mayudore Suba South. Ka bende obiro bedo ka otayo kata osidho ayanga chenro mag tuke mopogore opogore ma bende ochano mar bago e kind clubs mopogore opogore e gwenge mag Suba. Ka wang'eyo ni kindegi ma bende ponono olor skul, wechego mag tuke ema ponono nyalo kelo kanyakla rowere kendo nyalo miyo gipogore kod timbe mag maundu kata timbe mag njore. Omiyo chenro ma kamano kinde ma jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo biro bedo ka dhi Sindo mano Suba South e loso tuke ma bende mane ochano e kind clubs mopogore opogore. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay kono mano Ali Abich nyaka sani koro entiere yo odhi Sindo kono kendo wach ma kamano obiro bedo koleronwa ni gin tuke kaka mage ma koro obag kacha kendo nyalo kelo kata nyalo riwo wi rowere kamoro achiel. Kopogore kod mano nyaka Ramogi Ajwang', wach ma bende koro waluwono odiochieng' ma kawuono achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa en kotudore kod chike kata chik ma yande idwa chwali mano chik motudore kanyo kod wechego mag scrap kata chumbe. Ka nyaka sani kamiti mochung' ne wechego mag ohala kaachiel kod kembe odiochieng' ma kawuono biro bedo ka dhi e gwenge kata biro bedo ka bago romo mano kod migawo mochung' ne kembe pacho kae. Ka bende gibiro bedo ka gitwak ahinya kotudore kod wechego mag scrap kata wechego mag chumbe. Wang'e ni kamiti ma kamano mano National Assembly Trade Industry and Cooperative Committee ma bende jakom mare kanyo en James Gakuya ma bende en jaod bura ma Embakasi North. En ema obiro bedo kotelo ne kamiti ma kamano e kinde ma koro gibiro bedo ka gitwak e magawa moro ka dho wath nam chumbi kata e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gitwagi kotudore kod chike ma bende koro idwa keti magayo uso mag scrap e pacho kae. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko biro bedo ka luwonwa chenro ma kamano achiel kachiel. Adwa ni watiek kod weche ma bende koro waluwonu machiegni e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Siaya nyaka Ramogi Ajwang', wach mokwongo ma bende wabiro bedo kwaluwonu en kotudore kod ng'anyo mamuol ma jopuonj mag Junior Secondary School dwa bago e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni ng'ur mopogore opogore osebedo ka neno ahinya ahinya kotudore kod jopuonj mag JSS ka moko kuomgi osebedo ka wacho ni ichulo gi omenda matin kaluwore ni gisebedo ka gitiyo to bende gipuonjo subjects mathoth, kata kamano omenda michulo gi tin. Moko kuomgi bende wacho ni gisebedo ka gitiyo e yor oraka, gidwaro ni ondikgi e tich kaka jotije mongirore kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni permanent employees. Mano emomiyo okinyi ma kawuono mago jopuonj mag JSS e kaunti ma Siaya gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka koro gidwaro mar mondo mi owinj duondgi mar mondo mi kochopo dwe mar achiel higa manyien to chopa ka osewinj ywak margi. Wang'e ni skunde iyawo tarik 8 dwe mar achiel higa mar 2024. Mano emomiyo nyaka sani gibiro bedo ka gitimo ng'anyo mamuol mana ka gintiere Siaya town mano kochakore kar saa 4 mar okinyi ma kawuono nyaka saa 6 mar odiochieng'. Ka bende ng'anyo ma kamano iwacho ni gibiro bedo ka en mana nywako lwedo kata ponono chung' motegno kod jopuonje moko mag JSS e counties mopogore opogore mosebedo ka chwalo ng'ur margi mano kotudore koda kaka ok gidwar ni ponono ka higa manyien ochopo to yud ka podi gitiyo mana e bwo lwasi ma gitiye sani. Ka bende chenro ma kamano itimo mano kotudore kod riwruok mar jopuonj mano mar KUPPET, mano Kenya Union of Post Primary Education Teachers. Gin ema gisebedo ka ponono gitemo matek mar mondo mi one ni kochopo dwe mar achiel higa manyien to yud ka koro ratiro mago mag jopuonje mag JSS koro inyalo bed ni oseng'i e yo makare. Kapod wantiere e kaunti ma Siaya onogo, wach ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono en kotudore kod projects mago mag dongruok mopogore opogore ma gavana e kaunti ma Siaya James Orengo biro bedo ka sidho kata yawo ayanga odiochieng' ma kawuono. Achiel kuomgi mano en maternity unit mano e od thieth kata dispensary mano mar bar ndege dispensary maternity unit mano achiel kuom project ma bende osebed ka iloso e kaunti ma Siaya kendo James Orengo mano gavana e kaunti ma Siaya biro bedo ka yawo project ma kamano odiochieng' ma kawuono. Chenro machielo en mano mar Ukela Ngafua Bohol kata dag pi ma yande okuny e kaunti ma Siaya en achiel kuom chenro ma koro nyaka sani osetieki kendo gavana e kaunti ma Siaya biro bedo ka yawe ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang', weche mathoth to podi waluonu odiochieng' ma kawuono mak mana ni pile ka pile e chenro mar Mbaka Oromo wangeko ni mana moko kuom gigo mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Adwa ni wakaw yueyo madundo gi kanyo. Tok yueyo to an kaachiel kod nyawadwa Sharon Ong'awo waduogo kod twaka e chenro mar Mbaka Oromo. Ka chieng' tich abich wagoyo mbaka kod rowere, gigo mamulo ngima rowere. Odiochieng' ma kawuono wach ma bende wadwa twake en kotudore kod duoko lwedo ne jonyuol. Kaluwore ni kinde duto wang'eyo ni pacho kae kaka janyuol kisepuonjo nyathini to ponono ka nyathini oseyudo tich to in bende digombe ni chieng' moro koseyudo tich en bende okonyi kaka janyuol. To jo nyithindo matimo kama bende gitime e yor achuna kose gitime e chuny maler kaluwore nowacho ni an ponono mama nani kata baba nani osekedo koda matek ahinya we koro aduok ne lwedo. Mano e mbaka mwadwa goyo odiochieng' ma kawuono kod rowere. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Koro nyisa en kadi mane momod ka? Winj gima awachoni. Odiochieng' mar nyasi Jimmy gi wuoyino ne giringo ba gilal. Gin giherore to gidwa riwo arus. Oromo jatelo Sanzu, oromo. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyaka Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ifwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey. Timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie gogo. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Bwana, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, saa 8 odiochieng'. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo. Chai manum. Sukar ore, ng'ich be nong'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ingia ka thoth nikoro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakati. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli. Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na saambia hii mchezo wa jipange na Viusasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Aya nyakoro Mugejong ang'isi ni bang' kelo ni chal mar fwambo to wabiro bedo kwabedo piny koro kod nyawadwa Sharon Ong'awo mana kaka ineno mar mondo mi wago mbaka e chenro mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono. Ka chieng' tich abich ka chieng' tich abich watime mana kama, wagoyo mbaka kod rowere. Mbaka ma wadwa goyo okinyi ma kawuono nyakwar Mugejwang' otudore kod duoko lwedo ne jonyuol. Wang'eyo ni kinde duto e kinde ma ng'ato inyuolo e pacho kae to janyuol ema ting'i malo, janyuol ema jiwi, janyuol ema teri e skul. Bone ni koro ngimani ma mbele nitiere e yo makare. Kata kamano, tok ka janyuol osetimo kamae, otimo kamae mar mondo mi kiseyudo tich to in bende chieng' moro ikonye kaka yorno mar ponono oketo investment moro kuomi, koso timo kamae mar mondo mi kiseyudo kisetieko sombi ma koro ibedo ng'ama duong', mar mondo mi ine ni ichung' motegno kata in bende ponono inyalo chako familia mari to kikonyo janyuol ikonye e yor achuna kaka jal manotayi e yo makare, kose ikonye e yor chuny maler kaka duoko lwedo ne janyuol. Mano e mbaka mwadogoyo kawuono Sharon. Mana kamano, jomoko bende dendo ni black tax. Ka koro janyuol ose invest kuomi to koro gin bende nyaka giyud yuto moro kanyo. To penjo en ni kata mana ka ng'ato pok oyudo tich, kata mana kiseyudo tich, samoro kaluwore gi pek mar ngima, en ochuno achuna nyaka imiya janyuol gimoro. Mano e mbaka ma bende adwa goyo gi rowere mopogore opogore ma bende wantiere godo e studio. Koro rwaki ni machiegni nyakwar Mgajwang', bende par ni in thuolo mar oronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Kaka pile Joyce wanyisoga gi ni mar mondo mi gisud machiegni mondo wago mbaka. To kawuono aparo ni onego wayawe kata lainde mag simu bende. Mar mondo mi janyuol manenowa kamoro amora, en bende ochwale pache. Onyiswa ni en kaka janyuol onene e yo machalo nade. Opuonjo nyathi mar mondo mi seche moko ka koro duong', mar mondo mi ka nyathi duong', nyathino konye. Ka en ma ponono koro nyalo bedo ni koro ojaduong' kata koro hike oniang'. Nyathini koro onego bed ni rite e yo makare, koso onego bed ni time e yo machalo nade. Lainde magwa mag simu wabiro bedo kwayawo achiel kachiel. To kaka pile, nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0 bende oyaw. Inyalo chwalonwa penjo, paro moro amora. An bende inyalo tudri koda Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Okinyi ma kawuono wantiere gi rowere auchiel mana ka pile. Ang'e ni gender balance to ok watimo e yo makare, na nitiere nyadendi mane onego bed ni nachopo. Kaluwore gi mok nyal geng', nok onyalo mar chopo. Lakini kata kamano, chenro nyaka dhi nyime, dong Joyce. Akeni wachak gi kore kono. Nikech aneno kusemach nyaka tai. Ndauru jok mane osemiyore memo. Magi iluongo ni coincidence. Gima Nyasaye oke orie bade ok dwa tar. Kata kamano machiegni adwa ni mae thuolo minyalo kawo mar mondo mi ipakri, inyiswa nyingi, inyiswa ni iwuok kanye, kwachako twak marwa. Erokamano ahinya. Nyinga en Silas Odhiambo. Awuok Kisumu County, kamoro ni Seme. Seme Kombewa, lakini e gweng' miluongo ni Karabor. But sani antiere Nairobi, asomo Kenya Institute of Mass Communication. Ero uru kamano kuom invitation maru mar mondo wabi wagoye mbaka. Mass Communication kanyo isomo ang'o? Asomo gimiluongo ni TV production, course related, mobedo related e media. Kamano. Machiegni e twak marwa. Beli, pap mari. Haya, kamano nyinga Belly Julians, an e jata tije mar Julians Collection, an nyaka Rachuonyo Kindu Bay kakwa juok, kawuono amor mar biro twak e wach ma kawuono ni. Machiegni e twak mar okinyi ma kawuono. James, machiegni. Erokamano Joyce gi Sharon kuom miya thuolo ni. Koro kachako kuom nyinga niluonga ni James Ochieng' Omolo. Ajaseme, asome mbalariany ma Mount Kenya University. To kaka ajaseme, Seme being one of the most brains, having the most brainy people. So you expect, you should expect nothing but factual facts and some pouring some wisdom to you guys. Jaseme gihero pakore, inyalo pakore kinde moro. Nwakelo jaseme moro ka nolo itwa gi pakruok. James odo biro gi pakruok. Kata kamano kwatalu machiegni. Mana kamano. Kora koni bende antiere gi yawuoyi ariyo gi nyadendi achiel. Wachak anena gi nyadendi Ada. Pap mari. Agonu erokamano an bende kuom miya thuolo mar biro e Ramogi studio. An gi nyinga iluonga ni Ada Ongoro, anya Karachuonyo Kauma. Gi sani an Nairobi ka adak e state mar Dandora, an ja ohala. Machiegni. Ero uru kamano. Jeff, machiegni, pap mari. Erokamano iluonga ni Jeff Omwenga, aja Migori County. Nyatieke kuma pi sani koro ng'enye. Ageno ni ji ni safe dala kono. Aja fwambo. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni. James pap mara ng'eni kawuono wantiere gi James ariyo. Koro Kinyalo mana akia- keto mic, inyisowa ni mic no nitiere kod shida. Akia ni inyalo yawe. Inyalo yawe. Aya, Sema nene. dhi mbele. Okay, ne Joyce kod Sharon. Ago erokamano kuom rwaka Ramogi TV. Gi nyinga iluonga ni James Okoth Omamba. An wuod Kanyamkago, Uriri, Migori. An wuod Gobado. Machiegni sani gavana mari ochila yako donge machiegni kata kamano japiny nyalo we ni nwayierore nikech aneno ka welo ma wantiere godo gin mana nyi Karachuonyo kata kamano ok wayiere wantiere gi Nyasiama Joyce bende nitiere ka. Aya, mana kamano nyakoro Mugejwang' iseng'eyo welo ma koro wantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Akia ni wachak kod James. James in korka kori, thuon wach ma bende watwako e okinyi ma kawuono. Wadende kod dho ngere ni black tax. In korka kori, inene e yo machalo nade? Po nono ing'eye ni onego bed ni itime e yo machalo nade? Kachako, black tax onego ochuno is not something to debate about. Ochuno nikech ka Muma wacho niya, janyuol mariek ema puonjo nyathine e yo makare. Koro in any case you see nyathi en against the black tax, mano nyathi moko puonjo e yo makare kendo kawuono adwa puonje maber. Puonje meda meda puonjogi. Ok ong'oni ni in ichiwo kata mana gimoro ne janyuol kwachako mana gi Terika. So first, mano Muma ema owacho. Nikech ko wa go against the Muma, mano wan sinners. Kendo kineno ng'at ma en against the black tax, mago jok mok gol ga 1/10 e kanisa. Yeah. Chake matek omenda erokamano ahinya. An adwa tamora gi wach James no. Nikech kindiko Muma, Muma wacho maber en e the book of Proverbs ni janyuol nyaka we a parent should leave an inheritance for the child. Emomiyo janyuol nyaka ti matek mondo we ne nyathi gimoro. Tiyudo ni jonyuolwa gin ok giwenwa gimoro, wan wachako wamanyo gik moko wamiyogi. Koro an black tax ni anya penjo ni is it obligatory or is it an honor? En gima wakonyogi akonya from chuny maler, but it is not a must. Janyuol ema nyaka losni mwandu mabokonyi, ok ni in mi ichuno ni nyaka ikonye. Lero kanyo makare ahinya. Aneno ka jomoko ahinya. Uling to wach, wang' wuok kaka pok uwuoyo. Koro kuwinjo ka ng'ato wacho gima po nono ok odonjoni maber, to ng'ade ang'ada. James, kapok wadhi side moro. Anya chwado counter attack moro. Koro anya nyise niya, Muma wacho ni Proverbs Iyawo 17 nyaka Muma koro. Proverbs 17 16 the glory of children are their fathers. Koro sani in sani koro tuseme ilemewa gi maisha. Who should be your first priority to look upon you is your mom or your dad? Yes. Koro sani kiwacho ni in against black tax, an awacho ga niya, an kawuono anya kawo kondika, anya kawo maybe loan mar 1 million mondo ami mamwa gi babwa nikech they have been there for me. If ange wuyo kano guardian angel ower ni utajua rafiki ukipiga simu ndo utajua ule ako karibu na wewe. Koro janyuol ema dhi bedo kodi kata kituo onge ok anya kata boyfriend ni dhi rukai, but mama ni dhi chung' kodi. Koro mano emomiyo awacho ni black tax is a must. Ilero kanyo makare ahinya James. Mak mana ni Sharon wang'e ni sani ero James owacho ni en konyalo yudo tich michule makare onyalo kawo kata hola mar mita di Achiel. Achiel to miyo janyuol te. Par ni e kinde midongo in bende ibiro bedo gi familia mari, ibiro balance e yo machalo nade? Wawinj ane adaka. An gima anyalo wacho, wach mar konyo kata duoko lwedo ne jonyuol, ok apar ka en gima onego bed nochuno kata gima onego bed ni iparo ne ng'ato. En gima onego bed kaka msukumo, gima onego dhir ng'ato. In iwuon onego ifeel ni be onego bed natimo ma. Background ni chal nade? Be nyalo ng'isi ni onego bed ni ikonyo jonyuolni. Nikech nitiere jonyuol ma samoro ok dwar konyi. Gin inyalo bedo ni in gi tich to gin pod ginyalo bedo ni gikonyi. Inyalo miyogi pesa to pesa ni is just a drop in the ocean. Koro samoro kamiae onego dhiri mar ni inyalo konyo jonyuolni kata ok inyal konyogi. Tok chunigo nikech Tok aparo ni chunigo. mano e gima mienjo. Janyuol chuno mar mondo mi ng'ato miye pesa, nyathine miye pesa, koso onego bed ni en mana gima ng'ato golo. Onego bed ni nitie gima dhiri ni gino onego itim Kata ok en gima ochuno ni nyaka itim. To ada ka onge gima dhiri mar mondo mi itim. Ka onge gima dhiri mar mondo mi itim. Mano fuwo. Nikech ing'e ni nyalo neno ni an kuma No. awuoke samoro jonyuol maga omoko, gin gi mwandu. Okay, konyo. Kaluwore koda, ok en financial kende. Nikech janyuol nyalo konyi, inyalo dhi skul misom. Ni kasto i expect ni konyo is just financial. Bedo ni inyalo wuok mi dhi bed gi janyuolni. Nikech pesa is not everything. Kabisa. Inyalo wuok mi dhi bed gi janyuolni. That lime no, ikonye seriously. Ok en only financial. Aneno ka Jeff bende ni ikino wiyi matin. Okay, adwa wacho ni konyo kata duoko lwedo ne janyuol kuom nyathi ma seche moko osechandore godo kuom thuolo moro. Gi pacha aneno ni ok en gima ber kabedo ni ochuno. Achiel kuom gik mosemiyo wan kaka jo-Afrika ok wasedhi maber ahinya sana e dongruok en mano. Nikech ibiro yudo ka jonyuol oteri e skul ma seche moko iyudo tich seche moko pok iyudo lakini igo orak moro matin minyalo yudogo gimoro. Tiyudo ka janyuol nitie nyithindo moko bende ma e toke ka. Janyuol bedo abeda niya nikech koro Jeff cha osetieko. Nyithinda ma e tokegi agombo ni mondo koro omak lwe omak lwedo. To seche moko janyuol pod nigi tekre nyaka sechego pod en gi tekre monyalo terogo Monyalo puonjogi. monyalo puonjo godo nyithindogi. Koro iyudo ka an kaka Jeff an be antiere ka gik higa mar 18 achako ng'iyo oko. Agombo ni nitie gik moko maber ka koro achako timo kian. Kata ka ne en gedo moro ber ka gedo. Apango ni adadak nang'o gi familia na donge. To iyudo ka burden ma seche moko janyuol odhi owena miyo adeko e gik mang'eny. Jomoko wacho ni an ok abi kepo kapok nyathiwa machien ni mogik ni otieko skul. Idhi migik ne joma nyiri, idhi migik e kiwango moro ma seche moko chia mari cha koro lal nikech ni gombo mondo mi kuong itim gimoro ma responsibility mari seche moko janyuol ber katimo. Koro an aneno ni situations mag familia wa nyalo yienwa mondo mi waduok lwetwa. To kapod janyuol nitiere gi tekre monyalo timogo mamoko, to janyuol otimo atima mamoko go, in be ipangri mbele. Aneno ni ok ochuno sana mondo mi waduok lwetwa. En mana ni wang'iyo ni situation ma koro wantiere ni jonyuol nitiere ni ber ka koro to waduoko lwedo. Kik bende Jeff puonjo jolubang'e to Jeff samoro dwaro mar mondo mi omed sombe to Eh. janyuol to nigi oteku. Mano mar Seche puonjo moko bende nyithinde. onyalo gombo ni onyombe lakini koparo ni Gombo koparo anyombo ni nade. baba- Aya, wawinjo ane Silas kae bende. I think the most important thing monego wang'i seche ma wawacho wachni is between a parent and a child, janyuol kod nyathi. Mae is a situation ma janyuol osepuonjo nyathi. Nitiere gima iluongo ni responsibility. Janyuol wang'eyo ni nyaka obed responsible e nyithindo monyuolo. Ok inyal bukri inyuol nyathi, inyuolo nyathi to ok ibed responsible kuome. Koro bedo responsible ema nyiso ni kata puonj mipuonje no in responsible nikech ichung' ne puonj mitimre nade mipuonjego. Koro at the end of the day ka nyathini osesomo motieko school, luwore kod expectations mar janyuol. Seche ma ipuonjo nyathi in expectations gin mage? Do you ipuonjo nyathi nikech it is what you are supposed to do, en gima onego bed, tim nyathini nanyuolo, en responsibility mara monego atimre nade onego apuonje. Koso ipuonje ka en gi expectation nyathina chieng' moro no ne tiek school, ae then en ma koro bi ni koro okawo jukumu te. Not knowing ni wan kata ka wasetieko school, at the end of the day ma wayudo tich, wabende wan kod gik monego watim. Wabende wadonjo e life ma koro ne intiere. Iwinjo? Koro ibedo janyuol. Iwinjo? And there is one thing monego bed ni you understand. Now we about nyuol. Janyuol, gimomiyo janyuol onego bed gi nyathi. Number one thing en mondo inheritance, nitiere inheritance kaka no achiel kuom nowacho. And then number two is that life nyaka continue in terms of lineage mar family. Kabedo kod nyathi, nyathina be chieng' moro no, na inherit to family na dhi mbele. Koro pressure moko mang'eny ma janyuol dwa keto go nyathini, nyathini otieko school, pa! Silas na an mapuonji, nyaka ikonya. Mano is wrong intention. Intentions wa kaka jonyuol seche ma wakonyo nyithindo ema miyo gigi paro ma kamae biro. Nyithindo chako ywak. Kikelo dhako, Onego bed ni in gi dhako ka in gi nyithindo onego ipidhi, janyuol chako neno marach. Ni nyathina ni tinde lengowa. Jomoko bende nyalo bedo ni seyo kata ka in ng'ama wuoyi tiseyo jaodi. Ni Jaodi. yando konyowa to koro nyaka nokend nyar ng'ato. Tinde ok omiwa Koro kony. mama wuok winjre gi jaodi. Iwinjo such issues ma koro wuoke. Dhano kethre nikech intentions mek jonyuol background ne noseketho at the first time manopuonjo nyathini. Koro I think gima wanyalo timo mondo kik wabed gi such issues, seche ma wabedo responsible ne nyithindo, kik wabed kod high expectations. Wapuonj nyithindwa ni wapuonjogi nikech this is what we are supposed to do. Onego wapuonjgi and then that is how it will change. But as far as we are talking about that, nyithindwa be, wan bende nyithindo kik wiwa wil. How comes iyudo ni ng'ato wuok dala opuonje janyuol ostruggle from a very humble background mosomo moyudo tich maber, otiyo maber, kata en japuonj oyudo salary at the end of the day, but wuon gi ode chwer, but pesa monya yudo onyalo budget, at least onyalo save matin mondo ogerne go wuon gi ot. To moko timre nade be okonygo familia ne. Koro seche moko wan bende as far as ni jonyuol kik expect ni onego bed ni wamiyo waduoko negi erokamano ka wachung' negi e weche mopogore, wan bende nyaka wane ni Erokamano. osepuonjwa to nitiere gik moko bende watimo. Erokamano ahinya. Kani James Omamba nikech en mapok oloso. In inene yo machalo nade nikech Joyce ahero points ma bende okelo nikech sama janyuol ipuonjo nyathi expectations magi to rumo kanye to responsibility chako kana. Koso ka in kisepuonjo to koro en makoro nyathini makoro bi obed responsible ne janyuol. Lakini James in inene yo machalo nade? Oh, erokamano ahinya Joyce kod Sharon. Konyo janyuol or duoko lwedo oningo obed an inbuilt intention. Oningo obed gima itimo willingly. Sama itime willingly, kata itime mathin manade, to odhi create impact. Yani ok oningo bed ni kidwa oro, kichopo kar amount cha, to pod igo kwan. To kaketo 100 gi kaketo 500, kiny natim nang'o? Ineno kanyo. The moment misekawrie, mikawo gino ka en, en chalo kaka chiwo tithe kaka ne James owacho, to odhi bedo gima ber. But then, approach mada miyo black tax en niya, bedo nonyuoli gi janyuol, number one, kata pok otimo gik mamoko go, onego bed ni you have to give back ne janyuol. That nyuol, cases wa, ne johera mag Ramogi TV kaka an, every now and again nyathi owiti, nyathi otim nade, abortion, ng'ato otho. To ito okeli michopo to a level minyalo kata dhi doyo gimoro matin, flower moro beto ne ng'ato, miyud 100, kaeto igogo kona kona, ineno that is also en gimoro ma kendo koro ok obed picha maber. King'iyo Isaka, sama koro Isaka osebedo maduong' ma kendo koro Mano oneno ka muma. ndalone koro bedo machuok. Uikoro gi muma manade. To koro Isaka oluongo wuode, donge? To nyise nang'o? Odhi okel something for the blessings. Iwinjo? Koro, this thing as we do it, it is a responsibility, yes, but en another approach mwamanyogo gweth kuom janyuol. However small, me ichiwo can lead. Ka Inyalo janyuol- mana ka ting'o janyuol- mic malo matin Yes. wawinj duondi makare. Ka janyuol be elewa gima yuto mari en gima janyuol dhi gwedhi moloyo kawo 1 million kaka ne osiepa wacho cha. Kawo 1 million cha tawinjo ka en ing'eni gini be kwatime we have to be very careful nikech we might end up into mental problems. You idwa konyo janyuol to you yourself Ok ikonyori. pok ikonyori. Iwinjo? Pok ok inyal pay your rent, ok inyal chulo chiembi michamo, tidwaro ni idwa kawo 1 million mondo ior ne janyuol. Oro to ber, lakini inyalo ore for once but iketho maisha mari, ibedo gi mental problem ma gini dhi timore for 1 year. Olokore ior ne janyuol 500 tibed for 20 years moloyo or ne janyuol 1 million to loan ni dhi chandi chulo titho kapok itimo ang'owa, kapok ikonyogi in future nikech in be in asset. By the way, wan assets mag janyuol whether working or not. Neni anena no, an aneno minwa ka nyaminwa obiro dala to moro ineno anena ka en aena gi mor moro ma Kata kok okelo gimoro. Kata kok okelo gimoro tineno ka wan joma ne wan dalagi nitie moro moro ma bedo mopogore. Koro konyo janyuol en something that should come from your heart. You should not be be pressed. Ok oningo Ochune ogoni sim. achuna. Yeah, mm oningo ogoni sim mondo ior. To janyuol be nyaka elewa state ma nyathini nitie. Erokamano. Aneno ka twak dhi maber Sharon. Twak dhi maber, Twak dhi otedre. maber, twak otedore, jo rowere mwantiere godo bende golo pachgi mopogore opogore. Beli, gimoro ne ili kotudore kod twak. An koro gima nadwa wacho ng'eni ma topic ma it's very emotive nitie emotions moko mokelo kaluwore gi kitwa gi timbewa kaka jo Afrika. Ng'eni jonyuol gidongo ka ging'e ni nyithinda gi wakony nyithinda mondo gikonywa. To an kaka nene kaka aseyudo exposure maseyudo sani, mane paro monego wagol kuom jonyuol nokonyo nyithindo mondo nyithindo obi okonygi. Janyuol onego okony nyithindo mondo nyithindo obed independent. Mondo gikonyre kendgi. Nikech vicious circle mar poverty ma wantiere no, ne en wach mar ni akonyo nyithindo mondo chieng' gikonya. Janyuol onego los ne nyithindo mwandu ma ka nyathi duong' to en kae sama gima an gima ng'e ni onego bed ni wakonyo go jonyuolwa ka gisebet madongo. Wa make sure ni janyuol na ni be en gi health insurance, ngimane dhi nade, mani ichulone. Janyuol na ni be en gi chiemo, mano e gima onego bed ni watimo. Ot, janyuol onego bed ni gero ode kende. But iyudo ni wan kaka jo Afrika, wachacha ni kaka jo Kenya, janyuol dwa thuthni gi matin ma en go ni opuonj go nyathi mondo nyathi chieng' moro obi okonye. To uchumi masani kaka waneno ni inya puonjo nyathi yes, to kosetieko school tich onge. Sechego inya chako samoro nyathi obiro hustle Nairobi, pok oyudo tich. In janyuol iwinjo marach, imaye gweth nikech wacho ni nyathina ni dak konya. To sechego nikech wich kuot, ok onya nyisi ni mama yawa pesa onge, baba pesa onge. Wiye kuot ni nikech noneno kaka ichandori mondo mi osom. Koro an wach ni jonyuol emonego wawuogo kendo wagol gine e pachgi. Los ne nyathini mwandu. Nono to kipuonje, kik ibed gi expectation. Puonje mondo jitegemea. Kamano e kaka anene. Iwacho kanyo makare ahinya kendo aneno ka James bathi kanyo endeko wiye. Aneno ka Ada bende oting'o bade malo. Nani Chakane Jeff gi bende. James. James Chako ema shit. chako. Ka gima oseyudonwa muma moro ka. Kela ndiko. Koro Andiko kachako wacho nang'o? adhi wuoyo kuom points te ma ji owacho. Adhi chako gi Silas mowacho ni starting up a family after nikech life must continue. Koro Silas an anya nyisi ni ijapap nikech how comes Ojapap tiende nang'o? en wawach nang'o? Manya manya wach minya wache godo. Japap ni yiero Inya wache gi nyiri. Koro nikech how comes you'll start up a family and you know janyuolni osepuonji michopo kumichope no. Kasto kiyudo tich ni chako familia to pok ineno ka poki at least you have not considered that your parents, your dad and mom are okay. That should be the first point you're to be considered before even starting up a family. Kata ka in gi nyako onego inyise ni podi tulia kwanza, at least do something constructive ma parents, a parent can at least see itimo gimoro. Koro We ang'adie matin mondi James. atiekora gi Silas. Adhi kuom James mawacho ni mental health. Kawacho ni million ni akawo loan mar million, maybe I might be worth that million. Koro ok anya kawo ni 1 million ni amiyo nikech no, maybe I'm worth that money that I'm giving about I'm giving my parents. Alafu nitie moro ma Beli owacho ni ati janyuol onego los mwandu mondi. Bing'e ati onego ger ot. Ati Ma nyathi bo inherit. Awe anyisi gimoro. First, ineno mwandu mo ma maybe ka wuoyo kuoma, maybe asome parallel through parallel, maybe it may cost more than even 500,000, maybe yeah, the total amount. Imagine angezuia the kunisomesha, angejenga nyumba. Maybe angezuia kunifanyia hii, angejenga nyumba. Ndo sometimes janyuol wacho gani, imagine aweyo timo gini mondo atimni. Koro that shows you a parent oheri. Ndo inakuonyesha it should be considerate kiyudo tich, they should be the first priority. Ok onego par ni ati igoni simu. Onego bed ni ochuno is a must about, and don't talk about even the black tax. That should not be even a topic to go to talk about. It ochuno. Inyalo mana Aduoke duoke, kanye duoke mana nikech mapiyo ineno piyo James kapok gima wadhi e timore yueyo. Kaka nyithindo matindo wang'e ni we have rights no in ng'ama osomo, there's right to education ma janyuol ni kokopuonji inyal make, so there are things ma kaka nyithindo we have a right to sama pok ipango life di onge kaka idwacho ni idanyuolo nyathi tionge basic needs. Basic needs gi nyaka i-provide mama no food, shelter and clothing ma janyuol ni ok nyal wacho ni awe gero ot nikech ada puonjo nyathi kapok oparo puonji kata kapok oparo nyuoli. Nyaka bed ni en gi those three basic needs, to kok opuonji be nyaka make, because every child has a right to education. Koro gigi eki, it's back to the parent. Aya. In kapok ichako family ni, ensure ni you are capable of taking care of that family. Uduto makuro makaparo wadhi e yueyo mokwongo mondi twako tedore. Sharon, wadhi e yueyo mokwongo mondi waduog wago mbaka. Mana kamano, twako tedore to kata mana comment section ka bende aneno ka ji oro ote modhuro. Ote wabiro bedo kwakawo, wabiro bedo kwaduogo kwasomogi. Kok kamano nyakwarom Gajuang'a, we wakaw yo matin. Waduogo, waduogi mathoth. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma noma pale View Sasa. Kisha piga *487*3#. Chagua jipange na View Sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 100,000 kila siku na shilingi 500,000 kila wiki. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Riekni mag goyo wi tado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit wi tado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod warranty. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema eh? Jinyime vitu fulani sahii na ucut cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahii ni kufanya vitu na mpango, sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahii kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawasawa. Dial *811*415# to get Jipange Sawasawa. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikia uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Ikiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Piny fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama niluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo jang kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yani kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. E gweng' ma owete ariyo yudore ka gin gi ywaruok mapek e kindgi. Discipline emionge godo e gweng' ka. Odi endelea ya nyadongi. Mwandu mane wuon-gi oweyo ketho winjruok mane nitiere e kindgi. Mwandu ka nosepog ing'e maber ni ot en mara, puodho noweni donge. Achiel manyo puonj kuom osiepene mogeno. Koro threaten-a ma bende naparo kata ni mondo akawne action. Ka moro kwayo kony kuom teko mopondo mag mudho. Dong' ing'e gima ajuoga timo? Tij ajuoga akia. Owete nyagore gi weche mag dalagi kod kido mag anyuola. Oora gi Nyasaye, oora mana kutoka kubunguni. Ne osienya e wi Nam Cinema, Jumapil saa ariyo kod saa ang'wen otieno. Kik bayi. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono kama watwak kod rowere kotudore kod duoko lwedo ne jonyuol. Onego bed ni itime e yor chuny maler kose ochuno ni ka janyuol osepuonji biyudo tich. Ber ka koro iduoko lwedo ka imiye pesa kinde ka kinde kose ber ka itime e yor chuny maler. Wantiere kae kod rowere auchiel ma bende wasebedo kwa twak godo e yo makare to bende wasingo ni ne wabiro bedo kwa somo moko kuom ote ma uchwalo achiel kachiel. Kwanyalo mana somo moko kuom ote ma kamago mar mondo mi wawinjane ni jogo manenowa achiel kachiel kumoro amora ma gintiere gin to giwacho nang'o. Kinyalo mana ketnwa ote kanyo mar mondo mi wasom. Ote thoth, paro bende opogore, warwako gi duto kaluwore ni ng'ato ka ng'ato nitiere mana kod pache. Okew kochia kachako kanyo kod ote mokwongo. Wacho nawinjou maler ahinya ka an Nairobi. Yes, jonyuol kosechandore kod kodgi from junior to senior mayudo tich. It's a very big thing. To ok ni koro kiyudo tich to wiyi wil gi janyuol apana. Ne rowere par kuma janyuol ogolie ma ichopo. Kama intiere ma inyalo yudo siling 5 moro, ber mar goyone erokamano janyuol nyaka kony. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Joy man jatugo, in iwacho ni jonyuol nyaka konya. Erokamano ahinya. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni duoko lwedo ok rach nikech gweth wuok kuom jonyuol, kata kamano pressure ema ok ber. Jonyuol moko keto kaka achuna ma ok inyal, ma ka ok inyal to okuong'i kata akweda bende donje. Ma kata idhi dala to ok gidewi. Nyithindogo nigi familia, koro nyaka gi balance. Awinjo ma fine ka an umoja. Erokamano ahinya. Ote machielo George Ambasa. Iwacho ni aneno Ruth piny chenro e yo makare. Iwacho ni Nambasa, Coaches Nairobi, Eastleigh. Ber kod weche mukelogo. Kwacho ni nyithindo ema watiyo. Iwacho ni watiyoyo, koso? Ema watiyo ne koro mok kati puonj matiek skul. Michak ing'we ne tich. Aparo ni dholuo inyiew ne tich. Inyiew ne tich. To kendo wiye wil kodi. Temuru ng'iyo wachni maler. Erokamano ahinya. Ote mar Silas wuod Nyabondo wacho ni an e chenro ka an Karachuonyo Alego Kamsera. Ong'isa kae ni an ka agolo pacha to awacho kama, nyathi onego oduok lwete ni janyuol ka otimone gigo ma oneno ka janyuol ne oremo. Bedo gi wacho ni bedo gi bedogo gi ma wacho ni ma en be ma en be oneno kende ni ber ka otimo ne janyuol ka janyuol ok orito ni owachone. Erokamano kuom ote ma kamano. Wuod Gunga, ineno chenro kintiere Dede Dala, Awendo Sub County. Wacho ni Joyce, nyithindo winjore provide Kama samoro janyuol ne ochako, to kaluwore gi pek ma ka gintiere godo kacha, to ne ok ginyal tieko. Mana ka gibedo piny ma gi discuss benefits mag project no. Mano wacho ni ok itim atima project nono. Rosinya Teng wacho ni twak mit kabisa. Nyithindo nyaka duok lwedo ne jonyuol kata bed ni iyudo matis manade to ochuno. Bende nitiere Kevin Odhiambo Kech, ka ber to onego waduok lwedo ka ineno kama janyuol ogolie. Ote mar Kale Calebs wacho ni topic maber ahinya. Penjna kijana maluongo jawadgi ni japapno ni en obiro puonjo nyithinde kata nyathine mondo okonye kose mondo ojitegemea. Mano penjo mari James. Hapa ni ote ng'eny, watie gi Herman Oliech, wacho ni janyuol onego okony nyathi kapod en gi teko. To ka kinde mag olo odonjo to nyathi onego kony janyuol. In bende ichuogonwa kitabu mar muma kanyo, Zaburi 127 kare mar 4. Erokamano ahinya. Ote ang'e ni thoth jonyuol bende aneno ka nitiere kod Asomo ote mogik kanyo, mano ote mogik ma ang' wasom kawuono. MC Owidhi wacho ni Ramogi, an MC Owidhi Nyarombo kawuok Homa Bay. Janyuol motero nyathi skul mano ber konyo, to ma ok otero nyathi skul, nyathi osandore kendo moyudo mare kende. Mano ngiri godo kaka jagweng'u, ng'iri godo kaka jagweng'u. Aya, awuoro. Ote to thoth ahinya. Kama boyo boyo. Ang' watieko otegi kanyo. James, penjo moro ne nitiere kae mari. In ema iluongo jawadu ni japap. Openji kae ni ibiro puonjo nyathini kata nyithindi mar mondo mi obi okonyi kose gijitegemea kapok wadhi mbele gi twak. Anya duoke kamae. In that point, I was arguing in this point, in this point of manner. Man, ka janyu, ka anajiweza, ana believe in future, I'll be in a right position to support even my kids. Whether they have money or not, I'll support them. Koro ana wuoyo ne janyuol ma ongego. Kuna wale you growing from a humble background ma janyuol ne ok awezi. To iyudo nyathi, janyuol ne ajiwezi, osedonjo wuoch kendo to mon, joluo wacho ni mon chendo. Once ikendo, to some extent, some wives or women might be against you supporting your family. Even give, ani gitreat familia ni marach. Unapata sometimes ji wacho ni odhine ka ng'ato mondo orunde matin. Mano mana pach James. Kata kamano jokoni ema pano oseling' ahinya. Wachak gi Jeff. Agombo wacho ni gimomiyo ok nitiere gimoro ni hereditary poverty. Gimosekelo hereditary poverty kuomwa sana en gimineno ni. Nikech agombo ni ka janyuol ne pod nigi teko to tim partne to wena thuolo moro tasave. Koro sama koro teko ne rumo cha tabro timo gigi kambe abuonjo iwinjo. Nikech sani nwawuoyo nwadwaro blessings, Ka ng'wenyora sana ma gimoro matin mane an go achiwo ne janyuol ma koro amba dong' nono. To kata kodhi romo kode dala to blessings mana gombo nadhi yudo ka ok awinj ka onge mor, onge mor moro amora kanyo. Koro pod achung' e tienda kawacho ni konyo janyuol is very important. To ok ber kobedo ni en gima ochuno. Ada sumo paro moro ni wagol gini e pach jonyuol ni wa invest kuom nyithindwa mondo mi wa reap from them. Kendo ka jonyuol osegolo paro ni, ma jonyuol owacho ni an ateri e skul, adwa napuonji mondo iyud thuolo mar chung' kendi. Onge janyuol moro amora by the way mamor ka nyathine obedo janjore nikech seche moko oonge gi gimoro e lwete. Jonyuol te mor ka gineno ka nyithindgi dongo kendo gidhi maber, gin be inyalo kwan gi ni ji e familia kata e anyuola. Ma bro timore ka giyudo empowerment. Koro an awacho ni ka iseyudo thuolo ma janyuol oteri e skul miyudo tiji moro, to waduoko lwetwa to ok e yor achune. Mondo mi mor obed kuom janyuol to mor obed kuom nyathi. Mano e ka familia nitiere gi mor. To ka nyathi ok is not happy, owinjo ka ong'wenyore to the extent ma he or she cannot go any further. Nyathini onge gi mor e chunye, mano e pacha. Anya wacho point ni, don't talk about the whites, talking about we Africans were behind because of the black tax. That point should not be considered here because talking in this fact, jogo whites go wanajiweza ama kuna mostly to high percentage wanajiweza, so unapata mzazi ana prefer mtoto kuendelea kivyake because already that ume inherit the mwandu ma janyuol. So to, we Africans, we are in the third world country. Unapata we are growing from a humble background ma janyuol ajiwezi. So you talking about the black tax, ati that's why we're behind. No, you should not talk about that because first you are being raised from a humble background, knowing that koro onego ikony janyuolni, not even considering about the black tax. It should and ochuno mondo ikony janyuolni. Aparo ni kinde ma bende kata mana waduokre bende wang'e ni kinde ma bende koro isekonyo janyuol in bende ikonyori nikech koro iyudo kimiyo janyuol kasto in idong' nang'o. Okay, Chako apa bedo ni mano jogo gima paro. mano gima nawacho. Mano bende makelwa ni miyo koro in be nyithindi in bende pono ni Boyudo puonjogi iwacho ni an bende wapuonjgi gibiro konya mbele. Mano gima nawacho, mano gima nawacho, ok en kata ni whites. In fact, an whites sama nawuoyo wiya nowil go kata nitie jomoko ni whites. An gima gini en ana sensible. Gini en gima tiyo gi sense en niya, intiere gi nyathi, iwinjo? To nyathini ni isetere e school donge? Sama isetero nyathi ma nyathi oyudo tich moro. Kanye ma nyathino ochako godo savings mage. To kata kapok ochako savings mage to isemiye responsibility. Koro manyiso niya, onge gima nyathini nyalo kano. Onge gima nyathini nyalo kano. Ma kata ka chieng' moro, ka gimoro omuoch e familia no ni pap, ma koro dwaro some emergency. Nyathi cha onge gimoro e lwete, in be kaka janyuol koro ionge gimoro e lweti. Koro Oyudo ka koro onge kuma koro dhiye. Wawinjo ne Ada kasto in James. Yeah, anyalo wacho niya, ka ok wa reason gi emotions kata feelings wa, ka nikech nitiere bringing upbringing ma ng'ato nyalo bedo brought up e a very humble background ma samoro nukoso kabisa, ma nyathi ka dongo to odongo ka osingore ni abiro konyo jonyuolna, adwa ni mondo ati matek mondo abi akony jonyuolna. But ok nyithindo te mabedo brought up e humble background mochuno ni nyaka mochuno ni nyaka nyathi ka nyathi kony janyuol. Nitie nyathi madongo ka singore niya abiro konyo janyuolna, to nyithindo moko ok bed brought up ok bed brought up e such nini, such families. Koro an gima anyalo wacho, jonyuol te kata mana mabedo brought up e humble background gi, nitie puodho, janyuol nyalo pidho gweno, janyuol nyalo pidho jamni ka en gi teko. Ma ok ni nyathi kisepuonjo mitere e skul moyudo tich, to ni koduogo dala tichak gone nyaka gowi mar chumbi manokawe To mago timore. Everything gimoro amora ichako ni wan gi gowi kang'ane, wan gi makama, wan ichako gone nyathi budget from day one nyaka chieng' moro odogi. Nyathino be biro duogo, ok obi duogo dala. Koro nyithindo onego mi thuolo mar gin bende gi ji develop. Nyathi ka janyuol ose raise nyathi ma nyathi oyudo tich, kobiro dala janyuol nigi gweno. An mama ne wachoga ka nyathi obiro dala, abiro ni ka asika keto nyathi gi garama sate, to nyithindo biro ringa. Ineno, koro ka nyathi obiro tiyudo ka en gi gweno, en goduma ne iyudo koserego, osetedo gwende, otimo very fast. Ma nyathi kodonjo to ok ni chieng' modonjo no osechako golo pesane. Koro janyuol ka janyuol onego oti matek, janyuol opidh gwende, janyuol opidh jambe, obed gi gimoro e lwete. But nyathi onego come in sama oneno ni yawa, janyuol nothagore koda, an be onego aduok lwete. Onego bed out of goodwill, ok ni achuno. Ok nachuno. Nikech kari kanyo Joyce, nitiere jonyuol moko ma bende koro kosechopo ni nyithinde koro tiyo, ni nyithinde gi nigi familia, en koro kapod in gi nguvu moro, minyalo mana timo godo ohandi moro, in koro ibet, ibro miya. Emomiyo ni chumbi samoro ikopo, ma kidonjo to ichako gi gowi ma tamre gi nono. Aparo ni ber mana kata mana kwasoko wang' jonyuol maket kod Yeah, nikech ok wa reason mana chakre chon. Nikech Chien nitie kucho, Nairobi onego wa ka. reason gi sani be. Ineno kaka James wacho ni mon chendo. Dhako biro chandi mana kiyie. Kaka ng'ama dichuo. Donge in the head of the house. Sama isekendo dhako, kete e line ing'ise ni this is what to do, this is not what to do. Obiro chandi mana ka in ema imiye thuolo mar chandi. Obiro cha jonyuolni mana ka in ema imiye thuolo mar cha jonyuolni. Iketo gigo, iketo everything straight kapok dak ochakore. Tawuoro kama mon chendo no nowuoke, kata mana chwo be chendo. Chendo. Mon ema chendo. No, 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 no. In kanyo ni mon chendo kwanza in isekendo. Wawinjo ne James. Kose Ing'eyo nade? Ing'eyo nade? Okay, erokamano ahinya. Iwinjo Joyce. Adwa wacho weche ariyo kama adwa ni jowinjo owinj maler. Wan gi janyuol gi janyuol. Pogruok ni kanye? Pogruok e janyuol gi janyuol. Janyuol responsibility mare rumo kose nas osekawo nyathi morwak nyathi law. To janyuol responsibility ne chakore kama omake ich nyathi. Momake ich nyathi, mowuoth gi nyathi, ma one ni nyathi o faulu. Faulu en ni nyathi oyudo kumoro monyalo yude gimoro. But point ma pod awacho ni duoko lwedo ni ok onego bed gi rachuna. Nevertheless, janyuol be ok onego bed ni demande. It is something from the heart, but it should not be a demand from the parents. Gini be luwore kaka i relate gi janyuol in your lifetime. Ng'ato nooro ote kanyo ni ing'i janyuol moko konyi ting'iyori kode ka jagweng'. Mano to rach. Ok tim kamano. Nikech sama itimo kamae, ing'e ni problems ma sani wa face moso gin gik manotimore e lineage wa kaka biro. Koro sama gini ne maybe the parent ni moro nokotimo to koro obiro to yudi to kitime ti expect ni obiro timore ni. Janyuol be kik one nyathi kaka investment. Ni ing'e investment en kama ikawo pesani iketo e duka moro kata ikete gold mine moro kata online platform moro mi expect ni with odds maybe count the years nyathina ni e form 4 after 6 years adagero gorofa ka. No, that cannot happen. Iwinjo. Janyuol be owait gini ka surprise moro mondo eka ji odag at a 50-50 balance level. Onego bed from the heart to onego bed also from the parents responsibility from the start. But then gimomiyo ka nyathi oseyudo tich tinyalo neno ka koro olal Nairobi, jonyuol wacho ni odhi kapango, siji miyo moro kia notime nade, siji oyudo miyo moro kia ni timore kode nade. No, kit simbe minyalo gone nyathini kikwayo. Ing'e ni jomoko janyuol nyalo goni sim tichak kwani ni grube. We kata mano, jonyuol moko kogocho to kata mos ok ochak. En kogocho ing'e ni mak ing'e simbe to en mana pesa. En mana pesa ing'e ni wanindo kech. Siji ing'e ni kia ni gweno ne tiende, kia ni dhiang' tiende otur. Kia ni yani gik moko ng'eny yani mada dhi dala. We aweya pesa mada dhi go dala fair ni. We aor. Kata simu kineno ing'e kata sim janyuol kineno tinyise ni an e tich ang' nagochni. Ang' nagochni bang'e. Gigi ok ni ok watamore dhi dala. But kaluwore gi gik man dala stories man dala ma biro koni ema mono wadhi dala. Koro jonyuol gi nyathi oningo wang'i gini to some optimum points. Erokamano ahinya James. Jonyuol un bende kik bed ni suka suka wang'u kanyo to ling. Namba nitiere TV kanyo, kintiere thuolo inyalo loso kodwa, igonwa sime, in bende inyalo nyisowa gima bende ringe pachi gi sani. Silas, ang'e ni pok iwuoyo kuom thuolo malach. Adwa chako kod James. Wach mi lukete dhogi no japap. Nyalo miyo wayware studio. Luongo interview. Ok ajapap, awuoyi mowar mopong' kod Roho Maler. Amen. Kendo anyalo yalo ni bang' mano. Gima temo wacho is en ni nitiere gima iluongo ni paying back to the community. Mae biro ga automatically after you say undergo the process of education makoro itimri nadi somo in ng'at moro in the society. Paying back to the community ok nyis ga ni if favor only your only your parents or kata familia jo familia ni kende. Paying back to the community ok nyis kata ni pesa ema waoro. Magi nyalo biro in terms of ideas ma wa develop ga seche kamoro amora ma wantiere nade, kumoro amora ma wantie, kata dala kachacha. Nikech kaluwore gimomiyo asomo en mondo ayud skills. Iwinjo. To kaseyudo skills gi ema nyalo konya yudo tich. To tijni ema nyalo miyo change background na. Not forcefully. Iwinjo. Ok ni abedo forced. Kata kasomo sani kasomo, pod asomo. Asomo, kasetieko somo, tang'eyo ni wuonwa ne nigi ot ma kama. Chieng' ma koro agero ne ot, agero ne ot kang'iyo ni sani e, ndalo mana somo odwa ne chal kama. To but sani asesomo picha mar odwa 10 years ago ok onego bed ni obedo the same kama. Mano timore nikech conscience man go, whatever feelings I have inside. Iwinjo. Ok ni abedo pushed, I'm doing it. Kata katimo any development moro, katimo any project moro. It is because an nopuonja, an notimna nade. Atimo because I know that this is what I am supposed to do. Mae gima onego bed ni atimo. Koro, general gima watemo wacho ni it is not bad mondo ikony jonyuol. Ok en gima rach mondo ikony janyuol. But msimamo na en ni it is out of your willingness. Iwinjo. Onego bed ni owuok inside in. Nikech chunyi go. Nikech chunyi dwaro. Idwaro ni an mondo an mae gima adwa timo. Yes, kama kaka nwadak, but abiro apuonjo nyathiwa ni nikech ma gima onego atim. Bende ipani Silas moko ni bende nyaka chune nikech samoro janyuol osepuonji Yeah. ot chwer kacha to samoro in idak kata mana Nairobi ne mansionette to odu chwer jonyuol unindo e pi in tiwinjo wega Nairobi. Ng'eni Very, bende very luwre. true. Mano to koro fuwo. Ok inyal bukri ni in jonyuol ni chandre dala. To in kod mon adek Nairobi ka. Idak maber, iriembo geche madongo dongo. But janyuol ni kumacha. And then to make matters worse, janyuol life ma intiere ni, ng'at manokonyi bedo e life ma intiere ni en ng'awa? En janyuol. Kanyo koro wa mess up. To wa mess up. To ka en gima timre, we must change of course. Because at the end of the day, janyuol ema, kapo ni oneno ka in go, in kod nyalo mar konyo jodalau, but ok ikonye, gi wiyi matek kod fuo mari in ibet ku, isebedo confused, ok idwa konyo jonyuol. Kanyo ema koro janyuol biro chako bedo kod pain e iye. Nyathina ni yawa, nakonye, nachope kuma chope ni koro wiye owil kodwa. Tinde kata simu ok ogo. An adatamora e wachno. Ng'e ni nitie gimoro mwaluongo ni entitlement. Ineno kaka wacho ni nyathini Nairobi winjo maber to janyuol chandore dala. Ok en adier. Onge nyathi ma wiye ler manya we jonyuolne ni chandore dala. Ibo yudo ni samoro embe matin ma en go ni orome aroma gi family ne ma samoro be en less. Nikech onge ng'ama wiye liw adier manya bet ni winjo maber to jonyuol winjo marach dala. So nitie entitlement moro ma ji oketo ga ni ka in gi tich to nyaka ikonygi. Inyalo yudo kata nyathi moro en odagi dhi skul kata en kosomo to ok odwa manyo tich, omera amera dala wacho nang'o, nyathiwa ni lawyer Nairobi, nyathiwa ni gi biashara Nairobi. So nitie jok moko mabedo entitled, koro ok gidwa tiyo matek. Gi expect ni in tiji matek ni, pesa miseloso ni, emichak idhi timo ang'o, ikony gigo. Janyuol ni be dwa winjo marach ni yawa nyathi ng'ane cha to dak ikony. Koro entitlement no ema miyo ji samoro neno marach nang'o, ok waduok lwedo. To an awacho ni ande, nitie gimoro ng'ato nondiko e Facebook ni I come from a poor background ends at 30. To en adier, kisechopo higa 30, ok inyal wacho ni an awuok e anyuola modhier. In ema koro ibedo anyuola. An to kayie gi higa 30. Poor background starts from the time in gi nyathi. In gi nyathi. Kata nyathi. Koro kisewacho ni poor background rumo kisechopo a certain age. In e background. Koro kidwa bedo background, ma koro kidwa wacho ni I come from a poor background, ginie, inya time nade? The first thing, nyaka ibed selfish kapok ibedo selfless. Tibedo selfish in what way? Ere kaka adwa konyou kapok akonyora? Nyaka akuong ager oda, apuonj nyithinda, abed gi biasacha moro mawacho ni pesa na ni konya. Koro modong', that overflow modong', ema achako konyo go ang'owa e family na gi other less fortunate. To kapok ayudo pesa no, nyaka abed mawuor, malos pesa maber, mang'e ni ma dhi konya, ma dhi konyo jomoko. Beli, mak mana paroro gi Awek. kanyo, inyiso ni nitiere ng'ama ogocho kowuok ka Migori. John, ka intiere Migori, inyalo mana chwalo pachi kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi ma kawuono. John, ka intie Migori, janeno marwa. Erokamano, oyawre uru. Oyawre ahinya. Mosna Julian kanyo. Junior to ng'aye ka. Omosi. Julian. Julia, oh. Julian. Julian. Yeah. Erokamano. Atemo wacho kama. Jonyuolwa are not our responsibility. But ng'ato ka ng'ato ae family, wawe dhi e buru ka jok moko mok ae family. Nitiere oganda moko mong'eyo in the families back at home, they even know kaka certain primary school teachers are struggling to raise their children. Iyudo ka ng'ato nitiere gi 6 children. The 6 children are their responsibility, we admit. But what is happening en ni seche ma nyithindo gi eki dhi through school, iyudo ka nyithindo gi eki neno the way kaka gichiemo, the diet ma gin go, the constraint that is in the family. And this will always compel nyathi mondo mi o understand ni an awuon ka ayudo gimoro maber, I should chip in. To the discussion man kanyo mawinjo chal gima a section of the panelists believe ni ka gikawo gimoro gimiyo jonyuol, it is like jonyuol not in the class somehow. Jonyuol ok in the class. Udi mwaaye, we can basically describe them. Mwang'e malong'o niya, odwa to chalo kama, wuonwa chalo kama, nyithiwa chalo kama, and this is the problem ma wantiere godo e family. Wuokwa ni wadhi oko is part of exposure, and this exposure does not only make us live a comfortable life outside there. It is part of exposure. Monego bed ni nyisowa ni a few of us whom we are meeting in town, or majority of us who are whom we are meeting in town, they also have responsibility to make sure that kuonde ma giae, giyudo kaka girelate godo. So waweuru behave like jonyuolwa ka dwaro something or there is need at home, it is a burden. It is not a burden, but it is a sense of I want to near a sense of belonging that we are tying to our family members back at home. So everybody, nitiere jomoko e iu kanyo ma bende ochiemo maber ka. To nitiere jomoko bende e iu kanyo monindo nyaka kech. To seche ma ginindo kech ginindo gi family. So ok ni brother, ok ni parents wadwaro ni mondo mi wakaw burden magi. To en ni instead of chamo pizza, instead of chamo gweno every day, to mama to chamo apoth dala. Ensure ni nyiew something small imiyogi. Kokamano to amor gi twak, Nyasaye meda gwedhu. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo. Paro maliw. Mok wanyal kata mana dilute. Apani kaka yweyo koro. Aya, dong' wadhi e yueyo mar ariyo mondi nyaka Ramogi Ajwang', waduogo wadhi mbele kod twak. Dong' uneno ka Naambia watu wangu mi nishaekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa. Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ni kwa malo tu one after the other, sawa. Kabisa. Tunawatatua amelia mayo. Ay, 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 ay. Ah, bazen. Rada gani mchango? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Mazee. Chezea hapo kichwa wangu. Ah, kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Ah, kabisa. Na feel unaipata si ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, hii ndo zabe, sawa? Wekelea na shabiki. Ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto moto, na kama kina kuramba, cash out kabla bet ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. Kujeni. chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwar Mgajwang' dakika en 36 tok saa 4 mar okinyi machiegni okang' machielo. Ma en okang' mogik ma bende wadhiro godo thor wach ma bende watwakie. Ang'e ni moko kuomu usebedo kuoro ote. Akia ni Joyce wakawgi bang'e watiek twak. Donge? Kinyalo ketne moko kuom ote ma bende osebedo ka donjo. Aneno ka ote odhuro. Nitiere Yvonne Omulo. Iwacho ni ber duoko lwedo en yor manyo gweth. Aparo ni mano ote maliw kanyo. Ote machielo mano mar loch Othalala nyakwara General wacho ni mae wuod kware Muhoroni. Anto abalo gi kijana maluongo jowadgi ni jopapa no ni lwedo opogore. Samoro jonyuolne nyalo timone gimoro amora to kik miye okaswa Okaswa. gi wach duoko lwedo. This is something ma itimo ka chunyi oyie, but janyuol be owek yiero nyithindo nikech moko wacho ni en odong' ne pesa, onge gima chielo. Anto gi pacha, janyuol koseweya ni aonge pesa by now, chieng' ma ayudo pesa to lod chalre achala. Mano Jeff, owacho ka ni Jeff ok mil jonyuol yuto ni te. Ok mi jonyuol ni yuto ni te. Erokamano Aye. ahinya. Nitiere jal magocho kowuok e kaunti ma Migori. Aparo ni wawinj awinja. Erokamano ahinya. Ken konyalo yudowa? Ibrahim, kintiere Hello. kaunti ma Migori, mana mapiyo. Erokamano ahinya kuom miya thuolo. Wuoyo gi Ibrahim mokwongo mosna brother Jeff, my trainer e group mar Soul Winners mar wer. Agombo ni mondo achangia madano kidogo. Mokwongo mana kaka ne brother moro osewacho ni wapar ni janyuol en nyath janyuol. Bedo ni oting'owa mo kaw dweche 9 monyuolwa. Mano kendo romo go erokamano kata pok otimo gimoro amora. Koro gima duong' nyaka watim, onge gima wanyalo timo magige rang'iny mar chulo gima duong' machalo kamano. Omiyo gik moko duto te mwabiro timo ok ni wachulogi, to ni wagonegi erokamano. En gonegi erokamano chalo kata dhako minyuomo, onge ng'ama nyalo kawo dhok 8 kata 10 to chulo, mit kae to paro nochulo nengo mar nyako monyuomono, mano ok onyal. Gimotimo en go erokamano ne the family, but onge gimonyalo timo to pay the price of the lady mokawo bedo godo no. The same to the parents ma wan godo. Gweth mwayudo ayudo kowuok kuom jonyuol, nyaka wang'e kaka wan dhano ni dhano pari nade kumobetie. Bedo pari maber. Koro our parents e seche mwaparogi ma korudo chae to paro ni chae ni noa Nairobi. Chae ni noa na kama kama gi nyathina miluongo ni Ibrahim kata nyathina miluongo ni Petri. To seche to paro pari maber, that is a prayer. And prayer Yawnwa yorewa mag gimoro amora mwamanyo kuma wantie. Biit ni nokonyowa e piny ka kidwa konyo mana kende to samoro wanyalo bedo matek miwuoro. Onego bed ni wabedo gi chuny, iwacho ni wabed gi hera mar agape. Love en gimitimo as unconditionally, mano e true love. To love mitimo midwaro gimoro bathe, ng'ane no ok okonya, adhi koro kakonye. You don't love the parents. But who love our parents to give that love unconditionally. Be it ni ne gikonyowa kata ok gikonyowa, we give gima wanyalo nikech ing'eyo ng'ama ok nyal bedo jaadieri go gima tin kata lor mana mang'eny ok onyalo. Kopo ni iyudo siling 6,000, 6,000 ne miwach ni yawa gi family na ni kaneno ka anyalo mana yudo 100 ema anyalo oro ne mama koro that 100 to samoro kiparo that 100 biro obiro kodi kama entie. Samoro inyalo po kiyudo koro tich ok kodi sana koro ikone koro watim ne mama koro gima to apar jonyuolwa bi ne gikonyowa kata ok gikonyowa nikech nitiere ji mang'eny mosekony gi joma ne ok okonyogi but now they are far. Koro kwakonyo jonyuol to wakony gi akonya. Let us go back to the community as mana kaka dikony ng'ama iromo go e street. Ka ng'ama iromo go e street inyalo konyo ma chieng' moro biro konyi kia. To janyuol moseleo in iti kama intieno to ang'o ma koro moni konye. Koro an akwayo ni wakony akonya jonyuol it ni ne gikonyowa kata ok gikonyowa. Tich biro biro gi the family. Ng'ato nyalo timo mang'eny ma wiye wil gi the family. Remember, family ni bende nitie but ng'i kaka schedule your things. Part ni adwa beyo ne family, part ni awene jonyuol. Ero uru kamano. Ote maliw ahinya, erokamano ahinya. Kata bed ni janyuol ok okonyi, konya konya. Iwacho ni tenda mema nikech bedo ni onyuoli, mano kony maduong' donge. Sa aneno ka ringo, Jeff nitiere gi wach moro mana ila. Chak mana kodi, bang'e aparo ni ada gi mamoko donge. Ko Beli. Beli no wuoyo kuom entitlement gi selfishness. Koro imagine your parent do bedo selfish kodi nikech nitie jonyuol ma selfish gin ngudi gi kuom nyuol. Iyudo janyuol wacho ni an anya nyuolo nyithindo ariyo to gin gi uwezo mar nyuolo even 10 kids. Imagine you are the third born and your parents say that odhi nyuolo nyithindo ariyo. You will be here talking about the selfishness. No. That one should give you a point that ochuno nyaki duok ne jonyuol ni erokamano. Even not even paying for you fees or anything kuom keli e piny kae. Mano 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 bwana tieko kodi. Koro adwa chako gi Silas. Silas ni wacho you talked about Martin willingness ma nyathi onego bed that should be a willing to for a child to help dad or mom. That one should first tell you that if you talk about willingness, chak gi janyuol. Nikech Muma Proverbs 22:16 wacho niya ni janyuol ema nigi jukumu mar puonjo nyathi e yo makare. Koro kineno nyathi obagoyo, mano ati you should be willing, ati ni aseloso willing, koro onego bed an ma amua ka konyo janyuol. Mano nyathi moko puonjo e yo makare. Ka nyathi opuonjo e yo makare, should know that once I'm getting some money, janyuol na onego akony janyuol na matin kata nyithindwa at least not enjoying life and your family is struggling back at home. Erokamano ahinya. Beli bende ihero duoko? Aneno ko otiek kodi miling' aling'a. Okay, an anyalo duoko ni ande mondo mi janyuol onyuolwa, nyithindo gin gweth. Koro first of all, I'm a blessing to them kaka Muma owacho. Koro if I, onego gi treat her as the blessing that I am. Nyaka gi provide gi everything ma adwaro kaka nyathigi. Secondly, selfishness was in this context. Kasebedo ni an gi mwandu, an gi pesa, as in kapod aloso pesa, ok onego bed ni matin man go ni abo chiwo nikech sama achiwe adhi dong' gi lweta nono to ok anyal dhi konyo jogi. Koro ibedo selfish matin in the sense that akuongo aloso pesa na ni mobed mang'eny ma koka anyalo konyo go ji. Mano e selfishness mana wacho. Ok ni selfishness kuom jonyuol. Bed selfish gi gima in godo mikuong ilose mabup koka ichak chiwe. To bende penjo machielo ma bende dago mar penji Beli, iwinjo kata ka paro mopogore opogore wacho ni ber kikonyo janyuol, mano bende yor manyo gweth. Yes. Ponono nitiere kiwango mar pesa monego bed ni ioro ne janyuol ponono kata dwe ka dwe, out of mana willingness, kioro ne kose ponono janyuol ema onego bed ni iketo ni kiwango ni ponono an miso dwe, ang'e ni Beli 20,000 ae kuom beli koso onego bed ni in emineno ni anto dweni ponono map kaluwore kod budget na mae pesa manyalo kata pogo ne janyuol. Kanyo aneno ni janyuol ok onego ndikni kaka onego ikonye. In kaka nyathi ineno gik ma en godo. Koro onego iwach ni an mae budget na, to ng'ato ka ng'ato e budget ne nyaka iket budget ni for parents. Koro luwore gi gima in go. Ka in gi 5,000 miye, ka in gi 20,000 miye, gima in minyalo, ok ni en monyisi ni I want this amount. Erokamano ahinya. Adwa mar mondo mi mak parono gi kanyo. Wadong' gi dakika 10. To koro e dakika 10 ni, adwa chako gi James batha koni. Koro kiloso, waluoro kama, mogik bobedo James. Koro kokwalo times mang'eny, James ok dhi bedo ka loso. Donge? Okwongo mondo achak gi jalno ero ma bende wacho ni some parents should never be your responsibility. Owacho ni parents should never be kids' responsibility. James, ote mari mogik gi duoko ewi mano diwach nang'o? Erokamano ahinya. Anyalo wacho niya, wanyalo weyo gimiluongo ni history mosetimore mondo koro wakaw gini gi kama wantiere ni, kama koro wamango, let's say from today, chakore kawuono. Mang'eny nyalo bedo nosetimore, to koro wadonje gimiluongo ni empowerment. Janyuol be koro wamedre paro donge. Mar ariyo, watim nyathi otim gimiluongo ni appreciation. No, ng'eni is like you cannot pay God, donge. The same way you cannot pay the parent. Ok inyal calculate ni koro there is a formula mondik kumoro ni koro every month onego bed ni x plus y is equals to something monego bed ni janyuol yudo from your salary. And then we talk about the time. This one ma to koro bedo variable matin nikech kaluwore gi setup mar familia ni. Ka nitie familias ma are midway stable, to time nyalo vary. But ka nitie familia ma in e first born, to nitie joma luwo bang'i, tise yudo kumoro matin, donge. Koro kanyo be nyaka igo kwano moko nikech i relieve the parent. However small the amount is, but i relieve. Kinyiewo ne janyuol sukari, pesa monego bed onyiewo sukari no, onyiewo go buge CBC matinde bechgi tek gi, donge. Yes, mano en gimoro. Kasto janyuol be, kik waket nyithindo gi pressure. Ni kawuono tarik 28, giri cha pok odonjo. Mano giri cha pok odonjo, wan marach ka, ineno. Kasto jonyuol be koorni matin, igogo kwano, igogo kwandi maber, ikawo matin matin, to ineno kaka kama inyalo chope nikech yuto gi be ok gin gik ma predictable to ye, market kae be weche richo, ok weche ok ber, donge. Erokamano ahinya. Thank you. Erokamano Jeff. Erokamano. Agombo wacho ni duoko lwedo mana kaka waluonge ni en goyo erokamano. Isenjo ng'ama chuno ng'ato ni gona erokamano. Okay, erokamano mochun kawaida ok en ga erokamano. Erokamano ber kaka from our hearts. Koro gima agombo wacho finally en ni nyalo bedo ni nwagwarore gi jonyuolwa kata seche moko ne giweyo responsibilities magi moko ndalo moko kanyo ma kokalo kuom anyuola kata community igik kuma seche moko koro igikeni. Aparo ni it's high time we forgot that kaka nyithindo. Ka nitiere need, janyuol no pod en mana janyuol. Ka nitiere need to wakaw thuolo mar kawo responsibility to wachwal mondo mi wagogo erokamano. Regardless of kata bed ni nojwang'i in whatsoever way. Kata bed ni nopogou nikech lwedo moro ne nitiere godo bathe kocha to lwedo moro to in seche moko nionge godo. Koro en thuolo ma koro we forget mamoko go to wakaw responsibility waket kuomwa ni we have to help nikech thuolo mar kony koro nitie kaka dwarore. Erokamano. Ada, mana mapiyo piyo. Yeah, abro wacho gik moko adek very fast. Mokwongo, apa ni jonyuolwa nobedo limited. Anyalo wacho ni gitend sirikal maybe nikech of retirement. Jonyuol moseyudo gine matiyo wacho ni kochopo higa moro to en koro retire, koro odhi obet. Koro en orito mana thone. Orito ni nyithindo ka ok okonye to en ogik obiro tho. Apa ni that limitation onego wachak kodwa mondo we grow out of that, mondo wachak konyore kendo nikech some of us are parents already. Mar ariyo, kaka wasewacho ni en kaka mana ka Jeff wacho ni gone jonyuol erokamano kata you do it willingly. Sama iseyie ni idwa time willingly no, miseamua ni an gi 10,000, Ada oro ne jonyuolna. Kik iyier nikech ji timoga yiero ni an mama na ema nothagore koda ahinya. Koro aorne mama na 7,000 to baba aorne 3,000. So many people do that. Kiamua ni konyo jonyuolni, konygi equally nikech kata imiyo mana babani 3,000, 3,000 no pod ang' nomi mamau. Mar adek mogik, kaka nyithindo, create time mondo idhi lim janyuolni. Nikech pesa ok everything. Samoro janyuol nyalo bedo matuo, iorone pesa osiptal. But kidhi nene, kata idhi nene mana gi lweti nono, ti neni anena kende no, nyalo miyi a new breath of life. Yeah. That is my conclusion. Silas, mana mapiyo piyo, waneno kwa dong' kod dakika 6 kende. Erokamano, e yo machuok abe an kod weche adek. Number one, jo Swahili nowacho ni mtoto mliavyo ndivyo akwavyo. Kipuonjo nyathini bedo jachiwo kapod otin, kata kosebedo ng'at maduong' to bende obiro bedo mana jachiwo. Number two thing is understanding. Understanding is very important. Jonyuol understand ni nyathina sani duong' en kod majukumu moko monego otim. Ibende nyathi understand ni jonyuolna nitiere kod shida, sani onego bed na chip in akonyogi. Number three thing is hera. Hera in all dimension. Kapo ni nyathini somo kata kosetieko school, hera no kik rum between you and your parent. Hereuru kata osekendo kata pod ok okendo. Kaka wadwa nowacho ni dhi lim jonyuolni, ibende luong nyathini iwuogo to wachno pod rumo. Erokamano ahinya. Beli, mana mapiyo piyo. An mana gi wach achiel ma kowatieko, nwawuoyo kuom duoko lwedo ne jonyuol. An aneno ni en gima ber duoko lwedo, but nitiere gima generation wa wan onego wawe timo. Jonyuolwa nong'e ni gipuonjowa mondo wabi wakonygi. Koro wan as the new generation, onego wawe gino. Onego wakonyre mondo kata kwanyuolo nyithindwa, wakonygi mondo chieng' moro gibed independent, kik gibi gikonywa, but gibed independent on their own. Mane manyalo wacho. Erokamano ahinya. James. Kisungu kubwa wacho ni after everything is said and done, the end justifies the means. Koro katieko, adwa nadwa nyiso Beli before watiek ni kik irit mondo iyud mabup kokichiw. Muma wacho ni jachiwo ineno gi gima tin mochiwo. Atieko kodi. Koro to parents out there, you should be responsible to your kids. Mondo next time maybe nyathini ka obedo kae kik owach ni is not a parent should not be entitled to mondo nyathi ochiw. Koro puonj nyathi katin mondo ochiw. Tere kanisa ogol fungo la 10. Nitie maybe jok mok gol fungo la 10. That's why they are against the black tax thing. Koro ne jonyuolna munena erokamano kuom bedo koda kuom giving me a good growth. Emomiyo achopo nyaka e Ramogi kae representing Giorni yourself. gimoro kawuono, giorni gimoro. Nyiew godo gweno icham. I should be the one sending them that. In ok idwa noorni? No, ok adwar. An against that thing. Ah, erokamano. Erokamano ahinya. Ote uloso maber nikech paro iwacho ni ka paro opogore ok atwak bedo mamit donge ng'ani kele kama to ng'ani kele kama kwanywando to waneno kaka watiyo. Nitiere jal moro janyuol moro manyisa ni nyinge Daniel mar Pakonditi. Owacho ni miyo nyathi education en an investment. Ok mana ne janyuol to mar nyathi. Gimitimo gi wach ma kamano mowacho aparo ni en wach maliw mar future mare. Kimiyo nyathini investment to en mare mar future mare. Nicholas Diero e Facebook kacha bende owacho paro maliw ahinya duoko lwedo ne jonyuol asiro lwedo lakini nyathi ma wuoyi nitiere matek nikech kisenyombo to in kod jonyuol 4. That's your real parents kod in-laws. Real parents ketowaga kama tek ahinya. Pressure nego nyathi ma wuoyi. Aya. Nyithindo ma yawuoyi manenowa bende nyalo leronwa ni pressure nego gi kose oyo kata Chieng' moro kamano. Jeff bogochonwa. Jeff Jeff chieng' gi moro ni James. parwa. James chieng' moro nogocho. Literally tok chwer remo. Thuolo marwa emorumo Sharon. Thuolo mar orumo an agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono bedo jochir mar loso kata kaka luwore gi thor wach ma kama nikech ang'e ni jonyuolu ma bende nitiere kata nabed guardians bende ne neno wuok okinyi ma kawuono. Ne jonyuol geno marwa ni usumo paro ahinya ahinya kawuok kuom rowere ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Rituru masani warad kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwar Mugia Jwang' ne rowere duto wachomo e kinde nyasi. To mana kaka Ada owacho, waparuru jonyuola. Wadhi walim jonyuol, wabed kumoro achiel. Iwacho ni kinde mag sikuku e kinde munyalo bedo kumoro achiel kaka joka ng'ato mar mondo mi unyis hera. Kata ionge gimoro, dhi adhi ne janyuol. Kaluwore ni nene nyalo konye moloyo kata ponono pesa kata gimoro amora minyalo chwalo ne janyuol. Ka ok kamano ibed kod odiochieng' makare. Nyaka warom juma manyien. Oriti masani, nyinga Joyce Odur. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on Super Jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Hey guys, we are Team Family Voices. To get Simama Imara as your Skiza tune, dial *811*575#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Unapanga kufanya nini do? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mokaya, I'm so grateful to you sasa. I love I am so grateful. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home tujipanga with.